Kisumu. Kamachielo yangore ni piny Kenya onge kod lony makare mar kano nonro mar jotuo mag tuoche mag kor ahinya to tuochego mago mamako obo. Gino makoro keto piny Kenya kamarach e kedo kod tuoche mag obo. Nyaka sani yath ma thothne itiyo godo kod jotuo mag kor kata mago mag asthma tin e pacho ka kendo jous yedhego gi jotuo mag asthma kalo e midhiero. Kaka Judith Omondi lero, jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha to onyono piny ni jotuogo oti kod yedhe mamoko manitiere dukni ma jotuo to pod ywak ni nengogi ni malo. Kuom jumbe buora koro ywak osebedo ewi yath ma itiyogo kod jotuo mag thung' mar kor asthma. Yath ma thothne itiyogo kod jotuogi osebedo ka onge e thoth dukni mag yedhe. E wuoth ma watimo e ute yedhe, ywak nitie kendo lakteche koni giol gi duoko jotuo pacho nikech yath onge e dukni. Kuom sani, to be specific, wasebedo gi issues mang'eny, especially on conditions ma affect kor, asthmatic attacks. Yedhe ok yudre, gin out of stock, both kuomwa private to kod public. Of course, ka gionge public eka giringo gibiro koni. Koro en wach matek kuomwa nikech kok wayud yath to wan be kata kaka wanyalo konyo jotuo bedo matek. Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha to ka nyicha twak kod tipo mar Citizen ne oyango ni yath achiel kende Ventolin ema onge kama moko to nitie kendo jo Kenya nyalo tiyogo. Ventolin is a brand. It may be out of stock, but there are alternatives. Salbutamol. Ventolin is the one from the original company called GlaxoSmithKline. But within time, we have had many generic brands that have come of good quality. They are available within the market, and even us at KEMSA, salbutamol is available. Ote mar Nakhumicha ne ok orwak makare kod moko kuom jotuo gi jous yedhe makoni yedhe ma odong'ie dukni nengogi ni malo kendo thoth jotuo ok nyal chopie. Jotuo chandore nikech ng'enyne asthma wathiedho gi yath miluongo ni Ventolin. Sama, kaka sani sama gionge kiyudo, the cheapest minyalo uso ne jatuo en siling 400. Ng'eny gi ok anyal afford. Koro ka en gi attack, chuno ni itiyo gi alternatives mamoko ma maybe more expensive, machalo inyalo nebulize. Mago are more expensive nikech inwang'o kikete e osuptal nyaka ang' ochul that service. Ka koro gikwayo piny owacho mondo omigi thuolo kod teko mar keyo yedhe gi e pacho ka poni nyalogi odok piny kaka piny owacho. Sirikal ka ok en gima ginyalo timo to gi empower wa mondo wang'i kaka wayudo yedhe mwakonyo godo jowa. Nikech jotuo kosebedo ka gisebedo ni gibiro e facility to koro ok gin jotuo kendo. Koro inwang'o ka in gi bond gi jatuo. Migawo mar thieth nyicha ogolo lipot ewi kaka gichano kedo kod tuoche mag kor, obo kod adundo e pacho ka. Lipodno kata kamano ne nyiso ng'ol ni piny owacho onge kod masinde mag kano lipode mag tuoche kaka obo, miyo onge nonro mayango chal mar tuochego e pacho ka. Bende yangore ni tuoche mag obo ok oket ayanga e kuonde thieth mag Kahera, ka yedhe mag thiedho tuochego bende tin e ute thieth ahinya to mag piny owacho. Lek mar piny owacho kochopo higa mar 2028 en ni mondo oket thieth mar obo e kuonde thieth duto matindo mag piny owacho kaka dispensary. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora Ramogi Jwang' gi ripot mar Judith Omondi ne oyienwa mondo mi watiek weche manyien gi kanyo. Nakelo weche manyien nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango mabiro nonro mag gazet konyo oda Joyce Oduor kik idhi mabor. Tintoeti komanya nabo nkotena ekere engaki. Eseki. Ase eng'encho ase obogima bwane aye na obw'eng'encho mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Pero oro ti muswati omuntu, ari omuya kombua. Andi mambi nochote bumusani ono omuya kombua. Nandi mambi endi nochote byamate ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487 *1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Bwanchimbwa maiso ko mioyo tamanyaini. Kumkum Bhagya. Hakim Ziyech en jatugo ma sulwe mar adhula matugo kaka winga kata jaloyo makor achwich ne timno endo mar Super League mong'ere kaka Galatasaray. Donj e chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo idho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni ni talent koro biro. No. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro mabende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bayi. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' ochopo kanyo saa 12:30 mar okinyi manyiso ni koro wadonjo e nonro mar gazet. Matayi e nonro mar gazet okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich Nyakwar Ramogi Ajwang' wabedo kae kod jafwambo Eric Okeyo Kizito mar mondo mi wanon gazet. Wanono gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Oyawore Eric Okeyo Kizito, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew makare Joyce. To Joyce, gima awuoro ni jachien obayo piny gi kwesi, nikech sigana mananeno kowuok kar jot ma Dandora ni nyadendi moro odhi owang'o jirande gi motedo nikech olielo wiye kido ma en bende olielo ni ogo dai. En wach malit ahinya ma piny owacho na brek piny ochot. Brek piny chal nochot ni koro en gi nyiego ni ng'ato liedo style ma en be oliedo. En be olielo. Aparo ni brek piny ochot. Onego wamed lamo, walam Nyasaye mar mondo mi oreswa kowuok e midhiero ma kama. Kata kamano, weekend mari obedo nade? Weekend odhi makare. Kendo odiochieng' manyoro Jumapil nyadhi e kanisa ma iluongo ni Rock Group Ministry ma yudre Kariadudu e ward ma Babadogo. Ne gikona akelo ote mano koting'o jadolo maduong' Michael Owino, wuod Riako gi John Onyango gi jo kanisa duto. Koro akia ni ote ni wachope e Injili kalo gi bigo bul kama mamit ahinya kama iwero thuondi manoloyo lweny. Aya, producer mar Injili kalo owinjo wach ma kamano makare kendo biro bedo kogwelogi mar mondo mi gibi e Injili kalo. Mano Jumapil manyien. Kata kamano Kizito, adwa ni wachak nonro mar gazet. Gazet okinyi ma kawuono ang'e ni gimenyo weche mag somo hie hie. Kata kamano adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Wang'e ane ni to en wach mane ma gazet mar Daily Nation omiyo pek. Kwanyalo mana ng'iye mar mondo mi nyakwa Ramogi Ajwang' bende ong'i ane wach ma gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono. Kwang'iyo malo kanyo, gin weche mag thieth ma bende omeny kanyo. Nyaka sani koro nitiere mano tuo mar polio michich ni omuoch e counties moko e pacho ka, ahinya to e county ma Garissa, to be niwacho ni onyalo chopo nyaka e county ma Nairobi kae, kaachiel kod tuo moro mano mamiyo tong wang' bedo ma pink ma bende koro ichich ni nonyalo bedo tuo mar COVID-19 mantiere e gwenge mag Mombasa. Wantiere kanyo kod counties ma bende nyaka sani koro itemo dadhogi ka otudore kod omenda madirom bilion 3 ma bende nyaka sani mano kaka mar osara ma nyaka sani koro ipenjo gi ni omenda ma kamano nitiere kanye. Wantiere kod jotend kata jogo matiyo e apise mag piny owacho mago madirom 202 ma nyaka sani koro oriembe tich kaluwore kod bedo kod oboke ma bandia. Mago mana moko kuom weche ma gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono. Kizito, to wach maduong' ma bende gazet ni omiyo pek en kotudore kod jopuonjre buora mapok odonjo e form 1 nyaka sani. Iwacho kae ni bursary scandal, kaluwore ni nyaka sani iwacho kae ni jo od bura oseyudo bursary mago madirom bilion 10 mano kowuok e aguch omenda mano mar CDF. Kata kamano, nyaka sani koro penjo penjore ni ponono gitiyo kod lai mane mar chiwo bursary ma kamagi. Kapod waneno ka nitiere jopuonjre mariek to chando mapok odonjo e form 1 Kizito. En wach malit ahinya. Jumbe 3 koro nyaka ne yaw skunde kata koro nyaka ne yaw skunde kata nyaka ne form 1 chak donjo e skul. Joyce, ma wach malit ahinya. Ma wach ma koro wacho ni midhiero ma koro ochopo bang' bedo mane nyithindo nobedo gi mor nikech ne gikadho penj. Ne gikadho penj nikech kata kineno kanyo to nitie nyithindo moket kanyo manokadho maber ahinya kod marks man malo. Iyudo ka mano nitie kanyo, moro nitie gi marks 381. Thothgi ni kod marks mamalo. To koro marks mamalo ni iwacho ni nyaka sani mano jumbe 3 nyaka ne nyithindo chak donjo e klas 9. Gin pok gidonjo. Pok gidonjo nikech ang'o? Nikech weche mag omenda ma koro onge. To koro koduogo wach mar CDF kanyo iwacho ni jood bura noseyudo omenda maromo kanyo bilion 10 mano mar CDF. Koro e penjo en ang'o? Mano kodok koro mano michwalo godo weche mag somo miluongo ni bursaries cha. Gito koro gichiwe nade? En yo mane ma gichiwe godo? Nikech koro iyudo ka nyithindo mochando okwamo kae. Joyce, namba no duong'. Namba maromo 131,854 en namba maduong' ahinya ka koro nyithindo ma kamagi pod okwamo pok odonjo e skul. Nikech ngima sano idho, janyuol bende winjo matek. Moko bende kineno kata picha mimenyoga e wang' jowi kae, kineno kaka gidak, ngima ma gintiere, adier nyiso nang'o ni nyithindogi kata jonyuolgi ok nyal yudo pesa mar mondo mi gidonj godo e skul. Koro geno ne nitiere ni weche mag bursaries nyalo konyo. To koro iyudo ka jok moko ma bende yude gin jogo ma bende ok ochando. Koro akia ni tichiwe nang'o. Gin gi okang' mane ma giketo mar neno ni adier nyathi ma kama onego bed ni konyo. To mana kaka iwacho kamano Kizito, onego bed ni itimo nonro matut mar yango ni e kinde michiwo bursary, ponono jogo ma ok onego bed ni yudo bursary ma kamago, ponono nitiere jogo ma ponono lwetgi mormor to gin ema giyudore ka giyudo bursary. To nyithindo mochando mana kaka moneno kaegi gin to ok giyudo omenda. Kwang'iyo mana moko kuom counties magwa ma kaluo, counties to thoth ahinya kae. Ineno county ma Homa Bay, mago counties magwa ma kaluo ema dwaro ni wang'i. County ma Homa Bay, jopuonjre ma bende koro ne orwak e skunde mag sekondar kata monego bed ni donjo e skunde mag sekondar gin 46,208. Nyaka sani mosedonjo gin 43,023 gi 27. Ka moko mapok odonjo e skul gin 3181, mano kaunti ma Homa Bay. Wantiere kod kaunti machielo, kaunti ma Kisumu. Gin monego bed ni donjo e form 1 gin 35652, mosedonjo gin 31432, mapok odonjo gin 4220. Gin counties mopogore opogore, kaunti ma Migori kaachiel kod kaunti ma Siaya. Bende aneno kanyo kwan gi thoth ahinya Kizito. Kwan gi thoth Joyce, kwan gi thoth ma kondo koro nyithindo gi nikod luoro ni seche moko lek margi mar somo dhi ka gima dhi tore. Nikech magi nyithindo mosekadho manyo ni gin gi lek, moko dwa bedo daktari, moko dwa bedo engineer, midusa, mar mondo mi okony dongruok mag piny. To ka koro nyithindo mane ni kod lek mabeyo kama, lek gi nyalo bedo ni orochre nikech nok mar omenda, ok en wach makare. Koro weche mag CDF gi bursary gi oket aketa malong'o mar mondo mi omany nyithindo man kod nok mar ogo omenda mar mondo mi okonygi. Nitiere yore ma ginyalo tiyo godo mar mondo mi giyud nyithindogi. Yor chief, kidhedhe, mago jogo ma otelo ne gwenge mopogore opogore nyalo konyo e wachni. To bende koro ema wacho nang'o ni jogi bende komi thuolo mar manyo nyithindo ma kamagi, gigol picha madieri, ok ni ang'o ni chuto dhogi bor nyaka giwach nyathino ochando. Nyaka sani koro ang'eyo ni nyithindo ma kamagi to oseyudgi, mak mana ni jonyuol maggi to wacho ni kaka gitergi e skule maonge. Wach ma kamano Kizito, omi pek e it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7, mano mar gazetni mar Daily Nation, ma bende onyis picha mago mag jopuonjre mopogore opogore to chando. Ginyiso sigana margi kanyo. Ka nitiere moko kuomgi, japuonjre moro wacho kae ni en ogombo mar mondo mi obed daktari e kindene mabiro mbele. Kata kamano, owacho ni mamagi otiyo mana tich mar luoko, babagi to en mana jago matiyo e mjengo, ma po nono ok nyal kata manyo ne school fees e yo makare. Mane makelowa mar mondo mi watem ane nono ni bursaries gi e kinde michiwo ing'iyo ang'o? Imiyo amiya ng'ato ni po nono nikech koro po nono ing'eyo jaod bura kata ing'eyo MCA ma gweng'no, koro imiya amiya bursary. Koso adier adier onego bed ni nono kod chife tiwacho ni nyathi ma ng'ane cha en to riek, to kwang'iyo tich ma min gi tiyo, tich ma wuon gi tiyo ok nyal tere e skul, we wakonyane mar mondo mi odhi mbele kod somo. Joyce, moko bende wacho kanyo nang'o ni gin kinde mane ichiwo forms mijaso mag bursary gin ok giwinjo, ma en form mane ichiwo kiling' kiling', ma gin kipot ni gicha nosejas mosedhi. Koro weche ma kamago onego bed ni iketo oyanga ji te winjo ma jok man kod chandogi bende yudo thuolo mar oro kwayo margi. Kopogore kod mano, mana kinya neno nyakwar Ramogi Ajwang', it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7, mano mar gazetni mar Daily Nation, onyis picha mag nyithindo mopogore opogore ka. King'iyo gi Kizito, ineno kae, mae Brian Bien Ambani, jahigni 14, oyudo marks 371, omdwaro fees mar 62,779. Wantiere kanyo kod Edic Mokaya, jahigni 12, noyudo marks 384, nyaka sani kaka odhi e skul otame. Githoth. Nitiere nyadendi kanyo Olivia Nyanchama, jahigni 14, Ashley Kwamboka, jahigni 15. Magi nyithindo ma kata jogo ma po nono lwetgi mor mor, onego bed ni manyogi mar mondo mi lek margi kik rum. To kisomo sigana ma kamagi, gintiere kod lek mabeyo ahinya, ma ka ng'ato osiro somgi, gintiere kod riyo mar somo, mana kaka gisome ma koro onge. Joyce, magi nyithindo ma ojol somo margi to biro konyo gweng', nikech bende gweng' bedo maber kiwacho ni ji osomo, nikech kidhi e gwenge ma ji osomo tiyudo ka gweng' mor kata gweng' ogere maber, to kiyudo gweng' monimo piny tiwacho ni gweng'ni ji nok osome. Koro nyithindo ma kamago onego bed ni ichwalo jiwo somo margi, nikech gin nyithindo matindo man kod lek mabeyo ahinya. Aya, adwa ni waket tenge wechego mag somo nyakwar Ramogi Ajwang', kaluwore ni mano bende ema wabiro bedo kwatwake e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Adwa ni wadhi e wach machielo e it gazet mar 2, mano mar gazetni mar Daily Nation, ma otudore kod muoch mano mar tuo mar polio ma nyaka sani koro ichich ni omuoch e kaunti ma Garissa, kendo ichich ni po nono onyalo chopo e kaunti ma Nairobi kae. Wang'e ni tuo mar polio piny Kenya en achiel kuom pinje mosebedo ka rakore ahinya mar mondo mi watiek chuth tuo mar polio. To tuo mar polio en tuo makoch, oonge thieth. Kata komaki to onge kaka inyalo resi, kata kamano iwacho ni inyalo mana geng'e. Tigeng'e mana kokalo e chanjo mang'e ni ibiro chak kichiwo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae Kizito. Joyce, tuo mar athany ni en tuo malich ahinya, kendo koro inyisowa kanyo ni pi molil, chiemo molil, ma gik makele. Ma Joyce kodhi okelo ng'ol mar oguro, kendo koro kata odundo matero remo bende kanyo bedo kotimre nade, okethore. Koro magi e gik monego bed ni wabedo abeda godo motang', chenjo oket e yo makare, nikech adier en tuo ma ineno nyithindo moko ma oguro gi otal athancha ok ber ahinya. Koro ji obed abeda motang' kaka osekel siem ni ranyisi osenenre e kaunti counties moko mag ntiere nyandwat mag Kenya kucho. Koro wabedo abeda akicha, jogo machiwo weche mag thieth bende obed akicha mar mondo mi tuoni kik landre. Nikech ose wach nang'o, opim pige mag taka molicho yudo ka nitiere ranyisi mag tuono e boma Kaachiel kod oko ma bende nopim mar nyithindo e kuonde ma nyithindo ojote kata refugee camps. Koro yude ka boma mantie Nairobi nitiere luoro kaachiel kod counties mantie nyandwat mar Kenya. Aye, nyakwara Ramogi Ajwang' nyaka sani koro onego bed ni wabed akicha. Ang'e ni ibiro chak ka ichiwo chanjo mano mar polio. Nyaka sani iwacho ni tielo mar 3 mano mar chiwo chanjo mar polio geto mar chanjo nyithindo madirom 755,11 monego bed ni ichanjo. To ang'e ni chanjo mar polio ithoro mi nyithindo mantiere bwo higni 5 mar mondo mi ogeng'gi kik gigam tuo mar polio. Kopogore kod mano Kizito, wang'e ni ka dhowath Nam Chumbi, jo dhowath Nam Chumbi osebedo ka ywak kaluwore kod wang' gi ma koro neno ma en pink. Kata kamano, kaluwore kod migawo mar thieth liekore ni ponono mano nyalo bedo kido machielo mano mar tuo mar COVID-19. Kizito. Ma bende koro weche mana mag tuogo Joyce, ma bende koro ranyisi magi osechako nene ifwenyo kanyo. Wach ni en wang' ma koro neno makwar kwar kod mano ma obakre ololo ma bende kichoto iyudo ka omako wang'i ma ok yawre kata malong'o. Koro magi tuoche ma bende wawacho awacha niya, piny obed godo akicha, migawo mar thieth obed akicha, oganda bende obed akicha, moloyo to duto ler, nikech kata kineno gigo maloko wang' bedo makwar kendo mago maketo ololo e wang' go gin mana lil kata chilo madonjo e wang'. Koro en mana rito ler to ngima dhi adhiya makare. Kopogore kod mano, aneno ka gazet ma it gazet mar 2 mano mar gazetni mar Daily Nation oketo mana weche mag thieth. Malo kanyo be naneno ka nitiere chich kata migawo mar thieth ochiwo siem ni ponono nitiere muoch mano tuo mar Rift Valley Fever ma nyaka sani koro nyalo bedo e pacho ka. To giwacho ni mae biro kaluwore kod koth mapek mar El Nino ma nyaka sani koro nyicha ochwe e pacho kae. Koro biro kaluwore kod koth ma kamano koro nyalo bedo ni okelo tuono mar Rift Valley Fever. Nyaka sani kaluwore kod migawo mar thieth mano kaluwore kod notice ma bende ne gichiwo kanyo mano tarik 24 dwe mar 1 higani nyaka sani koro gise confirm ni nitiere muoch mano mar Rift Valley Fever ma bende noyudi kuom jago moro mawuok Tarbi mayudore North Horr e county ma Marsabit. Nyaka sani koro nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere muoch mag tuoche mopogore opogore. Wabed akicha, waritre e yo makare mar mondo mi tuo mar obed mano mar Rift Valley Fever, wang' ma pink ma juko jogo mantiere e county ma Mombasa kaachiel kod polio kik mak nyithindo. Nyithindo to polio inyalo geng'i kapo nono nochak chiw chanjo mar polio to jonyuol kik luor gigol nyithindgi mantiere bwo higni 5 oko mar mondo mi omigi chanjo mar polio. Kizito. Magi koro man tuoche ma muoch Joyce, koro en mana bedo akicha nikech koro Rift Valley Fever bende omuoch ka, thany bende osefweny ni muoch ka, tuoche mopogore opogore muoch ka. Koro en mana chenjo piny owacho chiwoga ma bende gineno jok moko morwako lewni mar otonge kanyo kawuotho e dhoudi. Sama gichopo giduong'o dhoot ka nitie nyathi mapok ochopo higa mar 5 to gola gola oko mar mondo miye chenjo. Ni mano e yo makare migeng'o go tuoche kaka mag athany gi nikech kochopo nyathi biro thal monding'e koro bet mana ni to mano e athany ma koro nyathi obedo kod ng'ol mosiko. Haya, adwa ni wadhi it gazet mar 3 mano mar gazetni mar Daily Nation. Kwanyalo mana dhi it gazet mar 3 kanyo wang'i ane weche mamoko ma gazetni mar Daily Nation pod omenyo. En wach masira ma bende notimore odiochieng' manyoro mane dala senator e county ma Kakamega mano Boni Khalwale. Nyaka sani koro nitiere dher kata rwadh Boni Khalwale ma bende ne onego jakwath kata jalno mosebedo ka tiege. Wang'e ni e gwengegi ma Kakamega gijabedo kod contests ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni bullfights. Kata kamano rwath ma kamano ne onego kata chich ni ema nonego jal mosebedo ka rite kuom kinde mathoth ahinya. Kendo nyaka sani kata kamano giwacho ni pod gibiro bedo ka gitimo nonro matut mar mondo mi giyang ni en adiera ni rwadhno ema nonege kose oyo kose nitiere maling' ling' moro ma ponono wakia. Joyce, wach man kae en wach manowach kod seneta ma Kakamega Boni Khalwale ni dhere mano rwadhe maduong' ahinya ma pek mare romo kilo 120. Mano rwath miluongo ni Inacio, mano rwath maduong' ahinya ni koro jago makwaye mano maritega mosebedo ka rite chiegni kuom higni 20. Jago ni iluonge ni Kizito Moi ma jahigni 69. 46. 46. Koro Khalwale nowacho kanyo nang'o ni nenre ka gima dhiang' cha ema nodhi mochuoye nikech en ng'ama noseyud ka osetho kanyo to ne en kod adhonde mopogore opogore e wiye, e iye, ogurone, dhiang' nochuoyo. Mano kaluwore kod kaka Khalwale Alwale nowacho. Koro nonro ema obiro tim mondo ong'e ni to gine obedo kamano adier. To kendo koro gik moko bende wawinjo kanyo mopogore opogore kido kod timbe mag Waluya ni koro kaka dhiang'no nokelo thono ni en itere tera kuma dhok gore ga cha to en koro ichute achuta ma kama ikawe midhi godo. Ni en dhiang' ma Alwale bende nowacho nang'o, noketo picha moro ka nochuoye gi tong', nochuo dhiang'no gi tong' ni koro kanyo ni mano luwore kod kitgi. Koro en wach ma lit ahinya ka dhiang'no nyalo nego ng'ato kamano, to ok en mokwongo nikech osiepna moro ndalo moko ma wuok e gwenge ma Kakamega noorona picha moro mane ogolo kuma ne ithwe dhok gi. Ka ng'ato dhiang' cha nodhi moyiecho bamne ni kamae, to kaka noyiecho lerno ni ng'ani nodhi motho. To apenje ni ang'o miyo nokokonye ni notho mapiyo, ni dhog mithuo gi seche moko nitiere kaka tungi ka ipiago mabith kendo ikete kwiri moro ni ema kong odhi ochuo dhiang' nyawadi, koro wuon dhiang' neno maber ahinya. To Alwale ni en dhiang' ma iwacho ni koro osebedo kod loch kanyo kuonde ma ithwe dhok ma dhok dhagi, to Alwale wang'e ni en jathu dhok maduong' e gwenge ma piny mar Kenya kae. Kata kamano bende ichich ni ponono ni dhiang'no, nikech iwacho ni ok en gino matimore mang'eny, ni jal ma osebedo ka rito rwath kuom kinde mathoth ni koro rwath lokore kode to koro nege. Ichich ni ponono rwadhno nowinjo tik mar kong'o, eka koro ponono ne ochiero juogi mage mochiwo nege. Kata kamano ang'e ni obila biro bedo ka timo nonro matut mar mondo mi oyang hie kaponono ni rwadhno ema nonege kose oyo. Kata kamano kwaketo tenge wach ma kamano, aneno ka nitiere wach machielo ma bende omi pek bathe kae. Nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere achich moro ma bende itudo kod nek mano mar nyadendi Scarlett Wahu, mano John Matara. Nyaka sani koro pod ibiro med tweye e tesend obila kuom thuolo mar ndalo 7 mabiro mar mondo mi ochiw thuolo mar timo nonro matut ma kotudore kod nek mano mar nyadendi Scarlett Wahu. Kata kamano wageno ni bura ma kamano biro bedo kadhi mbele mapiyo piyo mar mondo mi familia no oyud ratichgi mapiyo piyo. Kizito, adwa ni wadhi mana mapiyo piyo. It gazet mar 4, mano mar gazet ma Daily Nation, weche mag thieth. Jatend migawo mar thieth mano Susan Nakumicha nyaka sani koro oyango ni omenda ma ing'ado mabiro bedo kadhi aguch omenda mano mar Social Health Insurance Fund ibiro chak ng'ad mane osara mano mar dwe mar 2 mano ma higani. Nyaka sani koro atamalo 2.75 mar osara mar jotije ibiro bed king'ado chakre February. Kata kamano ochiwo erokamano ne doho kuom yienegi mar mondo mi gidhi mbele kod ng'ado omenda no mar SHIF. Joyce, koro kochopo dwe mar 2 to payslip mag jogo ma yudo omenda kuom jok mondiko gi tich dhi bedo korochre kanyo matin, nikech atamalo 7.7 sani koro idhi muor kanyo. To bende owacho kanyo ni jogo ma machudo kendgi manobedo kane chulo siling 500 gi to koro gidhi chulo siling 300. Ma piny owacho bende nowacho kanyo nang'o ni jogo maonge kod nyalo ni gidhi chulo negi omenda ni e okumba mar thieth kanyo. Ma en kit thieth manyien mabiro mano miluongo ni SHIF ka koro wuok e NHIF kwadonje mae. Koro weche mag thieth gin weche makare kochwal, nikech kaka wawacho nang'o ni tuo en gima ok nyis ni ikri ni abiro mondo mi oket omenda moro, to koro kokete chon agulu kacha ma oganda oketo pesa kamoro achiel to koro nyalo konyo nyaka tuoche moko mowengegi okore kaka kansa ka nyalo yudo kaka ithiedho e yo makare. To gima pod wawacho ka ni omenda ni kochoke to bedo omenda mikete e tich e yo makare, ok omenda ma seche moko wawinjo ni nitiere osiptende moko kanyo modonjo gi yor ma mibadhi malodho pesa mathoth mag jopiny lala nono kamano. Koro obed gima kare makelo kony ne jopiny, obed thieth mogonyore. Kendo wacho kanyo ni kit omenda ma kamae dhi kelo yot mag thieth ne jopiny. Haya, bende ang'edo ni nyaka sani kosechak kete tim mano Social Health Insurance Fund to jopiny bende biro bedo ka yudo weche chenro mag thieth e nengo mogonyore, obed jal mochando kata jal mok ochando, to kata ute thieth pono ni biro bed ka ibero mar mondo mi jopiny oyud services mabeyo e ute thieth, obed mago mag piny owacho kata mago mag ji giwegi. It gazet mar 5 nyaka sani koro nitiere jogo matiyo e migepe mag piny owacho ma nyaka sani koro oriembe tich. Nyaka sani mana kaka ondike kae ni state agencies sack 202 staff over fake academic papers. Kata kamano nitiere jotije mago mag Kenya Railways, KMTC kaachiel kod migepe mamoko ema bende ne oriembe tich kaluwore kod bedo kod oboke mabandia. Kaluwore kod duol mochung' ne ndiko jotije piny owacho mano Public Service Commission, nyaka sani koro nitiere jotije 58 ma noyudgi kod oboke mabandia. Kata kamano gin ne ging'ado bura mar mondo mi gigwe tao kapok oriembgi. Joyce, nonro manotim higa mokalo mano higa mar 2023 noyango ni jotij piny owacho maromo 650 duto ni kod oboke ma mok adiera mag mirasia kanyo ni mane manondiki godo tich. To koro kuom mano kane ochopo e kinde masani Kambi mag wuodh mag reru mano Kenya Railways kaachiel kod Kenya Medical Training College to koro osegolo e tich jogo mantie kod oboke mag miriambo. Koro duto te jogo mosegol e tich kanyo gin giromo 202. Kiwacho kanyo ni nitiere bende kwan mag jotich mane gin gineno ni koro gigwe tawo mago maromo 58. Gin koro gigwe tawo kapok ochopo mar mondo mi ogolgi. Nikech wach ma kamae koro iked jogo ma tiyo kod oboke ma miriambo gitamo thuolo jogo mantie kod oboke mar adiera tich. Magi ang'e ni Joyce oboke miloso e River Road kacha cha gin gigo miketo aketa e mashin tigo ni kanyo tinde be koro in go oboke ni nidhi skul ma koro dang' penji kata ni koro ndika ne nyingi inya ndiko tiende gwen lilo. Koro tich ondik andika jok man kod lony, ng'ato ka ng'ato ondik kod lony. Mano ema inyalo yudo ka idhi e ofis moro to iyudo ka ng'ato obet e mesa kanyo gi kompyuta moro e mbele ne en notiyo to chopo sama koro gino bare ndas motem diyo tem diyo to unugo koko to ng'ani dhinwa mos nade kara gicha mohinge Okia gima okia otimo. gima otimo nodhi kod oboke mag miriambo gi. Ka bende iwacho kanyo ni thothne jogo ne tiyo kod oboke ma bandia ka gidwaro mar mondo mi ondikgi e tich kata gidwaro nochorgi e lemo. Nitiere kanyo Kenya Railways, Kenya Medical Training College kaachiel kod Moi Teaching and Referral Hospital. Magi e moko kuom migepe mag piny owacho ma bende koro iwacho ni ne nitiere kod jotije mane ondik e tich ka gintiere kod oboke ma bandia. Joyce, Kata kamano ang'e ni oyud 650 kuomgi, sani 202 kende mosegwe oko. Kenya Pipeline bende nitie kod jotich maromo 58 magi to gigwe tawo mar ok girito mar mondo mi oriembgi. Gin koro gigo tawo gikoni wawuog chon kik luwa apani ka gigwe tawo kamano to idhi yudgi migi omenda gi ma gidhi godo dala. Adwa ni watiek kod machinglo mantiere e it gazet mar 13 mano mar gazetni mar Daily Nation kapok wamulo gazet mar The Standard mana mapiyo piyo. Kwanyalo mana yudo machinglo makamano. Kizito ang'e ni inene gazet ma intiere godo kanyo kapok okete mar mondo mi nyakwar Ramogi Ajwang' onene. It gazet mar 13 okinyi ma kawuono. Gin weche matimore e pacho kae Kizito. Ang'e ni omenda ma osebed ka ijuogo mano mar gero udi ma nengo gi yot. Gino ma bende osebedo ka kelo achiedh nade mathoth e pacho kae, doho nowacho ni onego bed ni ichungo ng'ado omenda ma kamano. Kata kamano sirikal to ramo ni nyaka wadhi mbele kod ng'ade. Machinglo ma kamano in akia ni inene e yo machalo nade Kizito? Joyce neno nyundo no mano nyundo mar doho. Koro nyundo mar doho nogoyo ot ma wiye ot obanjore ineno kanyo komak lwet ng'ato to ng'ama omak lwetno kaka wanene en ng'at mwang'eyo en ng'ato ma bende osebedo ka ni kod singo mar ni mondo mi jopiny obed kod ute ma nengo gi yot mane ute ma nengo gi yot mar mondo mi ne migi jopiny koro japiny ne mane ng'ado pesa jogo ma kod osara nitie atamalo mane ng'ado kanyo mar mondo mi ochop e gedo mag udegi to koro doho bende nowacho nang'o en ataro mar chik koro nyundo mar doho duong' kanyo ogo wi ot mobanjore mabati obanjore ma to ng'ani bo mak lwete ma otwe to kata omak lwete kamano to en oramo nang'o ni ma chenro mar nyaka odhi godo mbele koro nyundo no duong' ahinya en nyundo mar doho ochwad wi ot mobanjore. Haya, nyakwar Ramogi Ajwang' bende nyalo nyisowa ni en machinglo ma kama onene e yo machalo nade. King'iyo kanyo ondike kanyo ot moro momuk tado mare ondik kanyo ni housing. Mamalo no bende ondik kanyo ni government housing. Ng'ano to ochalo ng'ama omak mafwanda. Nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo nyisowa ni en korka kore oparo nang'o kotudore kod machinglo ma kamano. Donge adwa ni waket tenge gazet mar Daily Nation Kizito, wamulane gazet mano mar The Standard mapiyo piyo mar mondo mi wameny ane ni to The Standard omiyo pek weche mage. Gazet mar The Standard kwanyalo mana ng'iyo wach momi pek it gazet mokwongo mano mar gazet ni mar The Standard okinyi ma kawuono. Mana kaka waseng'iso nyakwar Ramogi Ajwang' Kizito weche mag somo pod imanyo jopuonjre mago mohewo 130,000 ma nyaka sani koro pok odonjo e form 1. Kata kamano iwacho ni nitiere mano jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang wacho ni nyaka sani po nono nitiere akweda moro matimore ahinya ahinya e chenro mar chiwo basari kaluwore ni jopuonjre mariek to chando ok oyudo basari to gin ema onego bed ni gibedo ng'ala manyime e kinde ma ichwalo basari mar mondo mi kik gilew ma ok gidonjo e skunde. Kizito. Joyce wach ma kama koro rocho chenro mar piny owacho mane neno ni nyithindo duto mane otimo penj mar klas 8 odonjo e klas 9. Ma wach ma kama koro wach ni pok ochopo ka kuom jumbe 3 nyaka ne nyithindo gi chak donjo e klas 9 maromo 131 gin pok gichopo kanyo Joyce. Nyithindo mane otimo penj ne chiegni kanyo milion 1.6 to koro mosedonjo kanyo wach ni milion 1.2 mapok odonjo en kanyo chiegni 130,000. Joyce, namba ni duong', namba ni duong' wacho ni koro biro nikech nok mar omenda mana kaka nowacho cha. To koro ing'iyo wang' oter kuom gi kuondego moket mar mondo mi okony kaka basari oket kanyo. Koro piny owacho dhi keto chenro mar neno ni nyithindo gi ochopi. To Joyce, weche mag somo kae weche orochre ahinya nikech inya paro mana juma mowuok ni jotend skunde nowacho nang'o ni gimoro ni piny owacho chwalo omenda ewi nyathi ka nyathi 8,000 ni onge, ni gin ne giyudo 4,100 ewi nyathi ka nyathi. To jatend migawo mar jatend migawo mar somo ni nyisogi mar mondo mi giwach kanyo ni giyudo 8,000 ma gin konang'o ka giyiene gidhi giyudo 8,000 to jonyuol bende boketo gi tesre nosemigi pesa. Koro weche nitie kae ma orochre ma wakia ni dhi bedo nade kar somo kae. Aya, adwa ni waket tenge wechego mag somo kaluwore ni wase lose mano e gazet mar Daily Nation. Kata kamano wach ma kamano nyaka Ramogi Ajwang' omi pek e it gazet mar 4 mano mar gazet mar The Standard. Aneno ka nitiere wach ma bende owach kae kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyaka sani koro onyiso jogo ma bende nitiere e duond bura mar Jubilee. Nyaka sani koro onyisogi ni ponono nitiere kaka jogo, nitiere jogo matugo kod pachgi. Onyisogi kanyo ni you are being played. Jubilee tells Gachagua. Mano duond bura mar Jubilee ema nyiso Gachagua ni ponono nitiere kaka jomoko tugo kod pachi. Wang'e ni magi otudore kod siasa ma sani gore e masawa mar piny Kenya. Wach ma kamano omi pek e it gazet mar 5 Kizito. Kapo nono, nyaka sani koro liekore ni ponono itemo, ponono idwaro ni kochopo yiero mar higa mar 2027 to jomasawa mar Kenya kik bed kod duol moro amora ma ponono ginyalo dhi manyo godo gimoro e sirikal kata gibagin godo e sirikal. Joyce, mago sukni kod sekni mag siasa matimore masawa mag Kenya. Nyicho wasenene kaka obiro to nwakone nang'o? Ni en mana kamano kaka otimrega. Koro sani iketogi ok dwar jok machung' kanyachiel ka siasa kae. Idwaro niya iketo rwath moro bende manya thugore gi nyarwath wadgi ma ka weche odhi matek tikawo nyarwath machielo emichoro mbele. Koro gilak sechegi ineno kanyo ni Ndindi Njoro seche moko nitiere kaka itemo go bug tiende mar mondo mi oting're gi malo. Nywanene kata kanyo odhi timo limbe gwenge mag Nyanza kuro kuchocho. Ma seche moko wacho nang'o nene kaka koro itiege mar ni kochopo kinde kanyo to odhi oting're gi malo to koro ting'ruok gi malo ni ema Gachagua bende neno ni ai to man mantie kanyo to ere kaka inyalo gol rwath moro kae. Iwacho nang'o Joyce, thuon gwen 2 ok nyal tedo agula achiel. Koro mano e ywaruok matimre mar masawa ma Kenya ni ng'ano odhi okawo thuon gwen 2 madongo dwa tedo agula achiel. Koro weche mag siasa gi bende ing'iyo gi kanyo nikech king'iyo kaka Gachagua nobedo mobedo jalup jatend piny Kenya kinde ma kacha cha. Ne ok ne en ng'ano mane onego bed ni bedo nikech nitie jok moko mane bende ing'iyo kanyo, Kindiki ning'iyo kanyo kaachiel kod jok mopogore opogore. To Ndindi Nyoro kaachiel kod jowetegi moko bende oyud ka gin jogo man kod duol e masawa mar Kenya ma seche moko nitie jogo maneno nang'o. Inyalo ti kodgi mar mondo mi weche mag siasa odhi makare nikech seche moko iwacho nang'o singo mag siasa manotim chien kacha kobi odog godo e yiero mabiro to jogo odhi kaka gini to nyalo bedo negi matek. Koro iwacho nang'o jok man kod duol kaka Ndindi Njoro gin seche moko ema nyalo loso weche mbele kucho. Aya, kata kamago ma wang'e ni mago mana weche mag siasa mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Kata kamano jogo ma bende otenore korka mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nyaka sani koro gilieko ni jalup mano jatend piny Kenya masani mano William Ruto ema ponono kelo pogruok e siasa magore masawa mar piny Kenya. Nitiere wach machielo ma bende gazetni mar The Standard omenyo kwenyalo mana ng'iye moko kuom weche ma gimenyo kae. Nitiere jogo ma johera maggi ne otho e bungu ma Shakahola. Nyaka sani koro gikwayo mar mondo mi omigi ringre mago mag wedegi mar mondo mi gidhi gi ikgi. Wantiere kanyo kod Shakahola Hora. Awacho kae ni please allow us to bury our children. Nyaka sani koro wang'e ni bura ma kamae pod nitiere doho. Jogo ma itudo kod nek mar ji galamoro manotimore e bungu moiki e bungu ma Shakahola podi iyalo buchgi e doho. Kata kamago jogo mane owito johera maggi. Gin gi kwayo mar mondo mi ponono kosetim nonro to koro migi ringre mag joggi gidhi gi ik mar ponono nyalo kelo negi fungru ka koro giwinjo gino ni yes nosetho but wang'eyo kuma oseike ma koro nyalo hoyo chunygi kata obedo ni ne en gino marach ahinya. Kizito. Joyce, ma wach mane rach ahinya kendo en wach mane omako piny mar Kenya kanyo eko oganda mathoth noyudo ringregi koik e bungu mar Shakahola kanyo ma bende achije mane chich ni notimo wachgi notere doho kendo buchgi pod nitie e doho mane waneno kata juma mokadho gi kanyo ochwalgi e doho mopogore ka otergi nyaka e doho mar nyithindo kaluwore kod nyithindo bende notho oyik kanyo e. Koro anyuola kwayo mar mondo mi omigi thuolo giik anyuola margi nikech nyaka ne kunygi kacha notergi kar kano ringre ndalo osedhi mathoth ginde gidwaro mar mondo mi giik jogi mar mondo paro ma gin godo mathoth mosiko seche ma ng'ati owito ngimane nitiere kar kano ringre cha ibedo kod midhiero mathoth ka gi kacha. Ng'e ni Joyce seche ma bende ng'ati okawo higni mathoth e kar kano ringre gi ibedo kod garama mapek ahinya nikech welo mada limi ka gi kacha nitiere jogo ma kiny obi gokinyi omadh chae obi lunch ochiem kanyo koro en nengo mapek ahinya kanyo Joyce mamiyo jogi be koro nyalo dwaro mar mondo mi omigi thuolo giik piyo welo onurogi Joyce. Haya, aneno ka jokupet bende mano wach ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' omi pek e it gazet mar 8 mano mar gazedni mar The Standard. Walidhe mana mapiyo piyo mar mondo mi wachiw thuolo ne twak kata nono weche mag tuke. Riwruok mar jopuonj mano mar Kupet nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi olok chike maggi mano kowuok e chike margi mane giloso e higa mar 2010. Ka nyaka sani koro idwaro ni omigi thuolo mar mondo mi gimed ane lemo maggi kowuok e 10 nyaka 16 mar mondo mi gwenge mamoko ma idendo kanyo kod dho ngere ni marginalized regions kaka gwengego mag Kadhowath Nam Chumbi, gwengego mag North Eastern kaachiel kod Nairobi mar mondo mi ema obed kod jotelo madito mago mag gwengego kata mag riwruok mar jopuonj ma Kupet. Ka bende giwacho ni mae nyalo miyo gineno kaka gikedo matek ne ratich jopuonje e gwenge duto ma pacho kae. Kizito. Ma nyalo bedo maber ka giloko katiba margi mar mondo mi duto te kuonde konde duto mag piny Kenya kuma jopuonje ae gibedo kod jogo mochung' negi mopogore opogore nikech king'iyo kaka duonde makedo ne ratiro mag jotich kaka mag puonj jopuonjgi inyalo yudo ka seche moko jogo motelo wuok mana gweng' achiel nikech king'iyo kata ka iyudo ka thothgi wuok e imbo mar Kenya koro idwaro ni gwenge mogo e counties mag nyandwat mag Kenya bende oyudo jochung'gi moko kuro nyalo bedo gima kare nikech king'iyo kucho bende nitie jopuonj mathoth ma ratiro margi ok dhi makare kucho ka ginyalo bedo kod jogo mochung' negi machiegni nyalo bedo gino makare Joyce. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' wach ma kamano inyalo somo it gazet mar 2 mano mar gazedni mar The Standard. Kizito mita nitiere wach momako wang'i e gazedni mar The Standard kapok wakete tenge kata watiek nonro mar gazet gi kanyo. Aneno ka weche mag tuke omi pek e it gazet mogik mano mar gazedni mar The Standard. Ka bende nyaka sani ondik kae ni Senegal fans salivating for date with hosts Ivory Coast. Wang'eyo ni pok gitugo kata kamano akia ni tugo no biro bedo nang'o e kinde ma koro gibiro rakore e tuke mag AFCON madhi nyime. Joyce, sani tugo mag AFCON gi gibiro morochre orochre nikech Nigeria be noduogo golo koke magalagala omero gwaro godo Cameroon ma Onana ng'eni noseidho ndege en koro dok. En wach ma kanyo marach orocho bedo morochre ne Onana kanyo. Koro e timbe mane paro ni ok nyal timo maber waneno ma ka koro owuok bende otimo maber. Nineno gima ne ginene gima ne otimne ginene Angola otimo kanyo. En tugo ma bende ne kelo mor nikech oriwo oganda kamoro achiel. DRC Congo bende koro nojok mana ni kama ochoponi giduoko aduoka sala odogo dogo gochne piny mar team mar Liverpool kucho. Koro wan kod geno nikech ato team ne to pod nitie kata kidhi gole inya gole kiny kata kawuono to kata kamano pod wadhach Cape Verde pod wan mana kanyo wadhach adhacha. Aya, aneno ka teams matugo kawuono Cape Verde gi Mauritania tugo saa 2 mar otieno ma kawuono. Senegal biro rakore kod Ivory Coast saa 5 mano mar otieno. Kizito wachni mogik ka waloro nonro mar gazet. Joyce, wach ma bende naneno kanyo e oboke mar Daily Nation kanyo koro dhi bedo gino maber nochuk dar kama koro duol mochung' ne kambe mag private security koro nyis kanyo mar mondo mi oket e tim omenda mane piny owacho oseketo oboke mar piny owacho ni mar mondo mi ochulgi 30,000 mago matiyo e bombe to jogo matiyo e Rosafu omi 27,000 kanyo. Nyalo bedo gino makare seche ma ngima tekni ochuk dar bende oyudo kaka koro ofuko gibugore kanyo gimbe giyudo kaka ginyalo nyomogo e yo mayot seche gi nyomogo rochre ahinya. Joyce, Wamedo mana kwayo oganda ni gikete mana e Ramogi TV ka nikech puonj makadho kae to mago be majiwo jiwo yuto mag oganda, weche mag dongruok kaachiel kod pur kadho mana kae. Kanyo ibiro nyisi kaka ipidho michele, in ng'ano makia pidho, iwuok Kano to ikia pidho michele, in ng'ano mawuok Uyoma to ikia kata ni bande idoyo nang'o. Chenro go kadho ka pur gi pith nitie kae mondo ing'e kaka ido bando, ibed kod nweng'o, ibed kod chiemo, ni chiemo e lumb dhano. Dhano ber mawuotho ka iye ni mbele, iye oting'o kuon maber. Joyce. Erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Ibi walidh ne Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation. Nyakwar Ramogi Ajwang', gazet momori e kind ariyogo inyalo dhi nyiewo, ibed piny isom e yo makare. Gi kanyo mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet, wakawo yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod nonro mar weche tuke. Kik idhi mabor. Sasa kwa tau moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thau moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tieno obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro mabende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM, kar chuny Jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi. Kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ng'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken. Wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. Andre Onana en jatugo ma sulwe mar adhula matugo kaka jagol ne tim noendo mar Premier League mong'ere kaka Manchester United to kod tim mar piny Cameroon. Chieng' tich adek ka tich adek. En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiroga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembegi eki. Ni sani koro kembego eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, Janding'o Panga, Jonyakach dendo Nombija Tai, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa adek otieno. Kik bayi. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Nyakwara Mogajwang' machiegni wantiere kar ka weche mag tuke, nonro, weche mopogore opogore mosebedo katimore waranga ne matimore pacho ka, matimore e pinje maoko, kotenore nyaka gi dar mag jotugo. Mathoth ahinya bende wang'e ni waiko ni odiochieng'ni ma kawuono. Chieng' wuok tich wakeloni weche mag adhula motimore weekend. Ka wang'e ni odiochieng' ma kawuono bende oganda jo Kenya rito ahinya tukego mago mag AFCON madhi nyime. To kaka pile, wacho ni bende wasebedo ka wakawo yueyo ahinya e higa ni yare ne chakre. Wacho ni wachake kanyo kakawo yueyo matin, to yueyo matin bende koro kakawo weche mag tuke. Kuom hawi marach bende nokawo yueyo kata kamano ok onego bed notimore kamano. Waseduogo kendo wantiere kar ka dhi bedo kata iye chenro. Okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokio nyaka Sango to antiere kae kod jowetega ma bende nono godo wechegi mag tuke. Gikonwa ni weekend margi ochalo nade. Gor Mahia noyudo duoko moko mamit mamit, ne gigoyo jok moko mantiere e NSL. Ne gidiemo, iwacho ni kiyudo ng'ato tigoyo agoya radar. Sano dhi chalo nade E kinde mantie sani tuke mag FKF CAF bende dhi nyime, ang' wamiyi duoko mana e kinde ma wantiere sani. To mokwongo akoni welo mantie godo kiny ma kawuono ntiere kae kod Abraham Odero, mano Kochez kaachiel koda ka jatugo. Nani kata kiyudo osimbo moro kacha kiting'o certificate kanyo tiwacho ka Swara FC koso gi jok mane. Oyawore kendo machiegni weekend mari obedo nade? Happy New Year. Happy Yien New akoni Year. kamano sani. Pok waromo nyaka ne higa loki to waduoko Nyasaye erokamano wachopo. Ka ingima to mano wamiyo Nyasaye duoko ni oritowa e yo makare. Weekend ne ok obedo marach. Kaduoki chien kanyo matin aneno awinjo kiwacho kanyo kanimiya osimbo moro kanyo. En mar tich matek mar season mangima kane wakawo wadau Premier League Cup to osimbo manimiya no ne en technical bench member of the year bang' tiyo matek ne team Swara FC. Koro waduoko mana erokamano ne Nyasaye oritowa maber. Weekend be nobedo maber mana kaka watime ga cha. Manchester ogo ng'ato nyamina nega, Gor Mahia be ogo ng'ato nyamina nega. Mana AFCON kacha ema winje ka okan maber ahinya. AFCON ok maber. AFCON idhi gi team mane? AFCON wan ga Indomitable Lions Cameroon. Wan osegolwa. Wan koro nosegolwa oko. Sani waduong' mar neno jok moko matugo. Wane gini gitugo nade. Kata kamano puoch gi pak kuom duoko makare. Mabende yudo kar kacha kaachiel koda ka osimbo mari mane iyudo. Bang' kanyo be wiya ne wil matin. Bang' kanyo to nayudo sim moro kowuok Reunion. Koro ne gikawa kanyo matin akonyo gi e weche tuke mag Division 2. Koro an e coach mar Reunion gi sani. Erokamano. Puoch gi pak. Koro Mojano koro ineno ka bende ka ibiro bira ka bende wan gi jolony e weche gi bende mana kama wantiere kar kae lony e weche mag tuke kendo wang'eyo ni lony mare kowuoyo Reunion kacha komede gi mar Swara komede gi mar Rupiny okinyi ma kawuono wabedo kod gweng' man gi lony moro moa Rarieda. Wadhi nyime nyaka romo gi jwang' an kae kod Willis Odembe TM. Happy New Year. Weekend mari obedo nade? Higa ni are wachake nyaka sani. Isetayari e yo machal nade ma wachopo ka odiochieng' ma kawuono? Okay, happy New Year to you, Cleo. Asedhi maber kaka naloro higa mokalo nadhi piny Asembo. Abudho atieko wige ariyo piny Asembo. Kendo Asembo ne koth goyo maratari. To aba mor ka aduogo aneni. Mokwongo amoso mana jo Asembo Republic. Oyude an wuod oyude kanyo. Kendo an be anya kewo Kisumu. Be ni wuod Kisumu an anya kewo Kisumu kanyawegi. So far higani ok osedhi marach. Kendo mpira aneno kosedhi maber nikech Real Madrid waloyo, Arsenal waloyo, Nigeria waloyo, Gor waloyo. Koro aneno ka wadhi maber. Higani ochakre maber koda kabisa. Ma kata kapo ni table no en mana dakika matin to wadhi bedo mbele kanyo. Mokwongo bende wago ne puoch gi pak ne Baba Yao. Tournament no wantiere ga kode. Wadawo league no. Wadawo an Kulondeng Original. En ga coach mar Swara. To Swara ne en team na be chakre chon. Ahero ga koro en puoch gi pak kendo onyisa nodhi e reunion. Otelne gi osiepna moro kanyo iluongo ni Mumbo wuod Gem. Koro onge gima osekethre nyoro bende nya neno Injili kalo kendo nitiere mama manye otimo neno moro ma notacha nikech madhina bende obedo ka wang'e ok nen gimoro for 30 years. Mama cha obedo kamano higa achiel. But bang'e Nyasaye ochako miye, nochako miye kendo wang'e mochako neno. Kanyoro nye en gi nyako kit mo e Injili kalo ka. Koro weche to beyo Cleo. Ang'eyo ni un to un jo Cameroon to Cameroon ing'e ni sani piny bende lokore. Piny lokore sani koro mpira biro mar tikitaka. Tikitaka ni en imede gi ujusi mana matin. Ting'e ni Cameroon pod kawo gine moko machon. But onge gima osekethore nikech pod wantiere. Nyasaye biro pango kata mwabo ndik ni Nyasaye nyalo miyi geno ka geno oselal. Koro geno pod biro duogo. Manchester be kamoro ka anyalo neno ko ogoyo mana 2-2 mowacho ni to kendo Manchester. Tugo rumo 4-2. Orumo 4-2. Liverpool bogo ng'ato 5-2. To adwa kana goli awinjo gokinyi kiwacho ni El Neni odog odog England to nano okuongo ne dhi. Ng'ato ka ng'ato dwa koda koro tugo tugo kama Odog nitie. adoga Mohamed tugo. Salah bende waneno Yes. kata en bende kata kodok Liverpool odok adoka e yo makare. Obo dhi adhi yo Jo makare. Arsenal koamua mar keto Elneny bench, Eh. gineno gima Elneny otimo AFCON. Elneny otugo makare. Elneny otugo Kata makare. ka nodoko ni ne gionge kod Salah. thuolo mar dhi nyime kata ka Salah bende ne onge. Yes, yes. Puoch gi pak ne jogo duto mane otugo. Machiegni uru ahinya wadachako nono weche mag tuke. To ahinya wayudo ane duoko magi mag FKF Cup ma bende weekend mane wantie ni duoko mathoth ne nitiere kar ka. Ang'e ni sani ang' wayudo ane thuolo mano mar neno kit tugo mopogore opogore mantiere kanyo kod duoko magi mana kaka gintiere sani. Kaeto bang'e ang' warang ane ni nyaka sani tuke gi bende ka irango kod kinde mokalo bende gisebedo gi thuolo mar chopo kare lek mantiere mano mar bedo kod FKF Cup. FKF Cup osebedo gi nyinge mopogore opogore. Kata kamano aneno ka Bandari timbe madongo bende buogo ahinya e tuke machalo kamagi chakore tie. Okay, Cleo an koro tournament ni an kang'e kochakore ndalo mane wan iluonge ni Moi Golden Cup. Koro Moi Golden Cup nikech Moi ema ne sponsor e kendo nigo final Nyayo to omiyoga in fact omiyoga ne timbe man piny nafas mar test their nguvu margi gi timbe madongo dongo kaka iyudo Gor Mahia FC. Koro iyudo kaka ma ne en Aya, uwinj ane kaka coach koro loso ka. Mdogo na timu kubwa ni vile wanajituma na sometimes ball huwa funny, unaweza jipanga, unaweza fanya mazoezi kila kitu, lakini matokeo wa matatu kuna kushindwa, kushinda na sare. Naweza sema vijana wamejituma kwa leo. Now that niko nao the 1 week old, I can say that wamejituma. Then our strong point yenye tulijaribu kuongea nao ni how we can manage the ball. Nyakoro mogejo akino mano kitugo mantiere kar kanyo TM ne pod wadhi mbele loso to kata kamano kitugo mantiere sani waneno ka timbe matindo kod timbe madongo bende gipimore mana e yo moro ma madwarore. To bende iparo ni mae kiwango monego gibedi? Kiwango mineno kamano mar FKF Cup ni dipime mana kata gi mar ma FA Cup ma bende dhi nyime e pinyno ma Ingereza nyaka sani kama nitie. Ang'e nang'ado pach baba yao bende kotenore kod paro gi duto jo tugo kaachiel koda ka coaches nigi paro machalo kama. And I think Wisdom, they have a good team. They have a good team, and especially goalkeeper wao ameweka kwa game for the whole of the first half. Unaweza sema game imekuwa poa sana, especially ile kitu vijana wamepata is a great exposure. Alafu pia wamepata ku encounter kucheza na one of the good teams in the Premier League, like ukiangalia Posta Rangers number 3, na ukiangalia vile wanacheza game hata kwa pale KPL, I mean FKF Premier League yenyewe. Iwacho ni en mana mar yudo experience ni kama entiere. Nong'adi kanyo dhi biro mana idhi nyime lero kaka imiyo jotugo mapod nitiere division mapiny kata league moro mapiny mondo mi opimre ane kod jowetegi matugo league mamalo e pacho kae. Dhi mana nyime gi kama nitie kanyo kata yudo ane baba yao. Okay. Cleo, ober gi gik moko ariyo en ni ugej kaka tim osebedo ka gocho nikech seche moko nyalo bedo higa mangima to un e division mapiny. Mar ariyo omiyou nafas ma unyalo uso jotugo. Mondo mi kutugo gi tim maduong' kaka koro Bandari nyotugo gi tim ma matin moloyo. Ok inyal koso Mologi. Mologi. Bungoma. Yes, Bungoma. Ok inyal koso ma coach gi ok onene kata player moro ariyo kata achiel moro maber monyalo kelo mondo odhi otem. Koro en ga platform maber. Sani momineno ka ng'eny timbe donje ga timbe matindo tindo mondo mi giyud nafas bilano. But en mana ni koro kirango to pap ema miyoga oneno gimoro ma ok gin ahinya nikech en igoye e pap pepe migoye e league ma man piny gi eki. But mano to koro ok wanyal donjo ahinya nikech kaluwore kaka wan e pewe ok wan go moikre ahinya. But gima en ga gini maber, tournament maber sana. Nosenene, osebedo kodhiga maber sana kendo omiyo tim ineno ka koro tim ni koro tim madhi rado kode nyaka bed gi mpangilio maber. To coach minyalo yudo ne en gik moko bende mar adek inyalo yudo ni kata coach no, technical bench no, bende inyalo yudo ka in terms of medo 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 nini medo gine mare medo nyinge nyinge dhi odhi loso nyinge ni ogo Bandari yot mondo mi kata kapo ni team moro oluonge kata kodhi bedo assistant coach tiwacho ni bwana ni nitiere gimoro mosetimo timo. Koro en tournament maber kabisa ma kuza vipaji. Erokamano ahinya. Baba yao, thuolo ma clubs yudo mano mar neno ni ng'ato ka ng'ato yudo thuolo mano mar tugo. Iwacho ni kama gintiere kar ka iyudo jogo mago mana kata jomoko mapok wawinjo kata iyudo ka gintiere piem machalo kaka FKF Cup. Nyaka sani ilose weche mag ma fans bende e pewegi pewe bedo e kiwango machalane ka koth ogo pewe mane igo e FKF ya nitie venues mopogore opogore ka koth ochwe maber nyaka sani bende paro manya neno kata kuonde mag tugo maneno kaka odongore kabila mantiere piny Ivory Coast moro aneno kata mok goye kata adhula ok go kata AFCON ma sani dhi nyime to gin mana kuonde ma itime training grounds mantiere kar kacha nyaka sani okenge mosego kar ka mich to nitiere ndi to bende nitie kaka ibero chenro mag tuke gi e ground. Gima anya wacho Cleo luore pawe gi sami kelo tuke mag Mozzart Bet kata na Moi Golden Cup no iyudo ka pewe ma piny gi emoting'o fans to gimiyo ga players mijing'o moro ma samoromo kata na gi Gor Mahia cha otugo to an extent minyalo ng'eyo ni ok obi chako tugo gi Gor Mahia. Koro en ga nguvu ne moro ma itugo mondo mi ng'ato neni or itugo mondo mi team ni owuog gi win. To king'iyo standard mag pewe migoye okombe gi ok wanyal wacho ahinya nikech pewe be onge mang'eny e Kenya ka. Koro onego bed ni sani ji chako invest e pewe mang'eny go mondo mi okony wanacha football e gine mapiny koni. E level mapiny koni. Yeah. Kamano e kama gintiere nyakoro mag jwang' weche thoth ahinya kotenore kod weche gi mag tuke to bende kata kirango nitiere kembe madonjo kar ka mondo mi ojiw ane weche gi mag tuke kachalo koda karango gi poni ma e yo ma FKF nyalo bedo ni tiyo godo mondo mi orang ane jok mage manyalo keto mwandu gi e weche gi mag tuke mondo mi okelnegi ane yuto mopogore kata gi weche gi mag tayo tuke mamoko kata mag liga mamalo. Nyaka sani osebed ka iwile kaluwore gi ng'ama oketo omenda maduong' ahinya e kacha iwinjo ka gin gi nyinge ma opogore opogore. Ang'o manyalo bedo ni kelo ga weche machalo kama? Gin ohala ma itimo to bang' mano yuto ma giyudo gi bende itiyo kode kuom bero sekta mag tuke pacho? Cleo, gima timre e Kenya ka en ni mokwongo management ni piny. Koro emomiyo iyudo ka sponsors gi gibiro to giwuok. Kata kirango kata mana timbe gi, onego bed ni kambi onego bed ni ok bed gi team mare. Ka sheria onego bed ni o sponsor club moro. But since ni management ok gi nini ok gi gin gadier kaka pesa gi dhi tiyo. Kech Kenya ka iyudo ka kigolo pesa ibedo mismanaged. To kidwa penjo to kendo koro en koko. Koro mano ka ng'eny kembe gi iwinjo ni kawuono then iyudo ka gin joma contract, iyudo ka ng'ato owacho contract ma higni 5 to kirango gino maber bende iyudo ka en seche moko mana higa achiel. Koro iyudo ka en mpango ma ok ber. Emomiyo iyudo ka ndalo mane en maonge wach moro mane Moi mane sponsor icha president machon. En no onge wach moro ni siji kawuono kinyi ndalo no bende kembe ni yani kinyi loso eloko nyinge ne onge. Ne en pesa mane osegang'e maber ni nitiere oseket kacha ma kochakre ni to nitiere kikombe nitiere pesa. Lakini sani kiyudo ka mismanagement mar Kenyan football club level chakre federation nyaka club level omiyo ndhadhu mar nigi mag gigi bedo ma man piny. Emomiyo iyudo ka seche moko kata Gor iyudo kata na league ma Kenya maduong' kochopo samorumo to kata pesa no ok ne nikech en gimi gine piyo piyo mondo ong'ade wacho ni bwana gino donj mondo wang'ade. Koro koseng'ade ka koro ichako mane sponsor chako penjo ni yawa donge nonego bed ni gino watimo kama watimo kama watimo kama tiwinjo mana koro ibane wach. Mano the same thing mane wariembo godo SuperSport, the same thing ma KPL jo odhi onini ga nikech KPL ne los ne nigi mpangilio. Oguda ne nigi mpangilio maber kabisa nikech gin ne gidwaro ni player team bedo matin to yudo pesa. Giwacho kata 16 teams to nigi pesa maber rather than timbe bedo 20 to onge gima idhi wuo godo. Koro iyudo ka mage problem wantiere godo miyudo ni kawuono team gino sponsor kinyalo yudo ka there was a time kata an aparo ka nitiere ma ne ulando nyaka ne ukelo nyaka games mag nini mag Gor Mahia. To kirango gino yie maber nitiere ng'ama inyalo yudo ka seche moko luoro wacho ni to bwana Cleo to gine watim kamae mondo wang'ad gini kama ineno. To kaluwore gi management gi tich misomo iwacho ni kara eri gino bed abeda. Donge ne ok ochako ling' aling'a kamano. Koro mage gik ma kelo problem uneno ka kawuono en Sport Pesa, kiny Zia osebedo sponsored gine mang'eny. Osebedo gi sponsors mang'eny. Ma kata ma be inyalo yudo ka mae ka next season ka biro to rumo nikech pesa ma idwa ketha ka Then jogi bende rango maber, iyudo ni seche moko ogol pesa monego bed ni clubs moko tiyo godo. To wang' iwinjo ga ne kochopo kucha. To koro iwinjo ka seche moko club management chuno ni dhi nyaka ka sponsor wuon wuon ni pok giyudo pesa. Koro ing'eni ka giwinjo to gi brand giwacho ni gini dhi kethonwa nying. Koro magi gik ma pod chandowa, mismanagement. Kamano ahinya, kwarango wechegi mag omenda kod tayo adhula ma pacho ka, okenge mosego nyaka sani, inyalo wacho ni piny Kenya osechopo kama inyalo wacho ni adier wanyalo chung' kendo wanyalo tiyo kod omenda e yo makare tayo chenro mag adhula pacho kae. Baba. Gi an kaka ng'eyo kaka mpira sani nie piny Kenya kae ndigo podi wabor matin. Pod wabor matin nikech iyudo ka transparency cha onge. Nikech onego bed ni kamiyi siling 5 Cleo, kata inyiewo mana sweet mar siling 1 to kikelona receipt to kiny amor nikech ang'eyo ni ka kiny amiyi siling 100 idhi tiyogo e yo moro maber. Lakini ka iyudo ka amiyi siling 5 to ok itiyogo e yo moro maber, ok inyisa be kaka itiyo kode, iyudo ka koro kendo kiny ok abi bedo thuolo mar miyi pesa mang'eny idhi itigo. Nikech iyudo ka trust cha oselal. Ya, koro pod wan mabor matin. Ayo, nyakoro moga jwang' kinde ma mako timore, iwinjo ka nitie jotugo man piny mayudo thuolo mar tugo e liga mamalo kendo giyudo thuolo mar rieny. Mae matero twak mar 2 wadarango kanyo dar mago mag jotugo. E dar mag jotugo nyakoro moga jwang' wadaloso mana e wi club achiel, club marwa mano mar Gor Mahia Kogalo, sirkal moyore. Iwacho ni oyudo jotugo ma ka gi ka. Kendo jatugo achiel mane gitimone signing mana thuolo machuok mokalo e friendly mane gigoyo ka gintiere M-Pesa Foundation grounds kendo kanyo ne oyudo gol mare. Wacho ni Gor nogo ng'ato nyamine niga. Kata yudo ya 5, tigo ya 5 gidhi mana nyime kar kanyo. Mano signings ma bende sani biro kar ka. Mondo mi wayud ane paro mantiere kar kae. Gin jotugo 2 ma bende nyaka sani nyakora moge jwang' nitiere Mark Shaban. Mark Shaban osebedo kacha ka timo zoezi mage kod club mar AFC Leopard. Gino wacho ni Dan Shikanda ponono ne rito ahinya mondo mi oket koke e orak mano kod AFC Leopard. Kata kamano Gor Mahia okawogi. Giwacho ni achiel kuom jotugo ma Suli ma bende igeno ni dhi bedo kata gi thuolo mar rieny e liga ma pacho kae. Machielo bende wan gi Sharif Musa ma bende oyudo gol mare mokwongo mana e weekend ma otieko sani kaka ono chieng' wuok tich. Wadwa ne paro. Mano biro bang' Rogers Mugisha bende wuok e club mar Gor Mahia kochomo pinyno mar Denmark kodhi bedo kata kod AC Hosen ma bende dhi bedo kar kacha ka otugo e thuolo mabiro kata e league season ma odong' kar kae. Keto Gor Mahia kama chal nade? Mokwongo achak gi Gor Mahia lalo Mugisha e kinde mane nitiere kar ka, striker ma wuok e pinyno mar Uganda. Ageno ni Gor Mahia onge gowi madhi miyo chako omenda moko midhi bedo koyudo bang' yudo league ma season ni chak idhi moro moro e wiye. Kata mich ma gidhi bedo ka giyudo wakia ni Eliud Owalo chak dhi duoko gi mich moro, imiyi mich chak ichulogo mana gope moko. Ageno ni gitiere gi Mugisha e yo makare. Un kaka johera kendo jogo mantie kacha machiegni ahinya kod club mar Kogalo. Wawinj ane wuok mar Rogers Mugisha. Nomiyi paro machal nade? Jatugo mosebedo kata bende ka rieny e kinde mokalo kata higa mokalo kane watwa ka achiel kachiel. Achako gi Tieno. Okay, erokamano Nyakleo. En mana ni nitie ber to nitie rach. Rach mokwongo en ni ne osebedo kaka e first 11 mar ne gi program mar coach kendo nodhi maber sana. To berne en ni wayude pesa. Kirango kuom ndalo mang'eny iyudo ka mae player ma seche mokwongo go gi pressure nikech wayudo milion 4 to en nyathi ma nye pod tin. Koro mano be ber seche moko sign joma tindo mondo mi okel revenue e club. But gima anyalo wacho ni wuok Mugisa ok ohinyowa nikech tayari wasetugo chiegni kata season mokalo cha watugo mang'eny koonge. Season be ginene higa mokalo cha kendo sani kono wadhi mbele bende pod oonge tineno ka wadhi maber. Nikech kirango signing nya neno Musa game wago mokwongo Machakos ne orwake kwagocho gi Tusker second half naneno ko impress ma an gadier ni ok wadhi ywago Mugisa. Even though ne en jatugo maber but aparo ni odhi maber kendo wause at the right time kapok wa spend man matiende ni wanyalo bedo ni wayudo ohala moro nikech kaluwore gi ndalo mosebedo gi signing fee and whatever nyalo bedo ni ohala moro nitie mwayudo. But kendo ka joka donje signing mar Gor nyocha bedo kawacho nago mbaka kodgi kanyisogi ni sani focus mar onego bed ni chako bedo mar CAF. Signing mar onego bed ni wabedo mar CAF. Koro aparo ni signing ma kocha osechako timo, wachako ikre ne CAF. Nikech even though league to pod ng'eny, lakini mondo mi jogi bende oyud nafas mar gocho, mondo waund team mar CAF. Nikech CAF ing'e ni en gimoro mapek. To wasebedo ga ka ok wadhi maber. Koro aparo ni en wach maber sana nikech aparo ni for the first time wasebedo gi coach seasons 2 malure, to bende kaka nene kaka weche dhi mbele ka, chal ni wadwaro idwa nomede kendo contract mar higni 2. Ma kapo nonyalo bedo kamano, to nyalo bedo maber. Mano mondo mi wabed ni lek mare ochop. Koro kok ochopo to nyisa ni in wamiyi kama, watimo kama, to ok odhi maber. Koro aparo ni signing mwatimo nikech Saban bende en kijana mapod tin. But ing'eyo ni Kenya ka Kileo to gi industry mwantiere ni, an asegoyo nini mag signing and whatever. Nitiere gima inyalo lichni. Inyalo lichni kata presida mar gine. Mitemo wacho ni kata Shaban nyalo bedo ni lich alicha ni oger. Olich ahinya e pap. Ooyo. Dong ing'e ni chiemo bi ichiemo ga. But ok awach kamano nikech nendo aseneno ber ndiyo. Lakini dong iwinjo ka ng'ama kele wacho ni wamae mana sikanda. Ma igolo mana video moro igolo ka gin gi sikanda e gari giwinjo kia thum. Mago bende ing'e ni mago to yo ing'e kaka igoye nikech wan be ing'e ni mpira ni be en biashara. But en gima ber kabisa nikech kiyudo nyathi bilano mokuza ber sana mar nikech kirango ojanano en kaluwore gi Gor kaka en sani, en target marwa en ni apar target mar office en yudo resources. Aparo kaka gitemo Mugisha to gineno kodonjo. Koro aparo ni Saban to ka oyudo nafas bende biro bedo masawa nikech kwa yudo kaka cup makoro dhini, konyalo yudo nafas mogochie nyalo bedo maber sana. Koro mano signing maber kabisa. Alafu wan kendo wan gi Wanyama mane ogocho Taiwan. Oben player maber, aseneno video mage matin nitiere player magi gigocho godo kono ma player mar Baba Yao, iluongo ni Mariga, ma en ema nokuza. Aseneno kogocho, ok aneno korach, but koro all in all signing ok rach, but gima koro nyaka wane mokwongo ni gima nyaka koro ofis kendo chak many hitman makonyre go Omala. Kanye mane ma koro wadwaro. Erokamano ahinya. Okonyre go Omala e yo mane to Omala bende kaluwore kod rumors mantiere kar kae weche gi mag daro jotugo kadhi kumoro amora mopogore. Giko mar season Omala wuok dhi e pinyno mano mar Algeria. Pod gin gik moko maliekore isewinje to pache mane mapiyo mano kapo ni Omala koro wuok riwre kod wacho ni joloch e league no mano mar Algeria. Algiers, USM Algiers, kama gintiere kar kacha. En paro moro miya paro ni onyalo konyo Omala koso Omala orit mondo e bath pacho. Ing'eyo kaluwore gi Gomala kadhi, even though pok watimo kacha maber nikech anyalo piny Arab so pok watimo ga maber nikech aparo Peter Dow nodhi kanyo Arab contract noko timo maber. Joma dhi ga kanyo ok timo maber nikech Cleo joka structure mar joka ni malo. Ma kichopo kacha tiyudo ka wadhi gi Lavarsa odhi kanyo, Onini Nyakeo odhi kanyo, oduogo mana ma recently. But odhi nikech pesa ni kacha. Koro ok walamne marach, lakini odhi oyud pesa cha mondo ojijenga. Koro kata kapo ni ok ochako odhi kamoro, at least osejijenga. But gima ng'eyo ni nitiere kaka wan jotene machon mag Goro. Wacho ga ni joluo pod nyuol. Koro Omala kata kodhi, wadhi yudo jaluo moro, ama wanyalo yudo nini moro. Erokamano ahinya. Kata owadgi Omala moro bende pod nitiere Mabesa nosedhi Masani nitiere Mali, kama otime wechege mag tiegruok, wechege mag adhula e yo makare. Baba Yao an kuomi kae, weche mag daro jotugo. Mokwongo Mugisha dar mare kodhi e pinyno mano mar Denmark, ohala mokelo ne Gor Mahia, kaachiel koda ka jotugo makoro bende TM wacho ni moko koro iyo mana e ndere, to kata kamano bende pok otemgi monegi adier ni ginyalo chopo e rang'iny madwarore. Wacho ni gin lethal, nitiere Mark Shaban, nitiere Sharif Musa, ma bende noneno kata kinde mane itimo ne signing, nokone kata ni in gi ting' mar neno ni itimo maber ahinya club machalo kama kaka Gor. Kabiro e wach mar Mugisha, aparo ni kinyalo dok chien e video moro mane wagoye mbaka kodi. Nanyisi ni Mugisha ok bi tieko higa e Gor. To mana ka Nyasaye, anyalo wacho mana ka Nyasaye, ne en bang' dweche moko 3 ama 4. To nitiere ng'ama nobiro ka watimo training. Aparo ni chieng'no nane training. To penjwa ni odwa wuoyo gi management. Koro ing'e nowacho ni odwa wuoyo gi management, to ne wa direct e kama onego bed ni owuoyo gi management. To bang'e Aduogo awinjo ni Mugisha odhi Denmark. Koro mago ne gin players kaka players ma pod yot kaka Lang Mugisha gini, mago jok ma onego bed ni itweyo gi contract moro maber ma kata ka ng'ato biro ni dware tibe inyalo yude pesa moro matin manyalo konyi run errands mag club. Mugisha ne en jatugo maber king'iyo depth mane wan go kode sama ne watugo, ne en jatugo kendo nokonyo ahinya. Ok anyal wacho ni Mugisha nok okonyo, Mugisha nokonyowa. Koro kumodhiye no wan walamo ne mana maber, odhi otim gima nyocha otimo Gor koni to mano dhi bedo maber. Mark Musa gi Shaban. Musa en jatugo mang'eyo, se gocho kode Bidco, osegocho ne Thika, to Thika nokoyudo thuolo mar kawe, koro Bidco ema nokawe. An asenene en jatugo maber manyalo konyo, nikech nitiere kata ndalo moko nanyiso ng'ato achiel moro ni neuru ojana ni ok ochuno nyaka ukawe sani lakini unyalo monitor but onge ng'ama nokawo ma serious. Koro kanyocha aneno kobiro Gor namor ahinya nikech ang'eyo odhi konyowa mbele kae kaluwore gi piche mang'eny man mbele kama wadhi goyo. To ojana mayot ma kaka Mark Shaban, nyathini en kaka free agent, anyalo wacho ni en kaka free agent nikech king'iyo malong'o club mowuokie gin club moko ma moko rieyo ma piny koni. Koro ka ng'ato nose identify, en nyathi monego bed ni iketo piny iwuoyo kode timiye contract moro ma mochwalre matin. Ok imiye contract mar higa achiel ama higni 2. Koro onego bed ni imiye contract kata mar higni 3 4 kapod ong'iyo kuma uchome kode. Nikech make vijana ma ka umiyo thuolo matin modhi e timbe moko tiwinjo ka osekawe kamoro. Koro mago assets mag club, waluongo ni assets mag club nikech samoro iyudo ka financially ka nitiere ng'ama obiro ni dwaro players, magi young players minyalo wacho ni waneno ng'ane we wause pesa makama. Koro pesa miseuse ne konyou e club, unyalo wacho ni oket pesa ni matin kaka koro sani ineno ka Gor dhi kawo league ni, pacho osechako focus e CAF. Koro pesa matin ma wayudo wauso go players 2, wauso players 3 nyalo konyo e club mondo mi wayude results ma wadwaro e yo moro makare. Alafu kapok walore, gima adwa medo en ni it's high time ma management marwa. Aparo neno kara coaches matindo kaka koro Ibra maniniga nikech ok otin ahinya lakini en gi ideas mabeyo kabisa. Aparo ni it's high time mondo wayaw ka ber to management oyawe technical bench mondo wabed gi nyathi bila cha ka in gi coach achiel mondo mi nitiere gimoro madwaro ni wuoyo kode one on one to team manager odich, assistant coach odich, goalkeeper trainer odich, gin chieng' mana ji 4 kende e niek. Koro idware ni kaponi wanyalo tengo mondo mi nyithindo bilago mobiro tiwacho ni ineno kaka ng'ane oringo, ineno kaka Omalo oringo, kata ka en midfield ineno kaka Wendo oringo, ineno kaka Alpha oringo. Nikech ineno kata player kaka ineno Alpha. Alpha kana tero ne kana nobiro nwakawe nini e Gor Mahia Youth kane ogocho Makonge ni to kane wa identify to ne en kaka mega nini kaka mega high to nwakawe mwatero ne jakom mwa nwataye for 4 years mane ichulo nyaka fi kanyo. Koro iyudo ka ng'ato bilano de bed ni ineno Alpha no de bed ni obi e Gor kaendi ka technical bench duong' di koro sani ober sana molo kaka en, lakini iyudo ka marwa ni iyudo ka nyathi bila cha ni en ogrow mana gi ji, ogrow mana gi ji tek sana nikech ing'e ni chal ng'ama ni ja klas 4 to in kuom ja form 4 kitambo inini matiende ni nitiere kuonde mibiro kalo e klas 8 gi magi kala kala idwa ni ibed chal kaka ja form 4 kata ja university. Koro iyudo kobedo matek. Koro onego bed ni high time monego bed ni wadwa wuoyo gi technical ginene gi office mondo gitem ka giyawo technical bench. Adier nikech kineno kata pinje Waarabu ga kineno yo ma gijipanga go ka gibiro e Kenya ka kata gibiro gocho kodgi technical bench nigi ji mokalo 10. Nitiere ng'ama en goalkeeper trainer cha nitiere kendo ng'ama range mane en ondiko mana oko ka, coach ni be nitie mana ng'ama rango oko ka, ineno ni everything. Koro iyudo ka ma iyudo ka koro player cha obiro ka to en mana gi coach achiel, assistant coach achiel, iyudo ka moko bedo matek. Emomiyo iyudo ka wawito players mabeyo, iwinjo ni koro watere team moro to odhi ogoch maber e team moro. Aya, erokamano ahinya. Adwa yudo pachu e thuolo ma dakika 2 modong' ka mondo mi atiek twak ewi dar mag jotugo ma kamae. Ma en chal mar league ma pacho ka bende mantiere gik monego bed ni ka warango to warango gi achiel kachiel ni gin to gin gik mage ma osebedo kar kae. Iwacho ni team of the season nyaka sani kama osechope Gor Mahia nigi jotugo adi kar kacha? Jotugo auchiel. Mano moting'o Kevin Omondi kaka jagol kar kanyo. Kaeto kiyudo defense kata back four kanyo nitiere Rooney Onyango, nitiere Geoffrey Onyango, kaeto kirango mid nitiere Alpha Onyango, Austin Odhiambo, kaeto mid kanyo chak nitiere Siwa Shafan, mano ma ja Tusker, Sifa Oyugi, mano bende product moa Kisumu Day kacha, wacho ni bende wantie kar kanyo, yudhe ni kanyo. Defense kata pod nitiere Kennedy Odhiambo, mano ma jo Posta Rangers kaachiel koda ka Hanif Wasonga ma KCB. Ka owuok diere kanyo attacking kata forward kanyo nitiere Benson Omala diere, kaachiel koda ka Samuel Kapen mano mar Nairobi City Stars, kaachiel koda ka ja Kariobangi Sharks mano Geoffrey Ochieng. Nyaka sani ma inyalo wacho ni team of the season mari koso nitiere moro manya bedo ni owe oko jotugo ma sulwe moserinyo ahinya e season ma wantiere ni kwang'e maber ni e thuolo mokwongo kuom gonde mathoth ahinya moselo pod omak kod ja Gor Mahia mano Benson Omala. Baba yao mana mapiyo wiye kanyo nyiriri 30 ooyo kata kiyieri kode to ang'o momiyo kata bira TM? Mokwongo kar Kevin kanyo anyalo wacho ni ng'ama nyo select gino ng'eyo gimotimo nikech king'iyo Kenya sani ama king'iyo KPL sani aparo ni Kevin ema nigi the number of clean sheets mang'eny e KPL kanyo. Makao Kevin bedo kacha mana napuoyo mano kabisa nikech jagol no en gi improvement moro e training kacha day by day. Pile ka pile en gi improvement moro. Koro emomiyo aparo ni be most of clean sheets mineno moketo e KPL go nikech oyie ni mondo odwa no improve. Koro ing'e ni ng'ama oseyie nodwaro notim gimoro, otimne gimoro to oseyie, en ng'ama yot konyo kabisa. Koro kanyo yudo namba kanyo to mano an ok atamra. Kiduogo e Rooney, mano osemayo guard number. En ng'ato ka ng'ato nyaka ti matek kanyo nikech koro guard be en jagol maber ahinya, ok inyal rule oko to bedo ne oko nikech ne en gi injury no ok onyal wacho ni guard rach. Guard en jagol maber, injury no ema pod okete oko, lakini Kevin osebedo gi improvement pile ka pile ma kata ka in iwuon ichung' kacha ineno kaka otrain en e yo makare. Ang'e warang departments mamoko ma pod nitiere kar kanyo nikech sa yud mar TM kata bang' adonjo e tuke gi mag AFCON mapiyo piyo ka watieko kanyo. Okay. Cleo gima mora ka mokwongo Ken ma ja Posta no mano kijana mokalo e lweta youth team, kendo wan gi Alpha kendo kalo e lweta. Team no perfect. Kech kaneno na wabedo kwa wuoyo ka e wach mar Godfrey Simiti mago number 3. Sani en gi improvement akia nikech bo winjo ni chal ka gima wadwa manyo ng'ato bende mago ai nini the same thing ma kwa wuoyo korka Gad. Gad last season ne nitiere kaka ne beto oyom yom nikech competition. Koro sani is a time maber sana mondo mi koro bende ojikaza mana kaka iwinjo ka baba yao wacho en goalkeeper maber lakini competition ber. Koro team no kichak ineno kendo Austin onge ng'ama nyalo gine, onge ng'ama nyalo wacho Austin even though onego jikaza, onego bed ochago mpira mar biashara. Koro we ma high school nini football moko magiene but mano perfect. Erokamano ahinya. Yiero nyakoro Ramogi Jwang' mondo adhi kumachielo waranga ne tuke mag AFCON to ahinya duoko go mano wuok otieno manyoro mabende wadano waranga ne sani kaka gibiro kanyo achiel kachiel. Mano tugo mano biro kind Equatorial Guinea kod mano mar Guinea inene kar kanyo duoko mano wuok kar kacha. Guinea nowito penalty. Equatorial Guinea nowito penalty. Guinea noyudo loch margi ka adhula dhi karumo kendo bayo nomiyogi kanyo thuolo mano mar chorre nyaka e quarters mago mag tukegi mag AFCON 2023. Mago e duoko mantiere kar kanyo. Chak nitiere machielo mantiere kar kanyo mano mar Congo, DR Congo kod Egypt. Mano bende mantiere kar kanyo. Ineno ni giwuok amodhi gol 1-1. Kaeto bang'e DR Congo duoko gogi gonde 8-7 mago ka gintiere e penalties machalo kamago. Magi tuke mobiro motelo ne tuke mamoko mane nitiere kanyo e tielo mokwongo. Mano mantie kind Angola, Namibia, Nigeria kod Cameroon. Nyakor Ramogi Jwang' nochal nade e kindegi duto? Angola odhi nyime bang' goyo Namibia. Nigeria nogoyo Cameroon kendo Cameroon gi Onana te odok kama ne gidoke. Ng'ato ng'ato odhi otug kama otuge. Vincent Abubakar loso bende omulo bol. Kata kamano nowacho ni osema dakika mogik bang' bedo gi injury moro bende malach ahinya. Nyaka sani timbe mosesudo nyaka e quarter final tuke mosego odiochienge ariyo mokalo Angola, Nigeria, Guinea kaachiel koda mano mar DR Congo. Paro mapiyo ewi tuke maduoko osebiro kaachiel koda ka tuke mapod ni mbele kae. Achako kodi baba yao. Koro achako kodi kar kae miwane pachi mapiyo piyo. Cameroon misero ero osegol. Koro idong' gi mane iye ka. Idhi Nigeria koso koro iweyo chuth. Iwacho ni tuke wasunge ok dimi stress chak mar jo Afrika. Oluoro ni. Okay, kaluwore gi tuke mosego AFCON kanyo, an aja Cameroon koa chon, koa e tin na, samoro ne babana kawa to wadhi neno mpira. Koro nayudo ka ayudo ka mpich Cameroon no nomora, even though ne pod atin to nakia timbe, lakini nayudo ka mpira nomora ma stick gi Cameroon nyaka sani. Koro wuok mar Cameroon ne ok en gimoro malong'o nikech iduogo iyudo kata ka squad manobedo named kacha ok en squad moro mane selection manotim e yo makare ma aparo ni usewinjo kata useneno ka club legends ywak ni selection ok osebedo e yo moro makare kochakre gi Ivory Coast kochakre gi Nigeria idhi Cameroon idhi Egypt koro nitiere gimoro ma nyocha dhi mbele ma selection nyocha ok osebedo katimore maber to in ema awachoni kae pile kendo pod adhi nuoyo ni modern football sani expect results moro mopogore ok kaka ipare ni Egypt obiro ni ma Egypt the Pharaohs nodhi goyo team ma wach kata nomako Equatorial Guinea nodhi goyo kata 4 kata 3 mipira opogore sani mipira en modern football moro ma team matin michayo cha iwacho ni alot mochaye matero kuon. Koro kanyo onego bed ni wang'iyo maber nikech improvement nitiere kuom timbegi mok inyal wacho ni in ise decide kata kapok ogo mpira. Koro the fact ni remain ni timbewa matindo tindo gi ema paro ni dhi impress wa e AFCON mbele kae. To Egypt king'iyo kit tugo manyo tugo go nyoro ok nyen ready nodwa dhi to the next level. Nikech Congo style manye Congo tugo go style Congo nyoseng'eyo ni Egypt en team maber. Koro wa relax wang'i kaka system margi of play gitugo nade to wa counter attack gi. Koro mano e gimomiyo nyobiyo Guinea Congo sorry Congo timang'o nyotimo maber e duoko mag AFCON manyoro go. Ang'e maber ni ang' akaw thuolo mondo mi adhi e okang' machielo bende mar rango predictions e tuke mabiro kata kapok ang' ayudo pacha TM. Kata kamano, wachak achaka kodi kanyo. Duoko manowuok kacha. Tuke odiochienge ariyo mokalo osedhi ni e yo machal na Nigeria ero oyudo loch margi to nyaka sani nyalo wacho ni gin e yo machal. Wayudo jotugo ma sulwe marieny e lig mopogore opogore ma oko ka giduogo e pinjegi bende pod rieny ma kamago nitiere. Ineno ng'ato kaka Wissa ne owacho ni achiel kuom jogo mane obedo kar kacha ma gin integral kata ne gimako kama duong' ahinya e team margi mano mar Congo kanyo kirango Kalulu mana kama ne gintie kar kacha gin jotugo moko minyalo wacho ni nyalo rango kata kinde mabiro ni gidhi bedo e yo machal nade. Ji kaka El Nini gintie e club no mano mar Arsenal ka giduogo koni to koro performance margi bende chalo nade. Team kata piny mantiere kod jotugo mathoth ahinya matugo e pinje maoko ka giduogo en kaka Nigeria giduto gigocho oko. Iwacho ni e club kaka mano mar Congo nitie moko bende magocho kata e league margi mano mana ma machalo ka KPL margi. Wacho jok mantiere TP Mazembe jok mantiere kar kanye gichal nade e kinde maneno duoko ma kamagi wuok kendo iwacho ni ruedhi ruedhi koro igweyo oko kendo ringo mana oko. Okay, erokamano Nyakleo. Ruedhi pok ogo loko. Arsenal, Arsenal. Nigeria modong'. Sani koro emiwinjoga gimoro ni underdogs. Underdogs kochako dhi. Tibiro neno ka ichunge achunga mos mos. Even though Cameroon ok underdog, lakini nyo gin super power gite. Ing'e ni an Nigeria, okay, anto Nigeria chako pako 1996 kaka napimoni e Atlanta bang' kawo Olympic. But kipoge Cleo, wan gi North, wan gi West, wan gi East, to wan gi Central moriwre gi South. Kirango gine maber iyudo ka jo North gin ne gichako structure margi ne ni malo chakre chon. Ema iyudo ka gisebedo ka gidominate CAF. Nikech inyalo yudo ka kata gin e timbe manochako, gin e pinje manochako professionals. Anyalo paro bang' kwakawo Mandela Cup, da odhi nyaka Arab contractor ma contractor manini ma Egypt. Mano manyiso ni gin joma nochake chon ka timbe moko gi pok no odhi ong'eyo wach mpira. Gin ne gichako ng'eyo wach mpira chal wasunge. Kwa dhi e West, West gima koro chako konyogi professionals maggi. Gichako bedo gi professionals mang'eny. Ting'e ni professional kileo gimober, okelo ndhadhu moro kendo okelo paro moro mopogre. Ineno kata Kenya wa ka ndalo mane wan go Liech gi Wanyama gi sani dong neno pogruok. Matiende ni professionalism no nitie kaka okelo gimoro pogruok moro mantiere kanyo. Koro emomiyo iyudo ka timbe to kirango tim koro kaka iwach kaka Central nyaka South, South Africa gin gisebedo kaka gin gi wasunge gi mpichgi osebedo gisebedo gi structure maber. Koro aparo ni gima ang'eyo maber ni Nigeria wan go ka to wan gi Senegal. Timbe to wan go maber ma timbe ma underdogs miwinjo ni ng'ato onge professionals gi. Ng'eny gi to dhi rumo. Professional nitiere kaka kelo ndhadhu mar mpira. Nyi neno kata mpira manyo gore mokwongo mar gi Equatorial Guinea to gi Guinea. Neno adhudho in fact nyaneno mpira mawe mana tigo 3 hours. First half ok rum nikech onge kata mit. En dhup dhup. En dhup dhup. Aya yuora nena kama gintiere kar kanyo duoko prediction mari mapiyo e tuke madhi wacho kar kae Cape Verde kod mano mar Mauritania kawuono saa 2 otieno. I predict odhi wuok Mano adi? Cape Verde dhi loyo. Cape Verde dhi goyo. Odhi goyo nini? Mauritania. Senegal, Ivory Coast. Na Senegal ni malo even though as Ivory Coast dhi temo ka ng'ang'ana lakini Senegal ni malo sani. Senegal dhi omo. Senegal ni Iwacho malo. ni jok mano qualify round of 16 kaluwore gi technicalities duto nyaka dong. Kendo Cameroon osedong. Osedong. Ivory Coast luwe. Aya, watieke kama chielo Mali kod mano odiochieng' makiny. Mali kod Burkina Faso. Mali gi Burkina Faso en mpira ma 50-50. Kirango Ginyalo chomo kata penalty. Onyalo chomo kata penalty to kok ochomo penalty to Mali nyalo kawe. Mali nyalo kawe. Morocco kod South Africa. Morocco gi South Africa. Morocco technically Morocco ni malo to kirango mpira wuon ma compact mar mpira tiyudo ka South Africa nigo nikech mostly gin mana local matugo nini matugo league ma South Africa. Koro inyalo yudo ka ginyalo chando Morocco but kirango gi techniques ma Morocco nigodo to gi players ma gin godo, talents ma gin go, kidogo nyalo bago South Africa. Aya, Pasitao ok nyal yudo penalty kanyo kendo mochako lone South Africa. E kinde machal nade, e kinde ma Hakimi, Ashraf Hakimi pod nitiere kar kacha kod Morocco kod Hakimi Ziyech bende ma pod nitiere kar kacha. Owacho ni girach ahinya ka gintiere oko mar box. Ka gichopo iye kanyo to mako gi matin. Gigocho ka wasunge gin. Kamano. Baba ya wachopo kama otieke. Prediction mari mantiere kar ka Cape Verde nitiere kar ka Mauritania, Senegal kod Ivory Coast. Duoko go dhi chalo nade odiochieng' ma kawuono? Anyalo pick Cape Verde kaluwore gi modern football ma gitugo. Even though mpira ing'e ni en ga gimoro ma yore yore. Idonje pap kacha king'eyo ni o bwana ni madhi golo results midwaro to iyudo ka kendo pogre gi kaka ne ikete. Wan gi kanyo gi Senegal gi Ivory Coast. En mpira ma iye tek king'iyo kaka nyocha Didier Drogba noywak ne players. Ang'eyo ni odhi bedo mopogore matin. Ok odhi bedo walk in the park kaka Senegal paro no. En mpira ma kata ka surprise moro nyalo wuok. To Ivory Coast nyalo chamo game 1-0. Aya, Mali gi Burkina Faso, Morocco kod South Africa, mana kwatieko. Mali to dhi carry the day. Alafu gima nyaka iwe awachie ewi Morocco matin. Morocco nyocha uneno kaka nogo World Cup kendo place manotieke World Cup to gi kit mpira manyotugo. Alafu wachako AFCON. Iseneno kit display ma kata ka ok iwatch mpira go te, mpira mane iwatch inyalo wacho ni mae the best competitor e AFCON kae. Koro Morocco en odhi carry the day. Onge wach moro ni gidhi dhi extra time. Wasewinjo kilose ewi TV moko gi duto to Morocco ni makoro chaka iduogi pake mana ka Cameroon. Kamoro moka jwang' gi kanyo makelo wegi. Kako ni rok manya TM kaachiel koda ka baba yao kuom thuolo mar bedo kodwa odiochieng' ma kawuono ka waneno weche gi mag tuke. Watime kendo juma manyien wageni ka koro wasedonjo quarters bende koro ka osegore wanene kaka bende wadhi kodgi mana mapiyo piyo. Chenro ma kaka wanene chiegni chako e wang' jowi kod nyakalondo mar Ramogi. TM, ida medo gimoro? Cleo, ne nitiere gine moro coach mane wan go ka Onyicha nyohawi marach nowito wuon gi. Mos ahinya gotieno. Mano e wach ma an godo. Mos ahinya. Erokamano. Walemonegi kendo Nyasaye omed miyogi hoch makende Amen, e kinde ma bende gikale kuyo machalo kamano. Yes. Nyakwara Ramogi Jwang' gi kanyo yiena mondo mi koro watieki. To ikona kar ka ni kata ka watieke nitiere oganda ma bende osebedo kar kacha ka ni kodwa e mbui magwa duto te. Wagonu erokamano. Odong' mana dakika achiel kende to chenro ni mar kaka wanene bende chako kachiel kachiel. Wagonu erokamano kuom paro. Injinia Lazaro Kanyamboko wacho kanyo ni Gor Mahia FC en the best team for display. En kama jotugo show off their case for the world to watch. Mano wach maber. Jalang'o Avin mag Wish Loom, erokamano ahinya. Sylvia da Queen ni kodwa kar ka. Phoebe Olielo bende mantie kodwa kaachiel kachiel kod jogo duto moketo chenro. Ruth Nyathi Ochieng, AFCON ochopo e kukune, timbe matindo nywando madongo kendo gini bago ji. Imbe koro imiya bagni. Erokamano ahinya. Euphemia Akinyi watching live. Christopher Pondo ni kodwa e chenro. Nyakwara Ramogi Jwang' en sa ariyo mar okinyi seche mag Afrika ma Ugwe. Nakelo ni weche mag tuke okinyi ma kawuono ka wanono weche mag tuke manotimore e weekend mokalo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango, med pako timbi nyaka ichop dakika mogik. Kogoli tigoli, weri gi kanyo. Kik idhi e tim machielo, dipo ka itimo gik maricho richo, itere tim moro, mogogi mogolgi. Oriti masani, mabiro chenro mar kaka wanene. Oriti masani. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, Nitext provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join Nitext bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama, ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo nikod ndhadhu mopoto. Mit. Fweny maling'ling' ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, sa ariyo okinyi. Mana e Ramogi TV. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum. Mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara we blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso sa 5 okinyi. E Ramogi TV. Oh no. Nyakwar Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Be ing'e ni pok mari nyalo kelo ni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni en ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh Gill. Hangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro, hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito, kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always missing you. Twak gi jothumbe nyakwar Magajwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakwar Magajwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mano e ngomo wake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. Kik bayi. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bayi. Belo namba Number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro mabende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bayi. Apar gariyo tok saa 2 mar okinyi ma kawuono dwe ndalo 29 dwe mar 1 higa mar 2024. Ma dok wuok tich mogik mar dwe mokwongo e chak higa manyien. Kamoro amora ma intie nyakwara Magajwang' wan gi geno maduong' ni Jehova Nyasaye oriti kendo in gi ikruok makende mar budho kodwa okinyi ma kawuono e chenro ma kaka wanene kiwinjowa e Ramogi FM kaachiel kod nenowa e Ramogi TV achiel kachiel okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi machiegni wantie kod weche mathoth ma bende biro golo dok e iti, biro puonji kendo biro miyi bedo gi ng'eyo. Kaka pile jaluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Machiegni an jatatwak VOJ kaneno ka yawuot luo kaachiel kod nyar onagi ma iluongo ni nyakwar Oyieko Sajni Nyarawila nye japuonj ne kodwa ka okinyi ma kawuono mar go kodi mbaka nyakwar Magajwang' kaka pile e chenro ma kaka wanene. Hashtag marwa en kaka wanene e Ramogi TV kod Ramogi FM. Nyarawila we kawuono achake kodi mose nyikwar Ramogi Ajwang'. Iluongo ni nyakwar Oyieko Sajni. Oyieko Sajni. Sajni cha sergeant. Sergeant, yes. Amor ahinya ni nyikwa Ramogi ka kendo Nyasaye oritowa. Kendo waromo maber kendo wadwa twak. Ing'e ni gin ema gimiyo wachiewo ga pile. Samoro iwacho ni denda ojony tidog iwacho niya nyikwa Ramogi dwa ritowa mondo giwinj ane ni tang'o ma wan godo manyien kata ang'o ma wadhi puonjogi. Koro wagone Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya. Mar ariyo agone Nyasaye erokamano wetena Ken to gi Fred. Ni wayudore kendo. VOJ pile pile sama itayowa kama to wan be wamor ka wawinjo kaka ji winjo gik mwawacho. Erokamano. Inyalo chako none to gin weche mage misebedo kiluwo maber ni gi marachni? Aparo ni marache mang'eny. Aparo ni juma mokadho cha ok nyiche ber kodwa ahinya. Ka wachako gi weche mag joma mine. Nyocha ineno ka niche obede nek mang'eny mar joma mine e ute midake matin matinde ji luongo ni Airbnb. Ineno ka ng'eny osebet ka wito ngimagi to kata manie madhi e ute kuondego to kata manie utegi be iyudo ka nitie jok moko minego nikech gwenyruok mar yot gini. Koro aparo ni ok en mtindo maber, en ni mondo wang'e ni to wanyalo ng'iyo nade kata ka en weche mag mental health kata kang'o to wanyalo jiwo jowetewa nang'o. To machielo kendo manodonje malit ahinya to nyawadwa manche wawito mane oyudo ajali mar ndara, Dickens Wasonga, mancho ochung' ne jofwambo ma Kisumu. Kendo en ng'ama natiyogo kachako ndalo manachako tijwa mar fwambo ni katiyo Kisumu. Ne en ng'ama natiyo godo Kisumu kendo en ng'ama nche watudre godo mang'eny ginewa ma WhatsApp wa mineno ji wuoyegi. Koro aparo ni en mana dok ne fraternity ma Kisumu kwagonegi mos joma nche tiyo kode, familia mare gi joma nong'ete nikech kama oweyo to en kama duong' kendo nche otudo ji mang'eny. To katieko to en wach mar nyithindo manche otimo klas 8 madonjo form 1. Ineno kiwacho ni ng'eny nyithindo pok odhi e skul. Wasebet ka nche wawacho wach skul kae, kata kaka nche penj otim, kata nyithindo mane otimo penj mar klas 8 monego bed ni timo minister mar education owacho ni bro timo. Lakini litne en nyithindo mapok otimo ang'o, mapok odhi e skul go. Nikech kata sirikal noketo jiwo manche gijiwo go nyithindo mok nyal. Aseneno kata ng'eny ji nitiere mawuok oko mawacho ni kuonde ma nyithindo nitiere mok nyal ji oriwre nade mondo otim ang'o, mondo okonygi. Koro aparo ni mano e kaka onego wadhi mbele ni jodong gweng' chief gini onego bed ni winjre gi jodala mondo one ni to nyithindo mokwamo gi te nade. To ka en bursary, nyithindo madwaro ema mondo otim ang'o, ema mondo oyudi. Kik bed ni jok mayudo ok gin nyithindo ma onego bed ni ikonyo, to madwaro kony kabisa titimo nade, iweyo. Aparo ni mano be wawuo gi wajumbewa ni magi gik monego giket mbele. Nyicha neno county na ka governor na osechako wachno wik mokadho. Mano James governor James Orengo. To aparo ni en gima luwore counties te. Koro aparo ni giendelea gi gima kamano mondo wane kaka wakonyo ang'owa, kaka wakonyo nyithindo. Erokamano ahinya. Gavana oyawore. Oyawore nya Victor. Ami thuolo mar moso jikwa Ramogi Ajwang' tiwache mari maber misebedo kiluwo kaachiel kod marach. Ang'eyo ni richo to obedo mang'eny ni nyaka ne wachak higani e piny Luo. Moso jikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gichiewe okinyi ma kawuono Victor. Wageno ni gichiewo maber. Aparo ni ma ok abor ahinya gi kama Nyarawila kete ka luwore gi weche ma osebedo kata masebedo kaluwo. Achiel kuom gi aparo ni wariwore waduto mana mar timo mos ne family, anyuola, wede kod osiepe mag achiel kuomwa. Mano jafwambo mancha ni e gwenge ma Kisumu kocha, Dickens Wasonga. En gima aparo ni ncha no obwogowa waduto e sekta mar fwambo, but wakwayo ne family mare awi mar Nyasaye ni ibiro telo negi. Mar ariyo bende nawito achiel kuom minega, mano mama Mary Akumu, ma bende ncha nong'ere gi jaode ong'ere gi nying mar Akumu Bandu, mano gweng' ma Oyengwe Misambi kocha. Koro bende akwayo ne jodala duto te mos kamoro amora ma gintiere. Kopogore gi mano Victor, taparo ni bende nwang'iyo weche mag somo. Aparo ni en gima waselosi kae jumbe mokalo, to nyaka sani pod wayudo ni nyithindo ma kwan gi lach malaro mana 130,000 gi wiye. King'iyo figures manyo migawo mar somo chiwo, wacho ni pod ok odonjo e sikul nyaka sani. To ma en gima kaka wanene ka wasetwakie mar ariyo, kendo bende ka watemo loso to ere kaka nyithindo ma kamagi biro donjo e sikul. To malichie moloyo ni iyudo ni achiel kuom gima iwacho ni miyo nyithindo gi ok dhi e sikul en onge mar omenda, kata nok mar omenda, kata dhier. To mana kaka Nyarawila wacho ni weche mag bursaries gi to gi nitiere omenda mang'eny king'iyo nitiere bursaries to gi koro ok wang'eyo ni to ok gibedo streamlined koso gik nade. Nikech aparo ni ncha ne bursaries mag CDF ncha ne ogol, lakini bende giming'eyo ni CDF kawo mana bathe mar somo. Nikech king'iyo constituencies mang'eny, moko chiwo 2,000, moko chiwo 5,000, moko chiwo 10,000. 10,000 mano ok samoro ok rom kata uniform kende mar tero nyathi skul. Koro aparo ni magi gin mbaka ma onego bed ni wadhi godo nyime mondo wang'e ni to nyithindo gi ere kaka ratiro margi mar somo ok orochi mondo mi gibed ni ginyalo dhi nyime gi weche mag somo e yo mowinjore. Erokamano. Erokamano. Nyakwar Perez oyawore. Ibiro gi thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' tiliek no ni to mage misebedo kelo achiel marachni, achiel maberni. Weche to thoth. Achak gi maber. Gima ber na ni japiny ochopo kama en bende en kod lony mar ng'eyo gik matimore. Anya paro kane jatend piny ma koro sani matiyo ne wacho ni Kenya nitiere gi nok mar jomofuwo. Tapani sani koro konego wache ahinya nikech sani koro dhano omedo riekore, dhano nitie kod ratiro kendo ging'e kaka giyudo weche ma gidwa ni ging'e kuom sirikal. Ka itimonegi marach to giwacho ma gichwe gichopo kara nyaka sama gisieme nyaka wang' jatend piny owuon. Koro nyisi ni dhano osechopo kama koro gintiere kod lony gi ng'eyo matut ewi gik matimore. Maricho to thoth ahinya to kaluwore kod midhiero mana ka jowetena osewacho ma osebedo ka gore kuom ji mopogore opogore. Mano be ineno ka koro liel nomakowa pacho kacha bang' tho mar nyamera Alice Ope ma nyo nindo. Ma koro en lit ne anyuola mar kolal mangima to gi wan kaka anyuola kaka familia mar Jokomuga. Koro mano e lit ma wantiere godo. To kaachiel kod nyawadwa ma bende oselose mano Dickens Wasonga ma nonindo apoya bende kaluwore kod masira mar apaya. Gin weche ma keto chuny dhano kod lit to mak mana ni wadak e piny ma koro en mana ritruok to gi rito kinde mar ng'ato ka ng'ato. Erokamano. Miya paro wer moro mar Nyagendia wacho ni piny ok en thurwa. Kata kamano wan gi geno ni chieng'ono kata chieng' ka ochopo to wabro romo gi jawarwa kendo kata obedo ni wan gi midhiero mopogore opogore mag thoe ma sani dwa kwako piny mang'eny mokalo. An be akawo thuolo makende mar riwore gi jowetewa Ken Muga, Roslyn kaachiel kod gavana gi jowetewa duto mag jofwambo e bwo mabul marwa mag jofwambo kaachiel kod jofwambo oko mar Luo Nyanza kuom oro ote mag kuyo gi lit ne anyuola wede kod osiepe mar Akuba kaka ne waluonge go gi nying mar Mbola Dickens Wasonga. Ne wayiere higa mokalo chien kaka jakom mar Kisumu Journalist Network e kampen mane ochwe chieng' e bwo telo mar KJN duto te, jalup jakom, jokombe mopogore opogore kod members duto te. An be ariwre kodu mar chiwo mos makende kaachiel kod patron marwa mano Eric Oduor kaachiel kod ogaye marwa Luke Awich kaachiel kod Senior J Bonyo ma bende osebedo katayowa e grup machielo ma kelo kanyakla jofwambo mawuok e piny Luo e weche mag dongruok gi weche mag riwruok kanyakla. Ka ok kamano nyakwar Mgajwang' weche thoth ka kaka pile wabiro bedo dhi nyime kwa go mbaka gie sani yie mondo wadonj e chuny twak hie hie. Juma mokalo chien nyakwar Mgajwang' jotim ohala ma Kisumu ne obedo kod ng'anyo mar tipo kane gikwedo godo okang' mane okaw kod city mano ma Kisumu mar golo chik ne ibiro dar jotim ohala e chiro ma Garissa kaachiel kod Kanyamlori. Magi duto gin chenro ma bende city ma Kisumu kokalo kuom maneja margi Abala Wanga wacho ni gin mago mag chopo dwaro mar chik mar bero chal mar chiro kar city mano ma Kisumu mondo okete e ngadho mowinjore kode nyakwar Mgajwang'. Wach ma bende ne ok omoro kweth mag jotim ohala mamoko ma sani koro nyocha osaso ng'anyo margi ka giwacho ni chal ka gima city ma Kisumu itiyo gi telo ma ok ber ne gin kaka jopiny. Wawinjo anena kaka weche nobedo nyakwar Mgajwang' mana mapiyo piyo mana e Ramogi TV. Petition ne migepe mopogore opogore, andiko petition ne governor kaka ng'ano motelonwa e county, andiko petition ne EACC Administrative Justice, andiko petition ne Ombudsman, andiko petition ne DCI, andiko petition ne Senate Andiko petition ne county assembly. Migepe mar wachogo te gi jogo maluongogo te nigi ting' mar neno ni ng'ato ang'ata ma tiyo ne sirikal nyaka ti gi chike. Nitie joma odak e estate. Gin ei estate to utegigo nie borderline mar ndara. Koro gima gitimo, gimuko wall kata fence to gikawo compound moface ndara to giloko kiosk to face ndara. To gi extend kiosk go nyaka ewi drainage. Ondiek koro ok en kama ji odake. Ondiek en kama koro ji ogero mana kiosks. Giuso gik moko e lak ndara, gi mabade molil, gik mang'eny to gin ewi drainage. Gibiro nyaka e dho ndara ma kata kata kaka ji wuotho onge. By giko February, kwayudo ka pod in kanyo, mano wachni. Nitie gima iluongo ni sacco. Sacco ka sacco nigi ofis gi monego gibedie. Koro nawacho maber ni stage ma Kamas orum. Stage ma Biafra opposite kaka no rum. Kisumu Boys orum. By 15th February, nawacho maber ni kik loko to wasemiyi kuond miloke. Nawacho maber mwasedhi nyaka court. Judgment nogolo ni Nyamlori by 16th February kik ibed kanyo. Kanyo kethre ma kata nyocha kwatimo control drainage to pi ok ne nyal donjo ei drainage nikech kanyo. Koro wuog awuoga, ae koko mang'eny. Gima wacho ni simple, wuogi. Kigo koko kata ka muko kiosk mar girlfriend ni kata timo ang'o, bed abeda mos. Weya aweya titi, ati tija. To tarik 16 February, kik ayudu kuondu. City manager Abala Wanga wacho ni ae koko mang'eny. Tarik 16 kik yudi kapod in gi kiosk mari ka Nyamlori kata Garissa Lodge kanyo. Nikech owacho ni nitiere jomoko mogedo nyaka e otogoro mago pige mag minyaga kata ma miyo dongruok mar boma bedoe. Mano chuny wach Nyakwar Kajwang' kowacho ni gimiluongo ni Local Physical and Land Development Plan en gima nyaka gichop giketie chik mondo Kisumu obed mochanre. Ken Muga. Abala Wanga oloso wach mokelo gwenyruok mare gi jotim ohala gi jodak ma Kisumu. Chien kacha macha ne en Audi Ogada, jakom mar Kisirevo kane loso. Hapa ni dwa miyo bura ni nyawo. To awe Abalo titije. Abalo wacho ni weyo titije. Hapa ni an owuon aneno ka pek ok nitie ahinya. Mokwongo anyalo ng'iye, anyalo nene ni Abala Wanga kaka manager mar boma ma Kisumu. Otiyo tije mana kaka iwinjo osewachono. Nikech ing'e ni tayo boma ok en gima yot. To seche ma gima ber dwa ni mondo mi otimre to nyaka ng'itni moko bedie, ng'ur moko be nyaka bedie. Osebedo ka timore e pinje duto. Ka ok kata mana Kenya kende, ok kata mana Kisumu kende. Koro apani gima nitiere ka en ni dibed ni samoro kaka Abala Wanga wuoyo ka manager mar boma gi samoro kaka oloso e kinde ma odwa ni mondo okete tim chike ma matayo boma ema samoro dibed ni ineno ka gima otiyo gi agoko ahinya. To mak mana ni king'iyo gik motemo wacho gi ma otemo timo to nyisi ni adieri boma to nitiere kod weche mathoth e Kisumu ma pod nyaka tim mondo mi obed boma. Achiel kuom gi iwinjo kowacho ni kuonde makeyo pi taka. Ma kata kiweyo en owuon kowacho to en gima adier ni kuonde makeyo pi taka owinjore bed ni pi nyalo ringe ma gima ogeng'o onge. To iyudo ka dhano nitie mane osedhi modonjore nyaka kuonde ma kamago matinde kuondgi miwite taka, kuondgi ma dhano dino gi gik ma kama kama. Koro nyisi ni kapo ni ok ibedo gi agoko aina ma Abala Wanga nigo no to samoro dibed ni nyalo bedo ni matek. Inyalo chopo ni koro kinde ma koth chwe to oula opong'o boma ma kata kuma de pi luw onge. Mano achiel. Machielo, weche motenore kod arita kwe. Ing'e ni seche ma boma ok ochan maber to kata mana arita mare bende ok bed makare. Inyalo ng'iyo ni kata mana kok ing'iyo ni to nyamburko chung' kama nade, to apiko chung' kama nade, to namba mag apiko gin mage, to namba mag nyamburko gin mage, jo taxi gin mage chung' kanye. Koro mano temo gayo mondo mi kik midhiero mar rochruok mar arita kwe timre e boma Kisumu nyaka tibed ni itiyo motegno mar neno ni ichano boma e yo makare. Koro gimachielo ma apani kate ma koro kelo lweny en ni ing'e ni boma Kisumu kinde ma okalo machien nitie ka dhano no samoro no ng'ato nitie mane odak kanyo kamano ka gweng'gi. Ng'ato odak kata e chuny boma kanyo ka dalagi monyuole. En odongo yudo ka kwerene odak e iye kuondgo. Koro mondo mi iloke obed boma, nitiere kaka nitiere ji mathoth mane inyono tiendgi ma ka gi kacha. Koro lweny nyaka to bedi nikech nyaka to idar ng'ato kata kiweye mana ohala kende nyaka idar ng'ato itere kuma chielo kata inyise omany kuma chielo monyalo dhiye. To ohala bende macha ne kama noyawore mane ji timo atima ohala. Ji nodhi motimo ohala e yo ma samoro ng'ato iriyo ne ng'at machielo biro biro to yawo kare moro to time ohala ma ok oluw samoro okenge ma, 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 matayo chenro mag boma. Koro nyaka to gidar mondo mi eka yaw boma obed kaka owinjore bed ni bedo. Yo ma itiyo godo e daro ji ema samoro dibed ni ok ni kare nikech samoro ok omiu thuolo moromo mar ikruok kapod udwa ni owinjore bed ni udar. Ok onyisu ni to koro kudar to udhi kuma nade. Kata samoro kama udaru moterue no ok en kamoro kata ka ne en ohala to samoro ogolu e kama ne chiro yawore ma ndara chope mayot to teru kamoro ma koro diny ma kata jonyiewo ok deyudre ma mondo mi ochopi. Koro mago e kuond makelo lweny. To kapo ni ne nitiere chenro makare mar ni to kogol ji uh, osenyisowa ni kot udarowa e chiro e ma kama uterowa e chiro machielo to chiro machielo no ochalo nade bo oikore makare be yore mochomo kanyo ber to be nitie pi be nitie choche ma ji nyalo tiyo godo be nitie teko stima gik ma kamago koro iyudo ka johala bedo gi uh, mijing'o mar dar mondo mi giwe thuolo mondo yaw boma mano en wach machielo chik matayo bombe eh, nitiere king'iyo chik mane okadho higa mar 2011 uh, ma bende osebed kidoyo iye ma 2019 2022 no owacho ni to bombe owinjore bed ni bedo nade bombe madongo owinjore bed ni bedo nade to jalno matayo uh, boma kaka city manager ing'e ni ok ota boma en owuon nitiere board ma ochung' ne boma mangima ma board no ema miye tich Koro kapok uh, wawacho kata ni samoro uh, uh, manager mar boma rach mm -hmm. to owinjore bed ni openjo ni to board mar boma to ni kanye mm -hmm. to be gineno ka nitiere okenge miluwo makare matayo chenro mag boma nikech gin ema girito boma manager en ena koro jal ma koro nigi oket mbele kacha monyalo dhiro agenda mag ma, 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 ma board nitiere godo mm -hmm. Mogik ka alose wachno nikech en mana gima ilieka lieka En eh, wach motenore koda chike mag doho. Doho nitiere, orito japiny, orito sirikal, orito waduto. Koro kapo ni uh, oseyangore ni igedo kama ok owinjore, to doho ogolo chik ni mondo idar tarik ma kama. Yo mayot mar tiyo ma, mar, mar tiyo gi mano en mako bura machielo e, mar wacho ni ah to ng'ade kama mm -hmm. to mak mana ni wan samoro nitie ikruok mok waketo makare Koro kaka riwruok marwa kata kaka an, an awuon awuok adhi e doho mondo miya mondo chwalnwa go nyime. Erokamano. E, mano nyalo bedo maber moloyo samoro ka wadhi e koko ma oko to ing'e ni joho koseng'ado to oseng'ado. Erokamano ahinya. Ne en wach mane wadoo mana iye matin. Nyarawila. Apana Nyakwar Sajini. apana bro mana kawe gi kama Ken oweno. Aparo ni gima onego ji ong'e ni nitiere chik mar Urban Cities Act. Urban Areas and Cities Act manyiso kaka counties onego bedi especially manitiere gi cities kaka koro Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru ginigo kaka onego chan. Mar ariyo, ing'e ni pile pile wasiko ga ka wawacho ni to be jo planning, physical planning timo nang'o. Manyiso ni ka sani akwayo plan ma Kisumu to onego bed ni ayude plan ma kamoro amora ochanre maber kaka otimo ang'owa kaka onego obedi. Mar adek, ing'e ni Kisumu last year no host Africities, ninth Africities. Nitie gima nomiyo chenro no okel ang'owa Kisumu. Nikech koro ning'iye kaka achiel kuom cities mosebet kaler. Ing'e ni pile niwacho ga ni, ni kidhi eh, Rwanda tiyudo ka Kiga, Kigali ema lere kabisa. Koro Kisumu be nitiere kaka tinde sani nche yudo status no mar lerno. Koro kiyudo ka Abala Wanga wacho kaka city manager wacho ni en gima nosedhi e doho. En gima ne gisewuoyo gi jopiny ma ginyiso ni tarik ma kama kama onego bed ni usetimo ang'owa Usedak. usewuok. Koro penjo monego bed ni wapenjo ji kaka Audi gada, ogada gini gi jomodong' mawach, mapingo wachni en ni to be county notimo public participation. To ka notimo public participation ta, pe, pek mane mane giketo mane giwacho niya a ooyo kata kupango kama to wan to waneno pek mantiere ka nikech wadwa ni mondo ulosnwa achiel ariyo adek koka koro wayie mondo watim ang'owa Walu chik mudwarono. To ka magi nok giketo, ma Tirik nobet mawacho dhi nyaka e doho ma doho ng'ado ni nyaka giwuogi. Taparo ni ka debe to dine giwinjre mana kata ka en tek ni movement ne mantie to giwacho ni miwauru nafasi ma kama kama mondo wane kaka wanyalo timo ang'o wanyalo wuok. Wan jomodongo Kisumu kata king'iyo Kisumu Boys an nasomo Kisumu Girls. En kama onywandre ma kata kineno in ng'ama kiwuok e ndara to matatu nitiere kanyo to apiko ni kanyo to chal nade ma kidonjo to chal ka gima en emonyisi wang' Kisumu. Koro ing'iri tipenjri ni to ma e wang' Kisumu to koso nang' kar Kisumu Boys gini cha ineno kaka kanyo timo ang'o? Bondo mowuok. Mowuok. To kata Garissa Lodge onge ng'ama ne kia Garissa Lodge. Garissa Lodge ji te ong'eyo. Lakini sani koro kama wantiere gi lony manitiere nyaka umbo ng'e niya to ere kaka wanyalo loke ma koro obed maber ma wawuoge gine mabati moko mane wantiere godo ka. Koro ka county nitie kaka opango, city manager gi board ne osebet piny mopango ni kamae kaka wadwaro ni mondo county wall ochal. Taparo ni ber mana ka business community be winjre kodgi. Ang'e ni dhano tek ga ahinya nikech change to onge ga ng'ama dwaro change, ji te resist change. Lakini nitiere sama kosedhiri mineno ka dieri change no biro tidogo wacho ni ah to be kara nok orach ahinya. Wakia gimomiyo nwatimre nade? Watamre. En mana naparo ni ji ng'iyo comfort zone Kisumu Boys kacha cha ka ang' alor to wuocha nyiewo kacha cha tiaga kani gini kucho cho Kibuye gini kacha cha kilor to chiegni. Koro ka ng'ato dwa nyisi ni mondo idhi mabor tidog ing'iyo tiwacho ni to customer be abro timo ang'o? Abro yudo adier. Lakini county ma wawacho ni en city nyaka obede kama chiro ma lewni gini ok bed abeda ndara ma kichopo ni to ni magi gik mitimo nade ineno. Koro mana kaka city manager okwayo weyauru mondo ang'o ati to wan kaka jo kaka wanene wan be wakwaye niya obed gi business community mondo giwuo ka public participation ok otim to kanye ma mondo koro lony obede mondo giwuo giwach ni to gini wanyalo time in phases koso wanya time nang'o to watime kapok tarik mane waketo cha timo ang'owa ochopo. Erokamano. Fred, ma ok en mokwongo. Magi wasebedo kwaneno Kisumu ka ndalo moko mane igero chichwa Kisumu cha kata na Uhuru Business Complex Kibuye. Kibuye en ana ywaruok ma ka kod kacha. Ing'e ni sani timre sama county nchi ineno koyudo pesa dong World Bank omiyogi 1.4 billion mar facelift. Koro ibro time nade nikech gimomiyo support no biro ga mar cities en to turn around face mar Kisumu. mar the city. Mar the city. Koro pesa ok wanyal miyi ka koro things are going to be the same to pesa tutimo nade uchiwo. Pesa osedonjo. World Bank osekelo pesa mar loso Kisumu. Johala ywak ni oyo ni ok timre. Abala wanga ni tarik 16 nyaka to. Pesa osedonjo Kisumu kendo pesa ilo ji. To Victor, rieko loyo teko. Gima miyo rieko loyo teko en ni kidwa yang'o gweno to in gi yore ariyo. Inyalo amua mondo ilaw gweno aching' e dala ka gweno go koko, kata inyalo miyo gweno bando tidirone kachiel achiel ma gweno donjo ei ot kaeto ithung'e timake tilose sup. Iwinja? To welo chame. Aparo ni gima ba Abala Wanga gi telo mar county ma Kisumu kata city management temo timo en gima ber ma wayiere. Mak mana ni waduto wawinjore ni kakitime ema ok time e yo mowinjore. Nikech kirango karango kata mana Abala kaka wuoyo taneno ka agoko thoth. Gima miyo agoko bedo thoth ni ema ok ang'e ni to agoko ni bedo mathoth nade nikech Victor katiba oyie weche mag dialogue. Mano emomiyo ineno Nyarawila duoke public participation. Ang'o mamono jogi mondo mi gibed piny? Nikech Victor nitiere gimomiyo e muma kacha nondik sitori mar Lazaro gi jamoko. Kinde duto wabiro bedo gi jamoko to Lazaro biro bedo. Gigi te biro ng'iyo kata mana Nairobi kae. Wan gi Green Park terminus ma ok ti, ma bende notiyo go omenda mathoth. Kane idwa ti kode to weg matatu pacho kae nobetie piny ma ginyiso piny owacho ni gini ok dhi konyowa. E seche ma wawuoye ni nitiere chiro moger Kangundo Road kacha. Mano onego bed ni jo ohala ma Marikiti dar dhi dhiye, pod ok gidhiye. Kaluwore gi interest mar jo ohala gi. Koro aparo ni gima onego bed ni timore kae mokwongo, En ni nyaka county management ng'e ni jok ma gidil godo gi city management gin dhano. Bedo ni jogi samoro gidhier kata gidak kuonde mongore, mano ok makosa gi. Ere kaka ginyalo bedo mondo mi gitudre gi jogi? Nikech gima iwacho Victor, dwokowa nikech mae ok e okang' mokwongo ma gik ma kamagi timore. Nomuk Kibuye. To wi kik wil ni sama nomuk Kibuye Victor, nitiere jok ma samoro shock nogoyo. Mamoko kuomgi nodhi kata motho nikech nimuko Kibuye sama corona ne nitie. Ma emomiyo kizungu wacho ni gik mitimo onego bed gi human face. Nitie joma shock nogoyo moko, ineno kaka ohelegi gi nokethore nikech Victor, an asetimo ohala matindo gi, ang'eyo gi. Johanda Swekra ni en bende nitiere, ok inyal ng'eyo ni samoro to kendo bende kiduogo ing'iyo ni malitie moloyo sama ineno ka gik magi bende ineno timore, nyithindo bende nitie madhi sikul. Samoro ng'at mineno uso kata mana biskuit e gari ni Victor, kise aiye chandruok mana kaka Nyarailo wacho, amba asedak Kisumu, asedak Nyalenda, ang'eyo. To kata mana Nairobi ka bende wasedak e kuonde ma samoro ni piny go ka koro ngima biro mos mos ma koro ji gi kama ji nitiere. Gima duong'ie moloyo ni to ere dialogue gini? Tapenjora Victor ni to MCAs kata jotelo ma Kisumu to ni kanye? Nikech onego bed ni gibiro kaeto ji bedo e twak. Jopiny odong' kendgi mana kaka wasebedo wach. Nikech kineno ng'anyo mane otimore cha, an anyalo wacho ni en gima ber nikech mokwongo jo Kisumu notiyo gi ratiro margi e katiba e ng'anyo manyocha ne gitimo cha. Nikech mana kaka ne ging'anyo ne William Ruto, e kaka bende gineno ni kare bende ginyalo ng'anyo ne tend bura ne telo ma Kisumu ni. Nikech ang'o? Gima miyo jogi ng'anyo en tiende ni othung' gi. Ere kaka ginyalo betie mondo mi giwinjre? Nikech Kisumo en boma mar en bombwa. Sama ogere modhi maber kata odok kono omenda koro biro koro ero ilo ji kamano. Lakini jo Kisumu go ema onwang'e konyruok. Nikech samoro ng'ato oseketo ohande kamoro Victor, kata ohande no tin. To ber ng'ama nigi ohala matin moloyo jakuo. Nitiere kaka king'iyo kuonde maber ma ibi losi kaka idwa ni obed maberie no. Sani kidhi Kisumu tibiro yudo ka nitiere mana samoro jomoko mawinjo maberie ema baye gi guogi ka gikawo yamo maberie kuonde mosedarie ji. Mano bende ber. Mak mana ni kinde duto ng'at ma yuto ne ni piny cha bende biro bedo ok ginyal rumo. Emomiyo ng'ato ka ng'ato timo mana okang' mos mos kaka Nyasaye medo konye. Koro an to gima dokie manyalo wacho ka maduong' ni number one, telo mar county assembly oseduoko jo Kisumu piny. Nikech king'iyo kata mana sama ne joka ng'anyo ka onge kata mana jatelo mane owuok mondo mi obi owinj ni to petition margi gin ang'o. Victor, sama ne MCAs yware Kisumu kacha, nineno ka telo mar duond bura mar ODM ne odhi moromo gi joka ma ji nowinjore. Kamoro amora ma ji yware, nyaka winjruok bedie. Nikech tiyo gagoko kaka koro Abala Wanga wacho nodhi tiyo godogo. Samoro ng'at ma jogi dhi hinyo en mana watne, to kata ka ok watne, jogi bende ok ohero mondo gibe bed kacha. Nitiere gik mathoth monego bed ni boma ma Kisumu ong'iyo, nikech adier en ni kiyudo kuoma dhungruok ng'enye, insecurity bende bedo nikech kata nyoro ni inene Ramogi e TV kacha godhiambo, nitiere ywa apiko moko mane oginene. Nikech dhungruok gi ngowruok mar kuonde mang'eny miyo jonjore yudo kaka gitimo ang'o. Samoro kata iwuotho kata jolimbe wuotho tiyudo ka ng'ato oringo gi bag ni odhi godo. Mak mana ni mae ok ochuno ni koro inyalo ti gagoko mathoth ka jogi dhi janyasa jopiny. Ma emomiyo katieko Victor, Abala bende nyaka ng'e gi jok ma gitiyo godo. Ni jogi kata sama gibero boma ni en ni mondo mi okony jo Kisumo. Koro sama giseng'eyo kama e, kata ti mana gagoko machalo nade, giko ni nyaka gibed piny ma gilosi ma ging'e ni to ere solution ma ginyalo chiwo. Jo ohala gi bende nyaka yie gibi mondo mi gibed piny. Ma Nikech, emomiyo nikech city manager wacho ni court nosemake a ruling. Nitie petition e court. Tarik 15 ema ne jogi nowinjore ni to gidar. But tarik 16 dwe mar ariyo onego bed ni gisedar giwe kanyo thuolo mondo sirikal otim gima onego bed ni koro gitimo. To bende nitiere cases moko ma bende samoro inyalo yudo ni kata jo ohala gi bende odhiye ma samoro nomuk gigegi ka court ruling pod ok orumo nikech wang'eyo ni Nikech court ang'eyo ni, ruling ang'e ni mondo ochop e court nitie gik mane gi contest ne giywago. Nikech achiel kuom gik ma court ng'iyoga en public participation mane Nyarawila wacho ni. Gima aneno ka biro duogo irwa kaka jofwambo ni mondo wang'i anena ni to ruling mar court ni nong'ado ang'o gang'o gang'o. Nong'ado ang'o? Petitioners no pedho gik mage mane ging'urgo ne city management. City manager. Ma biro konyowa thego gi nikech gini kaka odhi ni jo ohala ywak. Kisumu County bende biro wito revenue, of course. Njore nyalo medore nikech jomoko biro wacho ni kosemuk kuondewa mag dak kata mag ohala to koro option machielo en mar donjo e njore. Ikete kama adwa tigo godo Victor. Ing'eyo ni kapod ok inindo kech kata inindo gi nyuka to samoro kineno johanda swekra moro e chiro kacha tinyalo nene ka ng'ama chandi. Kata kineno kobiro e dho kiyoni mar gari kamano gi biskuit tinyalo nene ka ng'ama chandi. To samoro ne wan samoro jok mosenindo kech ming'eyo ni jachumbu kata miyo mineno obet gi machunga adek no kouso kidhi ikeyo machunga neno tiketho ngimane. Kiwinjo to ka okel gini e nyimi kata in a judge kata in a ng'ata ng'ata inyalo winjo pek ma gini ni godo. Nikech mae ema miyo ipenjori ni to dipo ni bende nitiere seche moko ma bende jopiny kata johala gi bende kowoga cases moko e court to nikech agoko tiyo mang'eny iyudo ka margi ni ok ne. Mogik e wachni Victor, ni neno ka tend William Ruto bende ne muko ute mondo mi ger ute mag affordable housing ka. To ni neno ka telo mag Azimio nyo odonjo Mzambweni kocha Mombasa kucho motemo chung' gi joka. Koro aparo ni gini ok onego bed mana ni kaka ineno lit ne jok mineni muko ute gi Kisumu ka ma opposition wuoye ka. E kaka bende lit ne ute ma bende iketho Kisumo kata mana ne jok ma bende idaro kuondegi. Koro kaka lit ne joma ni malo e kaka bende lit ne ng'at man piny. To maduong'ie moloyo ni gigi te gima nyalo loso en mana ka ji obedo piny ma ji owinjore ni to boma en marwa, ohelni ma waloko gi bende marwa. Ere kaka inyalo kony gine ma omiyo achako ni kawacho ni yore ariyo minyalo nego godo gweno, inyalo lawe aching' kata iorne bando tiywaye mos ma gweno weni bwana to kawuono mor machalo nade to kare ok ong'eyo ni pachi nie kanyo. Erokamano. Weche mag gweno gi kado mapiyo piyo jokama Lucas Aringo matek ahinya. Abala Wanga wacho ni osebet kowuoyo gi jogi mosekadho higni 2. To kata doho wach ni osebet e doho higa achiel. Koro ema koro nyiche kes mar doho ok odhi negi maber. Ma koro doho wacho ni omiyogi ndalo 60 mondo giwuogi. To pod oduogo mana the same thing. Ni kata ka doho ng'ado kamano to gidog gidhi giwinjre. Kata doho migi mandala achiel. Mondo giwinjre ni tinyalo time nade mana gima injo ka Fred wacho ni human face. Mondo mi kata ka ng'ato dhi to gikego bo oyudo kaka ochoro mok ni gike lal gik moko kethre kaka ogolgi. En mana ni nowacho ni kawaida marwa kaka jo Afrika en ni ok wayiega dhiruok no nyaka bede ywaruok no nyaka bede matin eka gik moko timre. Mana kaka jowete osewacho wan gi geno ni jotim ohala biro bedo gi winjruok gi county mano ma Kisumu kata city management mano ma Kisumu. To wach maduong' moloyo en ni sama idarogi Kanyamlori kod Garissa no migi kamoro machielo ma gidhi chunge ma oseikore. Ang'eyo ni wach mosebedo ka nitiere en mar Uhuru Business Complex ma bende ywak osebedo ka nitie ni kaka nopog ji stalls kanyo. Weche ng'eny ma bende chal ka gima paro moro wuonda ni kaka jofwambo wan gi ting' mar temo doyo ni to gini inyalo kony nade mondo obed kaka jodiere manyalo thego weche gi duto mondo jopiny obed gi ng'eyo ni magi weche manitiere e mesa makelo yiero ke city mano ma Kisumu. Gombo marwa maduong' en ahinya ni ng'ato ka ng'ato ngimane ma pile ka pile oyude gimoro monyalo dok godo pacho ka okonyorego pile ka pile. Ka ok kamano nyakoro Mojwang', ripot mar kwota mokwongo mar hik manyonge mar 2023 24 nyocha ogol kod controller mar budget Margaret Nyakango mag bende nyiso ni counties mekwa ne hinyo keto pesa mathoth kata notiyo gi pesa mathoth e weche mag gik moko ma ok ochuno. Pesa ma Kilwengo ema nokete weche mag dongruok ka counties maromo 10 ema bende wacho ni ne odhi ataro gi chik mar PFM Act ka pesa mathoth ne otigo e weche mag osara gi weche mag mamoko ma ka kod kacha mag rito fees to weche mag dongruok ne onge pesa moro amora manoketie. Ma wach ma oketo governors kama diny miwuoro ka jopiny bende koro bandho ni to agenda mar dongruok mane giwacho kinde mag campaign ochopo gi kanye. Ken Muga, ma en wach ma osebedo kwa luwo kawuono loko kite ni nitie jomoko ne tiyo gi manual system mar chulo ji osara to sirikal mangima national gi county governments nitie gik miluongo ni IPPD ma onego bed itiyo godo e weche mag chulo osara. Limbe mane governors timo oko gi limbe mane gitimo ka gilimo godo weche mag dongruok ne okawo pesa malach ndi executive gi county assembly. Ng'ur osebedo kuom kowuok kuom governors. Yes. Kokalo kuom riwruok margi ma otelne kod Anne Waiguru. To kata governors giwegi kaluwore kod ripodno mane ogol kod Margaret Nyakango. Ing'e ni budget gima ber na ni katiba mane wakadho ni iwacho ni oyawo thuolo ma demokrasia malach ahinya ma samoro dibed ni hinyowa. Jomoko ng'iye kamano. Tapa ni en katiba maberie moloyo nikech gimoro amora oga. Kiomo ni dwa dhi ahinya tigayi. Omiyo nokel jaga budget. Dibed ni report ni onge to samoro di koro gik moko kethore to jopiny ok ng'e. To kata wan jofwambo gi keyo di koro samoro nitie weche ma ituonowa ma ok wanyal yudo. Mondo mi wang'e kaka counties tiyo ok wanyal dhi irgi achiel kachiel nikech ginyalo wuondowa. To jaga budget to koro chik osewacho ni nyaka to yud report kuomgi. Koro ma iyudo kaka wan be wayudo gima wanyalo keyo ne jopiny. Kapok amulo gimoro amora to anyalo mana ngeko mondo japiny ong'e ni to kwan chalo nade. Mana wiye awiya ng'e ni owetena biro medo mamoko. Iwacho ni kochakore dwe mar abiriyo nyaka dwe mar ochiko mar higa mokalo mano kanie hik omenda mar 2023 2022 gi 24. Omenda nosetiyo ma kwande rom siling bilion 67 no, gi milionde modhawo e bathe. Iwacho ni oti kode e yo mar rietha. Ting'e ni king'iyo kaka omenda ni otiyo, tineno ka thothne jaga budget wacho ni oti kode e timo ber moko mag alwora mar samoro apise mar governors gini. Gimiluongo ni landscaping. Ipidho lum kamoro, Pidho iketo mafua. gimoro mafua moro. Ofis governor obede gi ranyisi moro mar telo. Nitiere chudo mag omenda ma ichulo kaluwore kod bedo ma jotelo bedo ka gin e romo, gin e bura, iluongo ni sitting allowance. Mano be okawo bathe malach. Kaeto nitiere wuodhe ma itimo e yo ma samoro ok nyal konyo japiny achiel kachiel. Mano wuodhe madhi oko miluongo ni foreign travels to gi wuodhe mitimo atima e kor gweng' kuondgi. Gi ng'ato wuok e boma machielo dhi e machielo iluongo ni local travels ma bende omuonyo omenda. Ka jaga budget poge mawacho ni MCAs kech ing'e ni county wantiere kod sirikal maduong' e county, sirikal mar county to wantiere kod od bura mar county ma koro loso chike. Koro opoge mowacho ni MCAs e bedo margi ka gi buche magi ma gibedo go to gi romo ma gibedo go go gichamo ma ok tin ne milion 312. Mano e bedo margi kende. Koro gichulore mano. Ting'e ni mano nyisi ni medruok obedo ma mar atamalo madirom 200 malaro ma 250. Nikech e thuolo maromo kamano e higa ma 2022 ne en siling milion 89 mana MCAs ochul e bedo margi kata romo margi e thuolo machal kamano. Mano kichako dwe mar abiriyo nyaka dwe mar ochiko mar higa mar 2022. Koro nyisi ni sani ne wantiere kod MCAs mane ochulie mathothe moloyo. Wachako walimo machielo. Mano koro kiduogo korka MCAs ka bende. Nyisowa kacha ni maromo siling bilion 3 notigo gi MCAs e wuodhe maggi, mago mag dhi oko to gi mag wuotho wuotho e iye kuon. Ng'ato wuok odhi Uganda, machielo wuok odhi Nakuru, kamano kamano. To nyisi ni ei dweche 3 mane MCAs gi tiyo, mane kind dwe mar abiriyo gi dwe mar ochiko higa mokalo, ne gitiyo e kor lwasi malo ka e ndege, kata gitiyo e ndara, kata gitiyo e reru, gach reru. Moko be samoro tiyo e pi, gin e meli. Koro ne gin e wuoth. Mano siling bilion 3. 3. Dweche 3 bilion 3. Dweche 3 bilion 3. Sirikande 47. Aya. Koro wachiwo ranyisi. Mano ma pod an e MCAs ka. Omiwa ranyisi mar Migori County. Ma wuodhe gi ma e kor gweng' ma ei Kenya ka, ne gitiyo gi siling milion 81. Kochako dwe mar abiriyo nyaka dwe mar ochiko mar higa mokalo. Gitiyo gi siling milion 2.7 e wuodhe madhi oko. Gidhi Tanzania, gidhi Norway, gidhi piny Uganda. Gin wuodhe mag samoro somo paro, somo rieko, luwore. To Nairobi tiwacho ni mano tiyo gi pesa mathoth ahinya MCAs mage kane gichamo maromo milion 94 e wuodhe mana ma gitime ei Kenya ka. Gichamo milion 31, mano milion 31 dwe ka dwe. Dwe ka dwe. Aya, wuodhe gi madhi oko gitiyo gi milion 8.9. Koro mano nyisi ma kane MCAs bende otiyo gi pesa ma ka gi kacha. Ka counties magi bende wach kacha ni osara michulo ma ka gi kacha ne gitiyo gi ma ok tin ne bilion 41, mano ka gichulo go osara. Mano king'iyo counties te 47. Counties bende notiyo gi ma ok tin ne siling bilion 18. Iloso go achiel adek, geche moko samoro okethore kacha. E, samoro pap moro ma samoro onego bed ni itime nyasi moro kama ikongo iye koro kongo giloso gik ma kaka gi ka gi kacha gitayo chenro mopogore opogore kanyo ne gitiyo gi pesa modhuro ka mana mathin kolaw maromo siling bilion 6.9 mane oti godo e chenro mag dongruok. Koro nyisi ni nitiere wach, nitiere penjo nikech jaga budget to wewa gi wach ma koro omiyo nyaka watwagie ni thoth wuodhe mane itimo gi MCAs kata thoth omenda mane ichiwo ne wuodhe madhi oko kata ma itimo e diere ka gin mago ma ok opuodhi. Nikech chik wacho maler ni owinjore bed ni itimo puoth kendo owinjore kata ni migawo mochung' ne chenro mag dongruok mag gwenge owinjore bed ni nitiere kod report mopuodho ni MCAs ma county ma kama dhi e wuoth ma kama gidhi timo gima kama gidhi somo kama to be en wuoth mochuno nikech ing'e ni kanyo be nitiere wach. Governors wegi to wacho ni adier inyalo seyowa to wan be wanyalo seyi. Nikech ka koro intiere kod gopwa mok idwa chulowa to in e sirikal mamalo mowinjore bed ni chwalonwa pesa. Manyiso ni wantiere kod gope mane samoro ne kaka governors noyudo ka ne nitiere kinde ma gidonjo. Nitie gope mag joma ne ochiwo mwandu ne county, gope mag joma ne omiyo rak mane otayo chenro mag dongruok mag county ma ka gi kacha e gedo. Nitiere gope mamoko ma ibandho counties ma ka gi kacha. Gope gi thoth mokalo. To kane iwinjo ni kane jaga budget motelo kane owacho ni owinjore bed ni koro governors ng'iyo ni giketi achiel kuom gima gimiyo pek en chulo gope ka. Manyiso ni pesa kobiro to gima ikuongo imenyo mokwongo en ni to gowi mane manitiere mondo mi kik wabed ni gowi madhungore kadhi nyime. Koro governors wacho ni yawa wan ka pesa obiro to chomo go ochomo gope ka. Ok en echwa. Koro penjo nitie ka ariyo. Odek pesa mar governors kapok ochopo mowinjore bed ni wuok e sirkal mamalo mondo mi ochopnegi. Koro mano en achiel kuom nyawo mosebedo ni pesa deko ma ok ochopo. Governors pesa ma giyudo cha iyudo ka thothne idwa ni mondo mi rie mondo mi ochul godo gope ma pod ongirore kacha ma medo mana nywandore. Mak mana ni ipenjo ni kapo ni iseketo mathoth modhi ne gope to matin modong' ni itimo kode ang'o? Koro ka eming'iyo gima mulo japiny achiel kachiel. Ka ing'iyo ni siptal ber, ke japiny nyaka yud thieth, nyaka obed mangima eka onyalo tayo chenro mag county, eka onyalo dhi timo ohala moro motimo mondo mi omiyi osuru minyalo choko mondo mi counties oyuti. Mano kelo e wach mar ni choko mar counties be ni piny. Own source revenue ka. Koro choko margi be ni piny. Koro nyiso ni rem wuok malo to rem pod wuok e igi ka be kendo. Koro choko mar counties be iwacho ni choko mar counties osebedo ka nitiere piny. Mak mana ni sani ka ning'iyo report mane wuok cha, nitiere moko mosengarore, machalo Murang'a gini, mano ongarore, mochoko maber berie. To koro nyisi ni nitiere rem korka sirkal to nitie rem korka samoro kaka itayo counties bende. Gimachielo mogik kapod ka wene jowetena gi en ni owinjore bed ni wachak wang'iyo gimachielo ni seche ma governor tayo chenro mag chulo osara. Tichulo osara ne ng'ama samoro en owuon ok ongima, samoro nose kata nindo to nyinge ni e list. Samoro governor ni chulo osara ne ng'ama samoro en ng'at achiel to en gi nying adek to gin e buk achiel mar register mar osara ni. Samoro ichulo osara ne ng'ama owinjore bed ni chamo osara mar siling 20,000 to kaluwore kod lony mare gi thuolo mare, lakini iyudo ka samoro nitie kaka oboke mage ok ler kendo koro ichulo osara mowinjore bed ni ichulo mar kata mar siling 400,000 moro 300,000 moro. Koro nyisi ni duruok mane register mar osara noduore godo bende osechando governors gi mathoth. Omiyo ka thothgi ka nodonjo nochako timo yore ma ginyalo yweyogo. To magi duto pod thuolo dhi, to omenda pod dhi adhiya nikech ok inyal dhi adhiya tigolo golo ng'ato ni in ok achuli osara apani achich kodi. Nitie process, sirikal nigi chikene moko ma bende nyalo kawo thuolo malach ahinya. Koro kata king'iyo ranyisi mane Ndara ok ogolo cha, giselalo ma ok tin ne siling milion 600 gi wiye nikech mana chulo jotich ma samoro ok owinjore bed ni chulo, tich maonge samoro gik ma kamago. Koro nyawo nitie koni gi kocha, nyawo nitie koni gi kocha. Ang' nonachaka kapo ni ayudo thuolo machielo ma samoro ka ang' ichak indesona. Erokamano. Abro miyi thuolo. Abro miyi thuolo nikech saa adek ochiegni chopo. Saa adek wadong' kod dakika moromo matin ne ariyo chopo saa adek mano mar okinyi ma kono nyaka mwajwang'o. En thuolo maber ma pod wadhi nyime kod go mbaka maduong' ka watemo ng'iyo ni to counties mekwa tiyo kod pesa nade kaluwore kod ripot mane ogol kod controller mar budget. Penjo maduong' ma jopiny ang'e ni biro penjore go en kokalo kuom article namba 204, 205 gi 206 ma bende miyo controller mar budget teko mar temo gayo kendo ng'iyo ni to budget mag counties mekwa iketo gi e tim nade. Roslyn, ka ng'aduogo iri, ing'e ni ng'ama onego bed ni iseyo ka nikech budget koselos e county kokalo process go te nyaka mi controller mar budget ema approve ni budget ni olose kaluwore kod dwaro mar chik. Approvals mag pesa madhi ne local travels kata itemized budgets kaka gikete gacha. Doge mana COB ema puodhogi. Ing'e ni VOJ nitie gima jopiny onego ng'e, nitie gima iluongo ni County Allocation of Revenue Act. Act. Pesa no biro ga koketo ni pesa equalization fund ma omenda mapogre marom e counties 45 ni to gi mimiyogi kaka hola ma en additional conditional grant mabiro nitiere e karano. Bang'e nitiere gima Senate kadhoga miluongo ni monthly cash disbursement schedule. Gino kobiro to obiro gi pesa madhi e executive manyiso ni madhi e county owuon ma governor tiyogo gi pesa madhi ang'owa Assembly. gi madhi assembly. Nitiere gimoro kendo mantiere mikadhe chikni kobiro e Senate mar karani miluongo nang'owa budget ceiling. Manyiso ni budget ceiling ni nyiso county ka en assembly ni pesa ma kama kama emunyalo tiyogo. Kik okadh kama oketo no. Basto mar executive be pesa ma kama kama ema nyaka otim nade otigo. Make mana kanyo make mana kanyo kik iweye mok iwachonwa ka ang' waduogo kendo nyakwar Mogajwang'. Kama ber ahinya ni Ramogi FM manyalo lal e county ma Kisumu kod alwora mar rapim mar 107.6 FM oduogo e yamo. Erokamano engineer Ora Washington kuom miwa report ma kamano. Koro inyalo yudo Ramogi Radio maber e rapim mar 107.6 FM ka in Kisumu kod alwora mare. Wakawo yueyo matin nyakwar Mogajwang'. Ochieng' Emmanuel kod weche manyien lak saa adek mar okinyi ka gin mago motuche kor gwenge. Bang' dakika 10 kende waduogo kendo e Ramogi FM. Kata kamano wabiro medo somo ote magi e Ramogi TV ka warito Emmanuel Ochieng' otiek weche manyien e lak saa adek okinyi ma kawuono kete mana ka. Mondo iyud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tune mari, di mana star 860 star 418 hash. To parie niya, Ramogi TV e od jower duto, Nyasaye mad gwedhu. Baya, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Naweka kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na inshura. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mohamed Kudus en jatugo ma sulwe mar adhula mawuok e piny Ghana matugo kaka jatugo ma e dier pap kendo maloyo ne tim noendo mar Premier League mong'ere kaka West Ham to kod tim mar piny Ghana. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetwo kama, ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo nikod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling' ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa ariyo okinyi. Mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek. En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo. Abiro timonu ma gi ma. Abiro timo. Ok notimo. Jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko ma bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, Janding' Opanga, Jonyakach dendo Nombija Taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa adek otieno. Kik bayi. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. Ah. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa abich okinyi e Ramogi TV. Oh no. I E ohala gi mwandu, wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Duond oganda, duond jopiny, dwaro mar jopiny. Katiba mar piny Kenya nowacho ni japiny nigi duol maduong' molo ng'ato ang'ata e weche mag telo. Ma emomiyo Ramogi TV gi Ramogi FM miyi thuolo kaka japiny kendo jawinjo marwa mwageno nikech kionge tijoni chalo ka nono. Omiyo wadhiali in bende okinyi ma kawuono kendo kaka pile wasebedo kwatimo e chenro mawa mopogore opogore. An gi ote kaendi, an Odira Victor, an Kisumu. VOJ, an kaka jadak ma Kisumu kendo ja ohala ma Kisumu, ok wadagi ni kik muknwa kuonde mag ohala, lakini protocol mitiyogo ok ber nikech imuki to onge kama oselosi miterie. So far, kuonde ma osemuki onge development ma osetim except iyake with the few individuals man gi pesa. To above all, we must know that small businesses En e backbone mar Kisumu. Wan waonge kembe madongo dongo manyalo ndikonwa ndikowa te. Koro Professor Nyong'o gi Abala Wanga nyaka understand one ni our source of livelihood wuok mana kuom ohala matindo matimo, but our county management is very poor and that's why wan wasafa e lwet migosi Abala Wanga ng'anyo nyaka wadhi adhiya. Machielo kaendi ayie gi jo Kisumu kuom ng'anyo margi nikech Abala dwa tiyo gi teko mang'eny ahinya kuom japiny kendo onego ng'e ni otiyo goganda. An Abdalla wacho kamano. Winnie Nyaugenya aneno chenro kendo ber mokalo kumulo weche mamulo ngima oganda kaka wanene pile ka pile. Erokamano maduong' ahinya. Machielo kaendi bende wacho ni maka juma oyawore nyaka wapuonjre rwako wuoche jowetewa nimar onge gima siko. Fred owuoyo maler kaka jakristo wacho kamano e ote mare. Ok ang'eyo bagowa di temo fuonwa tie ngero mitiyogo no. Moro kaendi bende wacho ni politics is always at the slow pace. Oscar kindly okay ma ken nooronwa koso oposore ne ka kata kamano odonja donja kendo wamake apana buodha kaka iore no osiepa. Machielo kaendi bende wacho ni maka juma public plunder of public resources e counties mekwa. Truth be told, tipenjo ka ni to mano en mar controller mar budget. Koro auditor general kabro golo ripode bro pimonwa kaka pesa otigo e riethe e counties mekwa. EACC to nosese ofuku chon. Awinjo mana ka giwuoyo e TV to action tin. Ting'isa kanyo ni ng'isna jakom mar EACC jadolo ma waluoro ndi ni owach mathin to gitim mang'eny. Mapiyo piyo mago duond jopiny. Ang'e ni bang' dakika maromo 4 kama chieng' Emmanuel biro duokonwa trofuong' kendo. Ken. Winjo kaka jopiny oloso. E ng'icha jakom EACC owuoyo. Kendo nyicha aneno ka ne liet nitie maka gi kacha. Ler manitie ni ok apar ni giling' but lemo cha be ok en lemo ma weth weth. Ok en lemo minyalo nindo aninda iparo ni itiyo. En lemo ma itiyo to ing'iyo bathi, ing'iyo ni to be arita mari ber, to be bidhruok mari ber nikech inya po ka samoro ichake, iwacho ga ni ichake gi roho titieke gi ringruok. Koro nyaka sani anyalo wacho ni jadolo gi kweth mare. Gisemiyowa ripode, ing'e ni wan seche moko wadwa mana ni mondo nyiswa ni to ng'ama okwalo, kata kapok waneno gima itimo ne ng'ama okwalo no, en mana nyisowa ni siling milion moro nolal e kinde ma kama, iluwe. Mano kende ing'e ni miyo japiny geno. Nikech koro mano nyisi ni koro gin be ka ok ineno ka gikawo okang' to japiny koro nyalo biro penjo to nyicha isenyisowa ni milion achiel moro nyocha oluwo ochopo kode kanye. Koro apani lweny jakom oketo lweny motegno. Wan gi geno. Erokamano. Wach moro mane kawo pacha matin ka. Kata kamano nyarawela, jopiny owuoyo, winjo kanyo kaka giwuoyo wach ma Kisumu gi wach mar EACC. Mane watemo tuomo. Kata kamano ang'e ni wabiro donje matut wach mar kaka counties moko tiyo gi pesa. Tiyo gi pesa. Aparo ni mar Kisumu no to en wach makare. Aparo ni pod oduokowa mana e gima ne wawacho ni mondo giwinjre ni to ka ji wuok to wuok nade. Nikech winjo ka jok moko wacho ni wuok tero wadwa wuok titerowa kanye. Koro aparo ni mano ema mbaka nyaka endelea gore. Ni to kanye minyalo ket ji to ka onge kama nitiere to gibro timo nade. Bas mar ariyo to mar EACC ni ting'e ni wasewacho ni migepe mag ng'iyo wach mar mibadhi to ng'eny. Ok en kata EACC no kende. Lakini ineno ka EACC be osebet ka kawuoyo lakini ing'e ni jo Kenya dwaro ga fix it masano. Koro mana kaka in be ineno ka weche timre marach e county cha e kaka in be inyalo tiyo gi dhogi tiwacho ni aa ok wane ka timre maber. EACC nitie, DCI nitiere. Kuonde mang'eny minyalo dhi mondo iwach ni gik moko ok timre nade, ok timre maber. Aparo ni wach mar mibadhi ni wasewuoyo ahinya. Erokamano. Mane wasebet kwawacho ni chal ka gima ne wayudo devolution to wa devolve mibadhi oa e gine mamalo biro piny. Erokamano. Inyiso ni waseduogo e Yamo Ramogi FM nyakora Ramogi Ajwang'. Tok weche manyien ma saa 3 okinyi makono. Fred mapiyo piyo, iwinjo duond jopiny. Ang'o minyalo wacho kuom duond jopiny? Aparo ni jopiny yie kodwa mana gima wawacho ni nyaka wabed gi winjruok makare e kind telo mar Abala Wanga to gi mar jopiny. Abala Wanga bende nyaka ng'e ni e katiba ma wan godo sani omiyo jotelo thuolo mar tiyo ne jopiny, ok tiyo jopiny. Nitiere pogruok e kind tiyo ne jopiny gi tiyo jopiny. Tiyo ne jopiny tiende ni ubedo wang' achiel gi jopiny. Mano emomiyo kata mana MPs sani mbi mathoth cha tinde onge e katiba ni. Ji bedo to ji winjore ni ma gi ma e gima onego tim. To mogik Victor, jo Kisumo nomora. Kuom wuok oko kendo timo ng'anyo ma nyo gitimo cha. Gima miyo awacho ni gino mora ne gitiyo gi ratiro margi e katiba margi. Koro ka bala biro gi teko mathoth to gin be gibiro gi ng'anyo gi. Ma bende ka ginyalo medo ng'anyo ni kata odhi kata ndalo ariyo e juma kaka jo Azimio noketo margi. Kamano ema nyalo miyo iwinjogi to ber. To giko gima duong' molich ma nitiere kae ni jopiny koyudo konyruok to county government oyudo konyruok, sirikal mamalo oyudo konyruok, ji te oyudo konyruok. Abala Wanga bende oyudo konyruok. Koro onge gima lichie moloyo kaka dhano kabedo piny ji go mbaka nikech kama igoye mbaka piny obiro matinde ji nigi lony agoko mathoth ok kony. Erokamano. Mopogore kod mano, we wadonje chuny wach ma koro jopiny ne rito gi siso. Wach mar kaka tend counties tiyo kod pesa. Ni idhi nyime kitemo lero migawo ma Senate bedogo manyisowa kaka pesa onego bed ni koro igolo kaachiel kod wach mar selling cha. Ing'e ni jopiny iwachoga maber ni budget making ni onego bed ni japiny be kete pache. Emomiyo ineno kibiro e bunge maduong' e National Assembly nitiere chik mabiro ma higa ka higa miluongo ni Division of Revenue Bill. Mae pogo pesa mar sirikal maduong' gi mar counties. Pesa madhi e county. Bas Senate owuon machung' ne weche mar counties. Koro en gin to gibiro gi chik miluongo ni kara County Allocation of Revenue Bill ma koro dogo bedo acts. Koro mae to koro pogo pesa. Kaka dhi ang'owa e counties. Chon ne nitie kaka ne ikadhe mane iketo pesa mopog mar equitable share ni kendo ichak iketo conditional allocation mane iyudo ka sirikal chiwo mare to kata donors be timo ang'owa chiwo mare. Bang'e nyocha koro gibiro gi chik manyien miluongo ni additional conditional allocation grants ma chik mantiere sani nyocha omiyo counties bilion 41.5. Koro mae pesa monego bed ni dhiye gik moko matindo to kaka iwacho ni emergency ang'o gini go onego bed ni conditional allocation ema timo nade ema tiye mano. Lakini moro ni to onego bed ni counties pango emomiyo nitie gimiluongo ni County Integrated Development Plan ma en anyuo en gima jopiny bet to county be bet to MCS be to wacho ni wan wapango kama. Mae kaka wapango budget wa, mae gima wadhi timo ang'owa wakadho. Manyiso ni budget gino ka gisekadho, sama gidwa yudo pesa ma gitiyogo, tem iyudo ka accounting officer mar county ndiko ne controller. Nyiso controller ni koro wadwaro authorization mar pesa ma kama mondo otim ang'o obinwa mae gi achiel ariyo matimo ang'owa mwadhi timo. Controller koseng'iyo request no moneno ni adieri en king'iyo request ni ochung' gi plan ma county nitiere go mane gikadho to nyiso koro treasury timo ang'owa golo pesa. Koro kae ma wane gi shida nikech iyudo ka kata nitiere pesa miluongo ni on source revenue. Nitie counties moko matiyo kode at source. Moko onego bed ni gitimo ang'owa gitiyo onego bed ni odhi e county revenue fund. To bet kacha cha kokiketo request mar ni pesa ni odonjo to wadwa timo gima kama gang'owa gi pesa ni. Koro kae mido gipenjrie niya ka county nosedhi moketo plan ne mowacho ni development wadwa tiyo gi pesa ma kama. For recurrent michulo go salary gi gik magitimo mineno koro giwuotho mang'eny mowacho ni gin mane wi yamo sategi. Be mae pesa ma kama. Gimido gipenjri niya sani ka nchi neno kaka jok mancho yier manyien gisebet e ofis mokadho higa achiel. Ka dine bed ni koka gidonjo kane ing'iyo budget ma 2023 2022 kane wadhi e yiero budget no noyarre moingo budget manodogo los higa mokadho nikech niwacho ni en higa mar yiero. Koro mar yiero no nitie kaka iketo pesa miwacho ga ni timo ne godo wajumbe gi ni induction. Manyiso ni sama ibiro cha nitie kaka itayi, kaka idhi bedo mjumbe, jok madonjo ofis kaka bro timo ang'owa kaka bro ta gik ma gitimo to koro ka koro kama osechopo ma jogi osebet e ofis mokadho higa achiel koka sani koka gidwa timo induction ma koro kochung' koka gida puonjore koka gidwa dhi e benchmarking ma koro ineno ji dwa ni mondo odhi oko ki odhi kure koro iyudo ka king'iyo mae to iyudo ka ji ni mana gi pesa Nairobi ka nitie ndalo moko mane jo fwambo oyudo ka MCA ma Nairobi iyudo ka moko nitie ma odonjo to okawo sanduku machielo to wuok en ng'at mane mane wi yamo kia kata gima timre kanye Nairobi nikech nitiere kaka gimbe gidwa ni mondo gidhi seche ma giwuok no be executive kae winjo maber nikech koro onge ng'at mang'iyo oversight cha onge to adieri king'iyo kata audits mabiro mowuok e office auditor ni neno ka governors kiluongo e senate to wacho ni ok onego bed ni iluongo gi nikech macha secondary oversight to gimomiyo ineno senators luongo gi nikech ka dine MCAs timo tijgi nikech gin e primary oversight report cha kobiro ma ging'iyo nang'o matimre ok onego bed nodhi ang'owa ok onego bed nodhi e senate ka gima en first oversight onego bed ni odhi mana kuchocho ka nitie gik modong' motamogi timo ang'owa motamogi ng'iyo to mano emomiyo ineno ka senate ka kadho kata cash disbursement no kata ka gikadho ceiling mar expenditure cha nitiere autonomy mane imiyo assembly manyiso ni chon cha pesa ne biro te e account mar county manyiso ni jo CEC mar county cha ema miyo assembly ang'owa pesa sani gin gi budget gi emomiyo ineno kata king'iyo ka auditor tiyudo ka audit mar MCAs obiro mar executive obiro kando manyiso ni onge sama gibro dhi ywak ne governor ni governor miwa pesa mondo watim kama manyiso ni onyalo timo tije mok orito ni kawuono ka ang' apenjo gavana maswali to kiny gavana ok tim ang'o ok miwa pesa koro emomiyo sani kata king'iyo budget manitiere sani e counties iyudo ka pesa no donjo tichulo kode salary ichulo kode allowances gini ma pending koro iyudo ka pending bills accumulate nikech nitiere jok momi commitment to onge pesa mosetim ang'owa mosechulgi emomiyo chineno ka auditor general kanineno report mar controller kanowuok ne nitie counties 9 ma onge iwacho ni zero development to ok ni ok gitimo development kidhi to gibiro nyisi maber ni wa commit ma itimo titime wan gi geno ni pesa biro biro ni watime ni pesa biro biro to pesa no kotimo ang'owa ok osechiwe emomiyo ineno ka controller koro ne ndiko ni zero development ok ni onge gima timore but pesa no ok tim ang'owa kobiro ting'iyo mokwongo ni Victor ni ing'eno osiepna Ken ni aa Ken in bedane mondo ipok pesa obiro to Victor to pesa notimo ang'o odonjo koro iyudo ka pesa ng'enyne en madonjo titimo kama nitiere kata counties madhi kawo loan ma e banks mar chulo ang'owa osara koro iyudo gipenjri ni to wachopo kanyo ero kanyo ma koro wachope ma koro osara ni ema koro waneno ka e gimitimo to development ok tim ang'owa ok timre itemo wacho ni wan gi ng'ikruok maduong' e formula mar disbursement from the national exchequer mano be nitiere governors moko barua mane Anne Waiguru jakom mar Council of Governors nondiko nitiere counties moko maromo 20 ma disbursement mar October, November, December moko kuomgi pok oyudo. In fact kane ochopo December ne giwacho ni pesa ma pok owuok en bilion 81 nukta bathe moro matin kanyo ma pok obiro ang'owa e counties. Ting'e ni sirikal maduong' be kadwa konyo counties kaka ne giwinjre ga cha onego bed ni dwe ka dwe tarik 15 yudo ka pesa ema ni winjo kawacho ni monthly cash disbursement schedule ma senate okadho cha onego bed ni pesa madhi e counties nitie kaka opog dwe ka dwe nitie pesa monego bed ni gitimo nade giyudo pesa no ka giyudo ni recurrent michulo salary gi gik ma gitimogo gi development koro mane ma kok timre to koro counties moko dhi e bank to gidhi kawo lakini ma gikawo e bank no to en mana mar chulo recurrent koro onge development koro samu accumulate cha kaka mag pending bills emineno ka giyware nyaka sani wach pending bills no nikech koro iyudo ka nitie contractors nitie kata jok mose commit suicide ji adi mwasetimo kata Nyandarua gi ni Central kae Jok motimo motimo makoro bank be koro luwogi, gisetimo tich e county to pok ochulgi, koro gini ibando gi kamoro amora. Koro gini akia ni en inyalo wache nang'o, but iyudo ka sirikal maduong' nitie gi role mok tim, counties be nitiere role mok gitim. Taparo ni counties be pok ogo koko ahinya, nikech kineno ndalo mane Isaac Ruto gi nitiere cha, nineno kaka ne giwuok very strong ma giwacho ni aa ok tim kama. Nikech sani king'iyo kata budget, naneno ka sani giwacho kawuono fak sani aparo ni gin gi bura mar IBEC, Intergovernmental Budget Economic Council, mibedo chaired gi Deputy President, dhi mbele kawuono, ma gidhi wuoyo omenda ma koro gidwa ni gipogre mar higani, manyiso ni budget mar 2024 24 2025. Lakini kata sama gimbe giwuoyo no, iwinjo ka giwacho niya ni koro sani counties onego bed ni wayudo bilion 400 gi wiye, nikech king'iyo budget mancho kadho higa mokadho cha ne en 3.6 trillion. King'iyo 3.6 trillion to counties to yudo bilion 370, ok en kata quarter, nikech king'iyo article 203 mar constitution to wacho ni counties nyaka yud at least 15% of revenue raised nationally. Ma mano be kiyudo ga pod gin gigoga mar revenue mar 2018 2019, sani 120 2024. Koro iyudo ka counties be nitie kaka hinyre ka. Wan kama tek. Nikech chik wacho ni resources follow functions, Functions. Manyiso ni iyudo functions mokwongo timiyi pesa, koro omenda no kanye magiyware. Koro iyudo ka counties be nitie kaka nigi bloated staff, mana gima ineno kwa wacho mar ni payroll nyaka ng'i. Ting'e ni payroll ni be nyaka ng'iye two face. Ok inyal wacho ni ni nitiere ghost manitiere payroll, lakini governor be kobiro to en be obiro gi joge manyien. Nitie jok ma be nitiere county kanyo manowuok e defunct local authorities ka ma pod nitie. Nitiere jok ma be nobedo seconded gi sirikal maduong' be nitie. Nitie jok ma be sirikal mokadho kama counties ka nondiko ma be onge kaka inyalo tim nade, governor ok nyal gologi. Koro iyudo ka gichal ka gima county timo mana tich mar ndiko ji. Ndiko ji. Koro ndiko tindiko ji to koro ere pesa mibiro chulgigo. Fred, wan kama rach ahinya. Wan gi pek e nyathi miluongo ni ugatuzi ni. Chal ka gima weche iwacho ma mile mile gi ji mopogore opogore to tim bedo manok ahinya. Agulu pesa ipodo matin tin to matin mopod go mopod ne counties no be ok ti kode maber. Ywak ng'eny malo ber. Wachom kanye? Wakonyre nade? Aparo ni Ken gi Nyarawila osedhi ka tieko weche. Apok watieke, wamula mula. Apani ewi wach ni gichiegni tieke, to ok en wach minyalo tieki. Nikech Ken okelo figures go maber kogolo gi omenda ma MCS osetiyo godo kata ma county no tiyo godo, all these things nyaka weche ma Migori 81 million ma ka MCS ma Migori wuotho ga wuotho ei Migori kende gi Kenya ka milion 81. To kamachielo manyalo mede kapod ok abiro, nikech an koro adwa ng'iyo effect mar gini mar mibadhi ni e ngima jopiny. Kapod ok ang'iyo manyo to kama pod ok wamedo. Rwak helmet nikech nikech ok en mibadhi podi, pod ok en corruption, nikech auditor general nyaka gol report manyiso ni pesa obedo misappropriated. Asejing'o piena mak mana ni gima timore ka king'iyo lipodni mar higa mar dweche 3 mokalo mane wuog controller mar budget ni, ibiro yudo ni e weche mag jotije michulo aching'. Jotije michulo aching' kuom ranyisi ne wacho ni Homa Bay County ncha notiyo, nitie counties mang'eny kae taka Homa Bay kech ok anyal wacho counties gi te. Kuom ranyisi ncha notiyo gi milion 240.9 mano mane gichulo godo jotije aching'. Nikech ing'eyo nitiere system miluongo ni integrated personal and pay and, and payroll database monego bed ni ichulo godo jogi e lony manyasani matiende nyaka nyingi bedi system. E system. To jok mochul ma nying gi onge system kuom thuolo mar dweche 3, kuom ranyisi Homa Bay kende, mano ka sirikal manyien nodonjo e telo to gise mana chwado milion 40 20 Milion 20, 240 million. 240. Yes, ing'eyo ni gima gini chiwo godo thuolo en ni pesa michiwo aching' ni accounting e bedo matek. Ok owach ni odhi e mibadhi nikech counties gi bende kane openjgi to Koro giwacho gichulo ni through payment vouchers koso nang'o? Mano be it's illegal. Ma is illegal. Eh, Yes. Yes, it's illegal. Kani ipenjogi to giwacho, counties giwacho ni nikech ok nyinge jogi te mane oserwaki e system mar database monego bed ni itimo ang'o, monego bed ni ichulo godo jogi, mak mana ni mae chiwo fuok mar mibadhi. Mar ariyo, Victor, juma mokalo ka nyocha jatend EACC nyocha ne ni kae, niwinjo ka nowacho omenda mathoth manolali e counties, e government manokwongo chako ka nyaka masani, county governments gin omenda mathoth ma ok wadwa luongo counties nikech noseluongogi ka otiekogi. Koro gini keli e penjo ariyo. Sama governors gi ne donji e telo, ka niwinjo kaka jogi loso gi kaka gidhi luoko payroll, gidhi golo jotije manyawawa, ni nyalo we ni en OCS manyien mobiro e police station ma singo kaka odhi kedo gi kong'o, kendo kong'o ok dhi bedo kata Awinjo kaka iwacho ni there's a new sheriff in town. Yes, there's a new, kiyudo kama ni OCS Heads, heads odonjie must roll. Mokoni gimoro amora matimore ka e kong kata mana ruoth manyien kodonjo e gweng' kiwinjo kaka opakore. Koro iwinjo mae momiyo kizungu wacho ga ni the more things change, the more they remain the same. The same. But kibiro, Victor, ting'iyo ni ma ing'e ni pod ok ne gini owuoyo mane omenda motigo godo arietha arietha kuom MCS gi to gi kaka oseti kodgi. Pod ok ibiro e weche mag tenders michiwo e counties gi. Nikech kae mibiro yudo ka ng'ato kibiro ng'iyo gimiluongo ni conflict of interest. Victor, kawuono ka koro otim audit midwa ng'i ni to jomage mimiyo tije mane counties gi. Mi kae to nyis sama wawuoye ni ng'at moro amora ma pod ok omulo pesa mar mibadhi e county mondo oting' bade malo. Kata mondo ng'at, kata mondo ogo gi kidi to samoro onge ng'at manyalo dong'ie kata achiel. Mae ne nyisa ni kare ok apar nikech mibadhi ok nyal bedo mibadhi mana kitime e sirikand Ruto. Mibadhi ok nyal bedo mibadhi mana kowuok e NHIF. Mibadhi ok nyal bedo mibadhi mana ka otimore e national government. Kare tiende ni e county government ma wan godo gi, MCAs ma wan godo gi, senators ma wan godo gi, nikech giling'ie wechegi, governors ma wan godo gi, onge monego ting' dhoge e liel moro amora ka wuoyo e wach mibadhi matimore e national government. Kendo mosewuoyo onego kwa William Ruto ng'uono. Achak kodgi. Onego gikwa William Ruto ng'uono. Nikech mibadhi ok nyal bedore abeda nikech ing'e ni macha itiyo godo ni mondo mi nene mibadhi timo. Nikech gik ma wawuoye gi Victor gin gik malitnwa. Kabisa. Nikech gini ne miya fwenyo king'iyo dhier man kaluo, ng'i Migori County kende. Ng'i dhier mokwako gwenge ma ka sama wawuoye ni nyithindo ok nyal dhi sikul. To pesa moter e county monego dhi okony jopiny. Jopiny odhier magwonyore mana gi pado. To pesa to osekel mar devolution kae. Koro pesa mar devolution ni ichame to bende ng'ama wuoyie onge. Malitie moloyo. Emomiyo kinde duto kineno ka onge gweruok e kind governors gi MCAs, ng'e ni kanyo dhano kulo wigi ka wi rombe chamo pesa jopiny. Ywaruok ni ber. Iwinjo Ka Victor? gikosana. Ka gikosana ber. Mana kaka ineno ne nitiere tuomruok e kind doho gi sirikal mamalo. Ka gikosana jogi gwaro jowetegi mondo medgi pesa, gol pesa. Sama gikosana Governor ni oloro Victor, tap. sama gikosana miyo ang' ng'ato hulo siri ma wadgi time bathe kamoro. Nikech ng'ato ong'e richo wadgi. Mana kaka ni ineno William Koso Ruto nyalo bedo ni dominance mar party moro achiel. Nitiere counties moko kuom ranyisi ma tek mondo iyud minority party. Minority no be giluongre to en the same They're the party same- no. Gipogre majority Koro gi ma bende nyalo bedo minority. ni fuok ma wan go e governance structures mekwa ka wang'iyo Mano devolution. en fuok ti itude gi sama jopiny ok yud thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro. Mae momiyo siasa mar twe pesa malo ni bende onego rum. Nikech sama ng'ato osetwe pesa malo to koro ok odich gi nono. Ing'e ni sama ok itwe pesa malo tibiro tiyo ne jopiny matek mondo jopiny one tich mitiyo mondo duoki. Victor, en gima lit king'iyo omenda ma MCAs nyodha nyodha gi governors ka. Ineno? Magi chama chama gi governors ka. To malichie moloyo Victor, naduogo afwenyo nikech koro king'iyo gini tiyudo ni kare guok ok cham chogo nikech ohero chogo. Guok kare chamoga chogo nikech ng'ama miye ring'o onge. Mae momiyo jopiny odhier ok ni nikech gihero mondo mi gidhier. Nikech jotelo ma gi bestow responsibilities kuomgi. Ok tim gik monego bed ni timo nikech ere kaka gik ma kamagi ing'e ni sama governors bende riek kidwa ni MCAs kik wuo e gini tikawo remo timieni e dhoge. Kisekawo remo imieno e dhoge kaka odhi wuoyo onge nikech chiaye mane iyang'o cha isemieno gin bende isemiyogi. Koro governors nyalo timo gimoro amora ma gidwaro. Ang'o momiyo ma timore? Seche ma wawuoye kamae ni Victor, nitiere jok magero ute madongo Nairobi ka e gi pesa mokwal e counties ma kaluo. Kidhi Karen ka e ibiro yudo ka apartment dhi wuok madongo dongo to kata mana e county ma kajaluo kuno bende ibiro yudo ka ji gero ute madongo to king'iyo osara ma ng'ano chamo gi higa achiel kende mosebedo e county ni to ok chal gi gima otimoni. Koro iyudo ka osara ni samoro nonego bed ni en pesa moro mane dhi dhi e basari mo nonego bed ni dhi konyo nyathi kich kamoro. Nonego bed ni en pesa moro mane idhi mi idhi mi godo jopur puonj moro. To gini ji oseringi e wiye. Koro magi gin gik malit nikech dhano yako county mana ka gima ging'e ni gibiro dak higni te. Emomiyo gini nyaka wawuoye kendo nyaka wakondeme e yo mowinjore nikech ang'o matimore ka Victor? En thuolo ma ka ng'ato oseyudo kaka onyalo so tiende e county to ochiemo orito liel ma ka liel osebiro kanyo ema koro odhi ogoye siasa nikech sani king'iyo gima koro timore tich ok tire en mana ni ng'ama ne MCA ng'iyo ni oseloso maromo nade Odwa chung' MP. odwa chung' MP kotemo ahinya kok owuo MP moyanyo gineno to oba yany ne Ruto oba yany ne sirikal mamalo mano koro ng'e ni kucho kosiemo magi gik ma nyaka wawuoye nikech aparo ni sani koro ng'ato onego bed ni ka in mjumbe to kapok iyanyo Ruto nyiswa gima isetimo ka in mjumbe kapok iyanyo governor nyiswa gima isetimo kata ka in mana MCA nikech jopiny odhier ma Victor ki iriembo kata kiwuotho e gweng' idhi jopiny odhier arambe kamoro amora en piny maru to o resources mochiw monego bed ni dhi konyo piny tiyudo ka kare devolution ni obiro en gima odhi mondo ji odhi oyaki ma gima mise manomiyo jo Kenya noketo de wach mar devolution ni Victor kiparo mokwongo en ni dhi go chong malo ne national government mamalo ne en gima ne dhi rumo ne en gima ne dhi rumo to koro iyudo ka sani chongo gore malo chong gore piny e county ka waloso nyiruodhi moko migonegi chong piny mwalo machiegni kodwa ma ing'e ni wasewacho ga pile Victor ni awa kata kikwalo kata kijakuo to be bedie jakuo mabet riekie chamie matin miweyo ne jopiny bende iyudo kata in bende inyalo wach ni antie gima nadhi atimo kae to ma ikwalo gi wang' teko michamo ma county dong' nono emomiyo Victor ibiro yudo ka kiwacho pesa mag king'iyo weche mag development to pesa onge lakini kogik pesa ma MCS dwa dhi godo Amerika ma gidwa dhi godo Uganda ka akia gima ni Uganda ka e gi Tanzania ka e Fred en e budget koro gi spend gima ni e budget Koro Lakini priorities nitie ma- cap, nitie cap kata ka nitiere nini. to bende priority nitiere bende priority mi nyaka bed ni ing'iyo e gigi Gima duong' ahinya Fred gi Roslyn gi Ken Muga kapok wadhi e agenda moro machielo jopiny bende koro nyaka yaw wang'gi gibed akicha nikech budget sama iloso an anyalo paro kane watimo audit mar budget kanene public participation nayudo ka county moro ndalo moko noketo pesa inyiewo godo sanduku mar maiti tipenjri niya en ikruok mane ma county ni keto mar nyiewo ne ji sanduku mar maiti kapok iloke kanyo ing'eyo ni gin ma nche ne wawuoye ka e gi ka wan kae gi senior Jay to gi Nyarawila ka e weche mag public participation ma bende nwagoye mbaka malach miyudo ka gin gik machalo gi public participation to ok gin public participation Nitie pogruok e gima chalo gi public participation mibiro yudo ka nitiere mana jok ma nyingegi nie list ma kae Ken nitie gi gina nyise ni bas kawuono wadhi Othoro Ken onogo ni ma kiny ichako iyudo ka ji ne Ramula ka dhano ochako biro Ringa ibiro yudo ka Ken ema nitie En emimiye thuolo. En emimiye thuolo mondo owuo to kanyo jogi okalo godo koro to samoro jogi oketo ni budget no chieng' ono mudwa no ugoye ok wanyal blame jopiny kama jopiny koro nyalo blame ye jogi nikech mana kaka nyicha niwinjo wawacho jogi go matek gimi iwinjo awacho cha mane liel jopiny koro ka ng'ato omi thuolo mondo mi owuoye e liel atome atome awachi koro jopiny ng'iyo mana gino to nikech dhier mar jopiny iyudo ka samoro okawo jo bodaboda moko matin oseketo otelo mbele ne biro nikech ja bodaboda bodenyo ka ang' omiye mafuta mondo oriemb apiko e mbele jatelo ok obi tamore Erokamano. Iwinjo? Fred Ang'e ni idwa ng'ada Victor to yie atieki nikech yie atiek point mineno awacho mogik ni Victor nikech gima miyo ineno gini nyaka watieki e yo makare En ling mar jotelo manitie. Nikech nitiere jok ma bende ing'e ni nitiere counties ma kitemo ni ituomo weche mag mibadhi gi. To nitie jok ma ioro madwa biro nyaka limo mana dalani, iwinjo ni in waneni, wang'e kama iaye. Gisiemo jopiny, wan samoro wanyalo wuoyo kae nikech kama ang' gidhi yudowa e county waonge godo. To kata bende giyuda, no, nyaka wawach awacha nikech Victor, ka ok wawacho gini, to ng'ama dhi wacho gini e lo jopiny onge. Nikech ing'e ni ya Jotelo kumachielo. soyo ofuku te. Nikech ing'e kumachielo, political coalitions ma wan go e Kenya ka, ideals magi en weche mag good governance, telo makare, mantie kod bidhruok, ma pesa moketi inono notigo e yo mowinjore. Itemo wacho ni ling mag ongoke mag duond buche mag siasa e chal mar kaka counties mekwa itayo nigi duol mojuolore moloyo ka de giwuoyo. Emomiyo wan Their silence is very loud. Yes. Emomiyo wan kae to koro en kinde ma nyaka bende kata mana jotelo mag kanisni bende nyaka wuoye gini nikech Victor gini koro oloyo kansa. Jopiny ni kama rach gima wawuoye ni. Nikech kane pesa onge nikech kane pesa onge to iwinjo ka governors gi go koko ni national government o sirikal mar William Ruto ok dwar county pok otimo kiang'o. Koro matin momiuni utiyogo nade? Itimo godo ang'o? Kapod ok idwaro mang'eny cha. Ka Gidhi dweche safari. adek kende matin momiyi ni isenyodho e wuodhi mok nyal konyo. To wuodhi mineno gi kawegi ibiro yudo ka ng'ato odich mana gi wende. Welo ok rach to ti gi pesani. Ti gi pesani ma we tiyo gi pesa jopiny kibiro godo Nairobi ka ni idwa budho. Ng'ama biro wacho ne gionge Victor emomiyo ochunowa emomiyo nyaka wawachnegi. Erokamano. Jomadongo. Freddy duol ochuni. Ochuni. Nyaka wawachnegi. Welo kanyo to kik idhi sik ahinya. Jomadongo wanyalo bedo go mbaka. Ing'e ni safari, ing'e ni kata joma niga e sirikal ineno ka pile pile kata e bunge maduong' ineno ka safari gi dwa bedo mang'eny ahinya. Ing'e ni safari gi kae ma ging'e ni gimbe omenda ginyalo timo ang'owa, ginyalo yudo. Mae gin nitie gik moko ariyo ka Roslyn. Nitie safar to nitiere committee sittings gi. COB nogolo ceiling mane odetermine ni e higa achiel onego bed ni ibedo gi sittings maromo adi kama. Chairman mar committee SRC. SRC sorry. Chairman mar committee mar county assembly aparo nokene siling 5,000. Jalupne 3,500. Members mamoko 2,500. Ne ging'anyo. Ne Ne ging'anyo. ging'anyo kata bunge maduong' County Assembly Forum ne ogoye koko. Sani awinjo nitiere riwruok moro machielo ma MCS bende oloso. Kane gibiro Nairobi ka Baro wa baro. ne gikeye gi PS. Aparo nitiere bura moro e Nakuru Kericho kama onego bed ni iyalo itieko wachni. Neno ka gima yiero ma japiny timo higni 5 ka higni 5 ema ndhogowa koso nang'o? Aparo ni jowa pile pile osiko ga konyiso jowa ni sama idhi yiero ng'ato, ng'i ni to ng'ama idwa ketono en ng'ama kelo ni nitie kata wang' ni jakom owuon kawacho ne ji ni ok nyal yieri tidonjo mapok ibet kata ma jopiny oneno tiji midwa tiyo. To in isenyisogi niya, wang' ni koro adhi gavana, wang' ni adhi chung' koma kama. Ere kaka idwa chung' ka ji pok oneno loyi ni to ang'o mitimo ka? Kata dweche auchiel pok orumo. Temo mineno ka nitiere kata jok moko mok dew. Owacho maber ni an ang'e ni ka chiegni yiero biro to abiro nyiewo tiket, kasenyiewo tiket abiro dhi nyiewo jopiny to jopiny biro gona kura tachako aduogo. Ok ochuno nyaka tim ang'owa maendeleo no. Koro mano e gima ineno ka timre sani ma hinyowa. Emomiyo konyiso ga jowa niya kata kidhi momiyi sukari, sukari no to miyi amiya nikech pesa monyiewo godo no en ma pesani. Erokamano. Victor, kapok imiye Ken, ing'e ni gigi te wasewuoye mak mana e solution, nikech adwa chiwo solution achiel kende, kotenore gi gima Nyarawila wacho. Ni ero jopiny oseyudore kae, to ere gima nyalo konyogi? Duokie gima iwinjo iwachono, sa yiero kacha. Mana kaka Nyarawila wacho ni wang'ni, jowa nyaka nen ma wach mar ng'iyo party. Kogik ni nyalo yier ng'ato gi independent. Nikech ing'e ni ndalo moko ka nobiro To iwacho ni jatich. independent go nokikore, iwinja, iwacho nokikore. To koro samoro afadhali obedie mokikore moloyo machalre, madhi winjore wang' achiel kaka inyalo cham Erokamano. omenda mar jopiny. Nikech ohala be iwacho ni ok di Kata gi parties tie- tie gi mamoko rieko mantiere, ok independent kende, parties moko bende nitiere. Jopiny nyaka koro nenie malo, maloyo nikech ng'ato biro nini an gicha nasetwe malo nasetiekora go kocha, koro nyaka duok ang'o? Nyaka duok lweta. Erokamano. Ohala be ok ditim atima ni in gi rieko achiel. Tigeno mar yudo duoko maber. Maber. Nyaka ilok e pattern. Ok inyal nuo pile pile. Erokamano. Tiyudo the Ken same Ken idwa wacho wach moro mogik dakika achiel kende kapok waringo wadhi e wach moro machielo. Koso kar welo to ochwanyi ndugu. Karwelo nowacho ni Dhi mos, dhi mos. Ne pod omuonyo weche. Ing'eni kowacho siasa momondo to nyicha winjo ka moko wacho ni gin siasa ema gichamo. To ling' ni be kimiyi. Koro chako chon be nodho dhi ajuoga. Mago koro ngeche ma gitiyogo. Koro kata kiyiere kawuono to kiny mapema ndio best. Omoke amoka ni anto koro ada kom ker, kom jatend piny. To gima duong' gima Fred wacho no ni ka wachopo kama koro wanyalo bedo ni od bura mar county nitiere kod ranyisi ni samoro ka en kama owinjore bed ni bedo gi MCAs kata ma kuom ranyisi MCAs 20 kuom ranyisi to iyudo ka 10 kuomgi owuok e duond bura X, 10 kuomgi owuok e duond bura Y. Wabiro bedo gi gweruok manowacho cha. To gweruok no kosebedo to nyiso ni sirikal ibiro ket tesre. To nyiso ni jotend migepe ibiro ket tesre. To nyisi ni jokanyo mag komiti ibiro ket tesre. To kwa bedo abeda ni ka in gi MCAs 20 od bura, to MCAs 20 gi gite gin e chama mar X. To nyisi ni ka majority leader ma jatend kweth mathoth osegol duonde kata jaleg kweth mathoth ma whip osewuoyo to mane kaka ji luwo. Koro apani kwa chopo kama wanyalo bedo gi lony mar yiero kaka japiny yiero. Iyiero mokidewo ni en duond bura mane ahinya to ne MCA. Nikech ng'eni koro machacha kama koro ilose chik mamuli achiel kachiel. Erokamano. Nyakoro Mgajwang' weche thoth. Mathin mabiro e counties mekwago itiyogo nade? Pod omedo kwayo ni sirikal mamalo bed nigi ting' nikech kata mana audited books mag sirikal gi pok mar pesa kaka Rose ne temo pimo article 203 manyiso kwan pesa monego bed dhi ne counties mekwa. Pod ok ochopo e rapim mowinjore nikech kaka wa temo nono buge mekwa mag omenda kaka sirikal Nyakwar Mgajwang'. To ting' pod nitiere kuom jofwambo gi keyo giwegi mar miyo jopiny weche ayanga. Ting' be nitiere lweti kaka japiny. Timo yiero marach ema kelo midhiero, timo yiero maber kelo ni ber mi in iwuon idwaro kaka japiny. Ka ok kamano Nyakwar Mgajwang', jatend piny Kenya William Ruto noyudre kama diny miwuoro giko ni bang' ka jopiny rogone e kaunti ma Meru e limbe mare mar ndalo 3 ma osebedo kotimo e gweng' ma kono. Jatend piny iye nowang' mokalo ma oicho yudhe ma onyisogi ni buch jatend piny ok onego bed ni oketho gi weche mag go koko makoyiem. Kanyo owacho ni en gima ok bi dhi nyime e bwo tende. Ma nyiso nang'o joma dongo? Bedo ga gima tek ahinya, ng'ato yudo nguvu kata teko kanye ni romo mar president morit gi polise tandawuoyo ni ng'ato bedo gi chir mar chako rogo ne president gi lange gi wende kuodo godo wiye ken. Ma nyiso nang'o? Wachno okikore. Nikech namba 1 nitie kaka en ranyisi ni samoro weche ok ber. Nitie gima samoro nyalo chopo ne ng'ato tung' ma koro ok odewo kata ni to intie gi lemo mane. Apani mana kaka ne igo ngero e kinde mane wadongo ni paka miero dala cha miero ma samoro kisebedo abeda piny to obiro nindo kuomi e kom. En mane bathi kanyo tware iyuoyo gimotimi onge. Kiloro dhoot koni michako iloro dhoot kocha imoke gi lweny e ot ni koro igoye. Odhi gikone odhi loyi. Nikech odhi chopo kama koro onge kuma onyalo wuok godo to oparo ni kare en gi koke monyalo golo mondo ogwarigo. Lake bende entiere godo ma samoro dibed ni onyalo ngisigo. To pisruok bo onyalo pisore moluw gi gama morony gi kamoro mowuogi. Tin bo tin monya pondo kamoro ma koro kisete ma kata isete. Koro fwenyo ni kare en gi ngufu mang'eny ma Nyasaye nomiye moloyi. Koro apani chopoga samoro kaluwore kod gima samoro japiny winjo. Ok awach ni mano te en, to ok awach ni bende en gima kare mondo mi irogi ne jatelo moyier ahinya to e rang'iny mar jatend piny. To macha nyisi ang'isa ni samoro jatend piny do ok owinjore bed ni golo kata mana nduru kosiemo ji kowuoyo kamacha. Samoro de gimanyo yo machielo mane oduogogo to odhi obedo piny gi lange to ging'iyo ni to walok pattern ni oring nang'o. To gima notimore Meru cha ok apar ni kata bed ni ne jatend piny osiemo jopiny modhawonegi to ni koro jopiny owinje. Nikech kane gidwa kane ok gidwa timone kamano to ne ok gitim kamano. Nok gichak kata mana timo kamano. To bedo ni ne gisetime no, nyisi ni samoro giseng'iso kido moro ma samoro nyalo timore mathoth ma wageno mbele. Nikech ing'e ni gini gima kelo chich mang'eny. Ing'e ni king'iyo Mount Kenya East, en achiel kuom gwenge manogo kura mang'eny ne President William Ruto. Mano timore the larger Mount Kenya region. To ok en mokwongo Nakuru ka aparo ni macha to ne en Susan Kihika, but e wang' president. Mano in emiwacho. Eh? Eh, mano in miwacho. Naneno ka Susan Kihika ka loso to jopiny Ing'e ni ong'ade background. bed abeda ni entiere kanyo no. Notimore kata mana Homa Bay kata Kisumu kata Siaya moro. Kata mana Migori moro. Dino bedo nade? Narrative dino bedo nade? E nikech ing'e niya, iwacho ni kapo ni amiyi mathoth, to nyiso ni mathoth adwaro kuomi. Kane gigone jatend piny ombulu kar rombgi, manyiso ni gidwaro ber mathoth mokalo kaka samoro ng'at mane ok ogone ombulu mathoth. Koro kapo ni gin ma giseywak kamacha, kata samoro giserogo ne jatend piny kamacha, nyisi ni kuonde mane ok ogone ombulu nyalo bedo nade mondo timie limbe. To japiny be nyaka ng'e ni thuolo mane itime yiero, kech ka wacho ni maka gwenge mane ogone jatend piny ombulu kar rombgi. Koro owinjore bed ni gihore ahoya nikech koro en e kom. Nikech ma koro njuk japiny ma japiny koro toyo mos. Japiny koro hore ahoya, tiyo gi okenge manitie. Inyalo tiyo gi jood bura, inyalo tiyo gi joma nitiere manyalo chung' negi. Samoro Inyalo tiyo gi samoro doho. gisetemo gi od bura no. Eh, To koro- gineno ka jogi be samoro luoro nyiso kingi. Koro koko cha to ok bi konyo nikech gin mana gigone ombulu mokwongo. Koro gin ma gigo ombulu kar rombgi. Okay. Apani en ana ranyisi ni kata seche ma igo ombulu to igo ombulu kirito gik moko ariyo. Ombuchi nyalo dhi e nam, ng'acha to donjo lakini ombuchi to ok oyudo ber moduogo go. Kata ombuchi nyalo duogo gi gimoro. Kok oduogo gi gimoro to samoro igo mana kwan ni ah wachak arit yiero manyien mondo ayier jatelo machielo. Erokamano. To rogo ne jatend piny cha to apani nyiso kido marach. Ok en lony maber. Ahinya to Kenya masani nitie yo minyalo timego mopogore gi macha. Mi aparo president moro mar piny Amerika ndalo moko nobane wuoche kane odhi timo limbe e piny machielo. Erokamano. Roslyn, macha nyiso kit lony koso en style manyien koso japiny ool koso nyiso ang'o hie? VOJ aparo ni kineno gima timre sani ok onya wacho ni en lony. To aparo ni japiny osechok jok chon. Nikech nyocha ka wawuok e yiero monego bed ni sani koro jopiny neno ni to sirikal ni timo negi ang'o. To ineno ka ok en gima otimre kamoro achiel. Kendo ineno ka kuma koko nitiere en kuma jatend piny migosi William Ruto noyude kura mang'eny kabisa. Manyiso ni nitiere kaka odhi ogwenyre gi japiny. To japiny kama nitiere aparo ni entie kama dho kisungu wacho ni hopeless. Geno Nikech onge. Geno onge. Nikech ong'iyo ni to ere kama nyalo yude kony. Ing'e ni king'iyo chik katiba mar Kenya, Article 1 wacho ni sovereign power en mar japiny mar Kenya. To nitiere kaka inyalo ti kode. Manyiso ni ja Kenya omiyo jok magiyiero magiketo e ofis mondo otim ang'owa otimne dwachgi kaka gidwaro. Koro iyudo ka sama koro jok magiyiero ka gineno ka ok tim kaka gidwaro, to ema ineno ka koro japiny koro wuok oko, koro dwa ni mondo iwinji kaka en oparo ni onego timne. Nikech ing'e ni wasebet kwawacho ni kata king'iyo bunge maduong', nitie gima chik ni noketo maduong' kabisa miluongo ni petitions. Ma kata bunge ni nineno kodhi oloko standing orders gi edition mar 6. Magi keto committee ma special mana mar petitions manyiso ni japiny nyalo kelo dwache e bunge mondo mi wabunge otim ang'owa ong'i mondo one kaka iloso. Nyocha ineno ka finance bill mantiere sani ni ineno ka e finance bill mane duoko bire mang'eny kabisa mar public petition manodhi mana ji mane duoko karibu 1000. Tiyudo ka kata mano japiny pod wacho ni pache manochiwo nokokaw. Koro ka sama ok okaw no, sama koro japiny neno no hinyore no, to odogo wacho ni kara we mondo adhi akaw sovereignty na cha. Article 1 na mana donate cha. We koro mondo sama jatend piny koro biro to koro anyise ni kama antiere ni ok atim ang'owa, ok amor kode. Nikech nineno kochopo kama nyaka jatend piny koro nyisogi ni adhi swau ir Nyasaye. Koro ing'e ni kochopo kama koro jatend piny koro nyisi ni dhi swa ir Nyasaye. Manyiso ni koro kama koro chopeno weche koro ni marach kabisa. Kendo ninjo kowacho ni ok unyal biro nubiro e bucha, nubiro gona koko, tamanyonu tich. Kaka yudhe ni ineno kowacho negi ni an amanyonu tich. Amanyonu tich Kenya ka, amanyonu tich loka, to ubiro gona koko. Koro nitiere kama, aparo ni kata ka chik nitiere, either nitiere kaka chik no ok luw, ma koro chopo kama koro japiny wacho niya, ka koro chik nitiere to ok luw chik. Wasetemo matek kaka onego bed ni nitiere kaka watime, ma wasedhi nyaka e doho. To jatelo wacho maber ni doho ok awinjrago. Duoko mar doho ok awinjrago, to nikech mano, nikech an gi agenda na, mana awinjrago gi japiny, kana adhi manyo kura, abro timo ma kata doho timo ang'owa? Kata doho tamre. Koro iyudo ka koro kama wantiere ni, ing'e ni duoko wa ndalo moko ne Chief Justice mokwongo Willy Mutunga nowacho ni kama Kenya ochope, Kenya is a bandit economy. To nineno ka Maraga kane wuok, to embe nowacho ni kama chik onge, nitiere anarchy. Koro kama koro wachope ni, nikech ka jatend piny wacho ni kama koro doho chope, ok owinjrego kendo ok obi luwo. Japiny ma doho golo kendo ruling mare, tang' ni luw. Nikech en nokawo muma mowacho ni obro luwo chik kaka chik otimo ang'owa, kaka omiye. Emomiyo ineno ka notimo swearing ariyo. To koro ka notimo kamano, to en ema en namba achiel monego bed ni you lead by example. To ok timre. Emomiyo ineno ka koro jopiny kamoro amora mantiere, nitie hostility. Nikech ok en kata migosi William Ruto kende. Ng'i kata Chirchir kaka ne jokorgi otimre kode. Kata en mosebet kodhi e buche ka, isewinjo konyiso jogo ni weuru wuoyo, sirikanda ni timo gima nanyisou nadhi timo. Koro nitiere kaka nitie level mar hopelessness mok en kata kamoro achiel. Taparo ni en Kenya mzima. En mana ni de bed ni koro ni en e opposition stronghold to siasa do olokore. Koro ok dino bedo ni en koko ma gine do wach ni jo opposition emotimo ang'o? Onyiewo jok moko mondo ogo koko ne sirikal. Dong kacha be nowacho ni macha mar jatend piny owacho ni en mar ODM. To kuche manoyude kura. Koro en be nyaka odog openj jok manomiye kura ni to unless nonyisowa ni nokomiye kura. Ka nokomiye to kanye ma koro nyaka olerwa ni to kura ni noyudo koso nokoyudo. Erokamano ahinya. Joma winjo kokalo kuom Ramogi FM, wabro gonu oriti okinyi masani nimar wan gi chenro mar pith gi pur ma bende Fredi Janam biro puonjowa kawuono kendo Solomon Atito ka faya kiwinja aparo ni koro abiro duoko ni tur fuong' ma joma bende winjowa Radio Ramogi mondo mi koro to wang'uke mana gi kanyo mondo mi giwinj chenro mar pith gi pur ma nyasani kod Fredi Janam. Fred Governor, gini ketowa kama chalo nade? Jowetewa osetemo lego wach kendo wacho modimbore ni chal ka gima jatend piny o lose touch gi jopiny. Dho soya moro mar gweng' kata mar pap ni kwa ground vitu ni tofauti. Chal gima nyo neno apiaya. Ok apar kamano, but kapod ok achiwo pacha to aparo ni bende wanyalo paro ne jowinjo marwa samoro jok mane redio ma koro wuok ni samoro ng'at manie tije to onge ot pod nyalo yudowa e Facebook. Kidhi Ramogi Facebook kata idhi YouTube. To kata idhi e Facebook page mara mar Frederick Ogweno. To ibiro yudo ka pod inyalo mana follow wa kanyo gi Facebook pages mopogore, Instagram, YouTube wantiere. Koro ok ochuno ni nyaka ibed e ot. Kata ka redio ong'ad kocha nikech wadhi e lendo mamoko to pod inyalo yudowa. Erokamano. To gima duong' ahinya kapok aweyo kanyo. Download app mar Citizen Digital app. Kanyo ibiro yude gimoro amora midwaro. Yes. Erokamano Victor. Aparo ni an adwa nene mopogore gi kaka jowa nene. To mano bende mitne. Nikech mano bende e kaka wanene. An aparo ni awayo pok ojogore gi lak. Ground bende pod ok olokore. Gima miyo ang'iyo kamacha, kane ing'iyo chot mar dhano, to iyudo ka dhano nowuok kar rombgi. To ng'ama ok ihero ok inyal wuok ne mang'eny kamacha. Aparo ni jo mano ogone William Ruto, jo Meru pod ohero William. Kacha ne nitiere weche mag local politics bende. Nikech ing'eyo ni nitiere ywaruok mosebedo e kind gavana ma Meru kaluwore gi weche moko manyicha ne tene ma samoro ok wanyal donjie nikech pod ginie doho to nitiere weche moko manyocha ne tene ma bende gin gik mantiere waluongo ni public domain. Koro nitiere ywaruok mane nitiere kinde gi deputy governor ma mare owuon. To wang'iyo ni chien kacha impeachment Kata mana mare- waziri mar pur be. Eh, kata mana waziri mar Weche osebedo pur nikech kane William pod ok odhi kod ineno ka noluongo press conference ka nyocha ne otemo duoko weche moko ma nyocha ne otenore gi lal mar jandik weche e mbui moko. Ma no omieno kata noluongo bende weche mag jatend pur jatend migawo mar pur. Koro iyudo ka nitiere local politics ma ne nitiere possibility ni ing'e ni kama jatelo bire kamacha king'iyo kata mana ka luo gigi timore e siasa ni ka jatelo maduong' biro to iywayo jogi moko ikelo in be ichako ibiro gi kweth mag jogi moko. Koro ng'at ma ang' ogo koko kiluongo nying ng'ane. Koro ne nitiere a lot of local politics ma Meru mane ni kacha. Ma ibiro yudo ka sama ne jatend piny wuoyo to iyudo ka mokwongo ka necha ne gavana wuoyo to igone koko. Ka jalupne wuoyo bende nitie joma gone koko. Koro ne nitiere yore ariyo kacha. Mokwongo en siasa mar Meru mane ni kacha. Mar ariyo en ni joka dine ok owuok mang'eny kaka ne giwuok cha. Nikech ing'eyo ni siasa gi kineno meeting machalo kamacha either ji obiro kendgi kata nitie ng'ama okelogi. Koro ng'ama okele ni ok nyal miyi gimoro kendo ichak idhi igone koko. Ok nyal miyi gimoro Nitie kendo wuon ichak idhi- guok. Koro nitiere wuon guok. Koro mano be nyaka wang'i. Taparo ni ponono kaka nyakwar Perez wache gi nyar Awila, na wayo dhi ka jogore gi lak, taparo ni jogi jok monego bed ni timo gini. Nikech gin ema ne gigocho ne sirikandni. Koro an aparo ni gin mana kaka Ken atemo wacho, ting'e ni Ken ok adwa chomo wach tir, ting'e ni dagi ma Perez en dayo machomo ga wach tir. Ok obadhi nikech en dayo mokuo, en dayo mowang'. Dawo ma Perez chomo ga choma wach tir. Ok owacho ni ong'er mondo oyware gi yik mabor mane omiye. Kanodwaro. Kanodwaro. Nomiye. To miye. Koro yware go. Koro yware go. Asego ka ngero moro ni kidhi tego golowu, akia kaka jomamoko luonge to kar oluonge ni olowu. Koro olowu no en a hook. Kasto nitiere gima iketie, jomoko luonge ni onias, Onias. jomoko luonge gi dhok mopogore. Kikete to sama rech chamo, to sama rech chamo tiwinje lweti. Iwinje ka en odundu. Ojaki. Iwinjo kojaki. To ka rech no chame Victor, tiweyo rech chamo monim godo. Koro Konimo giywayo. go ni koka iywaye to kiwinjo kochalo gima opodo gide mana matin to iywayo inyalo gwaro mana dho rech mine ka remo miduogo godo to rech cha tiweyo. Koro mae pod en thuolo ma nyaka wene rech ocham olowu cha monde matin. Ocham achama gicha ma konimo godo to 2027 ochopo. Koro kacha emobiro ng'eyo godo Terowa mabor. ema ubiro ng'eyo godo ni to chalo nade. To kuom sani to aparo ni ok anyal wacho ni ground kuonde mane ogone William Ruto ombulu nosejok kode. Erokamano. Jokama sa orumo. Ne wagombo dhi nyime. Omayi wang'e. Ne wagombo dhi nyime. Weche to nitie mang'eny ka ma bende onego bed ni koro waluwo weche mag doho kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto kaachiel kod weche mosebedo kowacho. Iparona ka ne sawa oserumo ka jokama dabed gi nyalo dine aduoke chien dobedo kata mana saa 3:30 koro eka wabuk weche Sa mamoko. adek e wang'e. Erokamano. Erokamano nya producer marwa Ken Muga nitie iye ka, director marwa Obado Serkal wuod Rarieda. Nyisa ka in e sa orumo. Ken, wach mari mogik. Wach mara mogik en ni ng'ato ka ng'ato okaw ting'ne. Mana kaka wawuoyo ahinya te kaka itiyo kod pesa e counties. Japiny okaw thuolo mare mar neno ni gin be gimanyo yo ma gichopo kuonde milose chike mag budget go. To kendo gimenyo mana kaka ting' ma omigi gi katiba. Kendo gigolo duondgi kapo ni nitie kama owinjore bed ni igole duond. MCAs bo ti tijgi gilos chike kendo gimeny kaka 10 counties tiyo. Maduong' mokadho be maduong' mohewo mano en ni kinde duto wasik mana ka wabedo kod ritruok ma kare ahinya to e apaya mwatiyo godo. Mar mondo mi wamed rito ngima jowa. Aneno ka masira manotimore otho mana ma Kisumu County nokolal kod ngima ji maromo 11. Koro wamed mana ritore e ndara nikech ndara ni kod weche mathoth. Erokamano. Wach malit mokalo ndi. Nyarawila. Amba chweya mana kar wach mar ndara accident na aparo ni wik mokadho ni waseneno accident mang'eny ma ji owito ngimagi. Koro wakwayo ni joma nie ndara kata joma riembo manie matatu go ng'e ni uting'o ji. Sama in e ndara no in emineno kendi, kik ing'i mtoka machielo mantiere cha ni gineni. Koro ng'e ni iting'o ji tiritgi mondo gichop kuma gidhiye. Machielo to aparo ni madhi ne wajumbe wa, MCS wa gi governors wa. Ni nyithindo mapod omoko dala mapok odhi skul cha. Nikech mane future generation. Ka nitiere kaka inyalo konygi gi basari kata kaka ji nyalo winjre machok ne nyithindogo. To ber mondo nyithindogo otim ang'o? Odhi e skul. Nikech sama gidong' dala kanyo mabok gisomo no, gibiro mana thago u dala kanyo nikech nyaka at the end of the day ging'i ni to gibiro dak nade. Koro wadogure chon manineno ka jogweng' ne dhi to mop nyithindo to make sure ni nyithindo odhi skul. Kinyalo ne kaka inyalo mondo ikony nyithindogo. Aparo ni mane mawe godo jowinjowa gi jonenowa. Erokamano ahinya. Governor, wach ni kuomi. Victor, an wayo kawacho ni rieko loyo teko. Ng'at mofuwo kendo ming muomore to donje obadho mathoth. Nimar ok lweny te miloyo kuom kedo. Nitiere moko miloyo gi nyao. Nyao bende nyalo bedo okumba. Iling' aling'a to lweny gore agoya. Nyao ok en rem. Nyao ok en rem. Onyalo bedo okumba. Atieko. Amen. Hallelujah. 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 Na lego gotieno kendo biro chuno ni joma nitiere ofis mar digital ma manage Ramogi FM gi Ramogi TV digital wabiro bedo ka waketo ni ngeche mopogore opogore ma itiyo godo e chenro ma kaka wanene ka Ken nogolo moko kanyo Masanja Nyarawila mano nyakwar Sajni ochako golo moko kanyo oyieko Sajni. Gavana owuon kaka pile opong' kodgi ka romo na date achiel kende. Wanaketgi to biro bedo kaka rapar. Kata kiero waket nyaka okang' mar keto gi Skiza tune. Nyalo bedo mamoa amoya donge kamano. Ok ochula gimoro amiyo urieko. Donge momineno ka wan mang'eny mondo wa share ideas. Nyakwar Perez kaka sude ni chalo gima no nindo korwakore chuth nikech odwa twere ahinya odwa tho mbui. Onge ma wache kaka chuo lore. Erokamano ahinya. Obuore ka bando. Obuore capsules. Nyarawila bende otwecho da bando to onge wach e kaka en. Erokamano ahinya. Atemo ing'e ni nyaka wamore ineno kwa yawo complex wa mar ACK ma Bondo. Koro nyaka wajiwo ni od choger Bondo. Kare Bondo kuyot. Ambu ulos na maonge Bondo kende. Mano maendeleo ichako matin matin onge gima ichako to gini. Wabiro go mbaka chieng' machielo nyakwar Mkajwang'. Mbaka wa oromo kendo romo dendu. Kata kamano chenro mar mbaka koro oromo nikech sa mbaka no osemana sudo machiegni nyakwar Mkajwang'. Tudi kod jowetewa e chenro machielo wabiro ka Joyce Oduor biro bedo kodi ka mbaka magero ngimani makonyo ngimani mabende mi neno gik moko e yo mopogore. Riti ma kawuono nyakwar Mkajwang' nyinge ne Tino Makajuma ber kod odiochieng' maber kama en giko kata wuok tich mogik mar dwe mokwongo e chak higa manyien ni. Kawanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bayi. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Riwri kodwa kiny e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya ka wawuoyo e wi tho nyathi e yor apoya mana e penj laktar sa 12 odhiambo kik bayi. Tamaduogo wendona, tine rwaka gilo. Tamaduogo wendona, nyathini kwaka gilo. Sama kabanyo, to tilemonaga. Okotho aka ngoma, tine rwaka gimo. Mondo mi iyud tuma mar gonya thuolo, dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ero uru kamano. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetwo kama, ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo nikod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling' ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu, Ok ochuno ni tede. ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, sa ariyo okinyi. Mana e Ramogi TV. Yosef En-Nesyri en jatugo ma sulwe mar adhula matugo kaka jaloyo ne tim noendo mar La Liga mong'ere kaka Sevilla to gi tim mar piny Morocco. Baba! E wachno. Nitiere jok moko kae mobiro e odwa ni gidwa neno u. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, eh, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, sa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, sa achiel gi dakika 45 otieno. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always, Twak gi jothumbe nyakoro mag jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'e ni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Ben kaka luo kae. Tich abich nyakoro mag jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngomo wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12. Warom. Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembegi eki. Ni sani koro kembego eki ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bari. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent ni no nyaka iswete. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni en ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Nyakwara Ramogi Ajwang' ageno ni okinyi mari dhi mbele e yo makare gi lak sechegi wadonjo e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod jopuonjre ma nyaka sani pok odonjo e klas 9 kata e form 1. Ka nyaka sani nitiere jopuonjre mago mohewo 130,000 mapok odonjo e form 1 kata pok odonjo e klas 9. Kata obedo ni chenro mar donjo e klas 9 nochakore ayanga tarik 15 dwe mar 1 mano higani. Mago jopuonjre maderom milion 1.2 manotimo penj mar KCPE mar higa mar 2023. Thothgi pok odonjo e skul nyaka sani. To magi duto timore nikech ang'o? Kaluwore ni moko kuom jonyuol maggi wacho ni gionge kod omenda ma ginyalo chwalogo nyithindgigo e skul. Kata kamano, ng'ama onego bed ni seyo to migawo mar somo onego bed ni timo ang'o mar neno ni jopuonjre duto odonjo e form 1 e bwo chenro mar sirikal mar 100% transition mayango ni jopuonjre duto manotimo penj mar KCPE higa mokalo giduto onego bed ni gidonjo e form 1. Kotudore kod mano, Nyakwara Ramogi Ajwang' mane twak madwa bedo godo okinyi ma kawuono kod jalony e weche mag somo Maureen Okal mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya Maureen Okal, ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak? Aduoko erokamano, achiew maber, Nyasaye oyawonwa piny. Tamoso nyikwa Ramogi. Ago erokamano kuom bedo kae. Yes. Machiegni ahinya e twak mar okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora mineno okinyi ma kawuono, inyalo chwalonwa paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwanyalo mana neno moko kuom graphics ma bende ne waloso, mago motudore koda kwan mag jopuonjre manotimo penj mar KCPE mano higa mokalo. Mana kaka inyalo neno kanyo nyakwar Ramogi Ajwang', jopuonjre manotimo KCPE e higa mar 2023 ne gin 1,394,444. Jopuonjre mapok odonjo e sekondar gin 131,854. Mago jopuonjre ma sani koro pod odiwo e mieche e gwenge mopogore opogore. Kwang'iyo counties, moko kuom counties ma jopuonjre mathoth osedonjo e klas 9. Wantiere kanyo kod county ma Laikipia atamalo 99, county ma Samburu atamalo 99, Nakuru atamalo 98, Marsabit 97, Nyeri 99, Wajir 98, Nairobi 98. Mago counties machiegni chopo 100% transition. Kineno ni atamalo maduong' ahinya mar jopuonjre osedonjo e skul. Kwang'iyo counties ma jopuonjre manok osedonjo e skul, wantiere kanyo kod county ma Kajiado atamalo 64, Narok 72, Bungoma 82, Kilifi 79, Isiolo 77, Baringo 85. Mago mana moko kuom counties ma nyaka sani koro kwan jopuonjre matin kende mapok odonjo e skul. Kwang'iyo moko kuom counties magwa ma Kaluo, kwang'iyo kata kwatiyo kod ranyisi county marwa mano ma wachak kod county ma Homa Bay. County ma Homa Bay kwan jopuonjre mapok odonjo e skul gin 3,181. Mago jopuonjre mapok odonjo e skul e county ma Homa Bay. County ma Kisumu wantiere kanyo kod 4,220. Mano jopuonjre mapok odonjo e skul kata pok odonjo e secondary form 1 e county ma Kisumu. Wantiere kanyo kod county ma Siaya. Jopuonjre mapok odonjo e skul e county ma Siaya gin 2,822. Ka jopuonjre mamoko mapok odonjo e skul e county ma Migori bende gin 1,595. Mago jopuonjre mapok odonjo e skul e counties magwa ma Kaluo. Matiende ni nitiere counties moko mapok ochopo 100% transition. Maureen, ang'e ni sani sirikal osechako chenro mar manyo jopuonjrego mapok odonjo e skul. Thoth jonyuol ywak ni kaluwore kod nok mar omenda emomiyo pok gidonjo e skul. Kata kamano, sirikal onego chak menyo gi kanye mar mondo mi one ni 100% transition obedo. Jopuonjre duto karom gi 1.3 million manotimo KCPE giduto gidhi e skul mar sekondar. Joyce, nitiere ga gik moko ma samoro ka ineno ka ng'ato timogi, tipenjori ni to ng'ani timo gini nikech en gi interest mane. Gino miya paro manosenindo Mr. Magoha, Professor Magoha. Ineno kaka notiyo matek ko omanyo nyithindo e gwenge mondo nyithindo odhi osom. Mano oromo nyisi ni somo nigi ber mare. Awacho ga pile ni nyathi moter e skul en nyathi manigi teko mare bang'e kanyo mar bedo gi pache kendo timo gigene, nikech e skul kae nyithindwa yudo lony, nyithindwa yudo skills, nyithindwa bende puonjore kaka ginyalo dak ei oganda. To aneno ni sirikal nitiere gi teko mar manyo nyithindogi. Ting'e ni kata be mana ni teko sirikal nitiere godo, kaka koro sani anyalo wacho wach omenda. Teko mar sirikal mondo mi oket nyathi e skul, ipenja ni gichako gi kanye. Onego bed nochakore e bedo ni pesa nitie ma nyathi ka nyathi onego bed ni dhi godo skul. To ng'e maber ni ndiyo nitiere pesa moro ma sirikal jagologa, waluonge ni capitation. To kitambe yud ka sirikal nosegolo share ne, to nyathi pod ok odhi e skul, oromo nyisi ni janyuol nigi pek. Koro adwa wache ma broad ni kama sirikal onego bed ni chako ng'iyo godo ni nyithindo gi ni kure, en neno ni pesa oket e skul ma nyithindo gi nyalo somo godo ma ok kete matin. Onego bed ni Kenya kae sani wasechopo e kiwango moro ma kaka iwachonwa e constitution ni basic education is a right cha. To obedo a right ma onge gimoro ni pod idwa chak iduogo kendo kuom janyuol mondo ogol pesa moro matin moro ma koro chalo ka gima otimo cost sharing gi janyuol. Ng'e ni king'iyo fee structures sani eri mag nyithindo madhi school, Joyce, sirikal golo around siling 20,000. Janyuol golo matin moingo 20 nero, golo around 22 gi 100 moko e wiye. Tiyudo ka gini pod opek ne janyuol. Koro an kipenja ni sirikal onego bed ni chako gi kanye, to anyalo wacho mokwongo niya, sirikal oseketo wachni e constitution ni it is a basic right. Donge? Koro onego bed ni kamochake en neno ni to basic right ni a implement e yo mane? Agol pesa odhi e skunde mondo nyithiwagi odhi skul giduto te. Mano is the only way ma sirikal nyalo meet godo 100% transition to secondary schools. Ok ang'eyo ka be iwinjo gima temo nyisi no. E, ting' ni en ting' mar sirikal nikech ing'e ni wan jonyuol to wan to sirikal juogowa. Koro onego bed ni wan ka wase sirikal osejuogowa to mondo nyathina odhi skul onego bed ni koro sirikal ting'o ting'ne te. Kaber adiera ka wan piny ma Kaluwore ni janyuol chule osuru e gik mopogore opogore matiende ni koro sirikal ema onego bed ni ng'iyo kata kapok oyaw skunde to omenda monego bed ni dhi ne jopuonjre go to ichwalo negi mapiyo piyo. Kaber gi nenda ka wadak e piny madiera ma ji ma sirikal dewe joge ma sirikal ong'eyo ni nyithiwa gi nyaka dhi skul nikech already osendiknwa kacha cha e chik. Koro en tich mar sirikal neno ni to nyithindo gi adwa ni gisom, ma en ratiro mar nyithindo. Ere kaka anyalo bedo ni an gomenda maromo ma nyathi ok pod achak aduog kuom janyuol. Ng'e ni janyuol ni en ema odwa ni sirikal dwa ni ochul fees mar nyathi. Janyuol ni iyudo kata ka ne en japuonj kata ka ne en jafwambo ka in, pesa ni bende sirikal oseng'ado duto te modhi godo. Koro ipenjori to nyathi koro onego bed ni dhi skul, e iye kanyo an bende onego bed ni achulo nyathina ni school fees. Pesa ni adwa gole kanye? Koro mano ema ka nyithindo mang'eny sani, nyithindo pod ni dala. Joyce gi ng'eny. Mathoth kendo dong' mana kaka wasewacho gihewo 130,000. Matiende ni githoth ahinya pod ginie mier. To gima lit mogik Morina, en gin nyithindo mariek to ochando. Matiende ni gintiere kod riyo mar somo to gigombo mana dhi e skul. Adiera adiera ka ber kaluwore ni gin nyithindo mang'eny. Kata obedo ni pok gidonjo e skul, jonyuol onego bed ni wuoyo kod nyithindogo nang'o mar mondo mi chunygi kik tho nikech weche ma kamago nyalo kata miyo nyathi chako bedo kod dang'ne mag paro kata nyalo miyo odonjo e timbe moko manjore manyalo ketho ngimane ma mbele. Ka koro oneno ni an dong' koro ero nariek, akalo penj, koro kaka adhi e skul onge, akonyra nang'o? Joyce en wach malit ahinya kuom piny mar Kenya. En gima onego bed ni obedo concern mar ng'ata ng'ata ma ong'eyo duong' mar somo. Onge kaka nyathi biro bedo koso gi dang'ni mar paro sama en noikore, nyathi moikore ma chunye dwa ni mondo osom to oyudo ni koro support ema onge ma dang' miyo dhi skul. Ng'e ni iye ka wan gi rumbi mar nyithindo, wan gi nyithindo ma jonyuol gi onge gi pesa, nyocha wacho ni waweuru miyo dhier duong' kwawacho ni humble background. Onge humble background, dhier en dhier. You get. Koro iyudo ka nyathi okoso pesa modhi godo skul, nyithindo wuok e mieye mopogore opogore. Wan ka gi nyithindo ma kiye, wantiere kae gi nyithindo ma jonyuol gi samoro tich ma gitiyo en tich ma ok nyal kelo ne yuto moromo. Wantiere gi nyithindo bende e mieye kae ma samoro gin gi parents mar very negligent. Ok ochune ni nyathi nyaka dhi skul, ma en kata koyudo pesa to olal godo e weche mag kong'o, otimo godo gigene ma kata dhi skul mar nyathini bende ok ochune. Koro ing'e ni gigi duto te giketo nyithindo e okang' moro ma nyathi nyaka obed gi dang'ni mar paro. To ma ema iwinjo ka nyisi ni ka ber chutho to onego bed ni sirikal ng'iyo ni wan gi nyithindo mopogore opogore, miyewa gi oting'o weche mopogore opogore, nyithindo manigi chandruok, chandruok mabiro e yore mopogore opogore. Koro onego bed ni obedo jukumu mar sirikal mar neno ni ooyo, nyithindo gi duto te wasika nyithindwa gi nie skul gidwa dhi okang' machielo to wating'o gi te kaka gin no to watero gi e skul. Ineno kaka koro sani model manokel manyien mar mondo mi nyithindo dhi university ni. New grading system. New grading system no. Dono ka nowach kacha cha, ndiyo osebedo bende gi issues gi. To chunya moro ne paro ni ka new grading system ni, tiende ni ji duto te mane o transition mane odonjo e university, ya? Jogi te, sirikal nowacho ni idhi chulnigi school fees according to need mar nyathi ka nyathi. Therefore, assumption onego bed nobet from the time ma nyathi odonje e PP1. Nikech ng'e ni CBC, sirikal consider nyathi kodonje e PP1, PP2. The moment modonjo kacha cha mo omiye NEMIS. Onego bed ni sechego sirikal oseketo budget mar nyathini e okang' kokang' mar nyathini ma kaka ne gipango ni gitime ka nyathi donjo e university cha. Onego bed ni ka basic education koni ema koro itime gini kabisa ma nyathi bora mana ni oseng'eyo kaka mier ma nyithindwa gi ae to irwake mana e system no ero to odhi adhiya gi system no through Maonge gimoro ni nyathi kia ni onge min gi, nyathi wuon janyuol ni ok yud yuto moro mani kare, gik aina koro bed maonge. Osebedo captured to odhi kamano ero nyaka chieng' moro odonj university kata ochop e okang' ma nonyalo chope kata mag TVETs gi eki. Koro mano ema nyisi niya, iyudo ka mae gima nyaka mi nyithindwa bed gi mental health issues. Nikech nyathi midhiero omako, adwa timo nang'o? Iyudo ka moko nyalo kata mana dhi to an extent ma olal, odhi katedo, nikech o give up, ok one ka nitiere ler moro kata hope moro mbele kacha To cha. Maureen ng'ato nyalo bedo ni ponono jomoko nyalo bedo ni seyo jonyuol kaluwore ni ng'ato nyalo bedo to bedo piny to penjo kata janyuol ni donge ning'e ni nyathini timo class 8 into nijipanga nang'o kibro tere e form 1 ber kiseyo jonyuol kose jonyuol giwegi bende onego bed ni gijipang kata onego bed ni gipango chenro margi e yo machalo nade mondo ponono achiedh nade kaka magi kik wabuane kendo kaluwore ni janyuol bende inyalo penj ni donge nikia ni nyathini bro timo penj to bro dhi e form 1 in ponono intiere gang'o ma sani koro nyathi odiw e dhoot. Joyce adwa wacho ni gadiera mar ma kaka ground chalo. Onge janyuol madiher ni en nyathine kosesomo to dwa nobol kamano. Kenya osetegno e weche mag somo ma kata mana jonyuol gi duto te gisekale okenge mag skul go. Kenya oseng'eyo ber mar skul. Jonyuol mag Kenya oseng'eyo ber mar skul. Tiyudo ka adiera chandruok mana nyisi ni dhier cha ema koro ang' nomi janyuol ka nyathi ochopone kamochope iyudo ka koro tame ni to odwa timo nang'o nikech janyuol mane manyalo golo nyathi machak PP1 masom matope chope klas 8 to en janyuol ma wiye long'o adiera to owacho ni nyathina ni ok som unless ni atimo mos ni ji kaka jo-Masai ma somb nyathi kata manyako ok ochune oneno ni kwath nitiere ka nyathina ni dhok nitie you get tiyudo ka mago bende gin cultures ma sani eri e Kenya kae gisebedo ka gin gik ma dhi karumo ok ging'eny ahinya cases go nitiere achiel achiel tiyudo ka sirikal bende ok oyie iwacho ni nyathi mabet e dhoot onge nyithindo nyaka dhi skul koro janyuol ni ok apar konyalo chopo mbele kacha to koni nyathina ni ok nyal dhi skul ineno kata mana kaka jonyuol osekedo ne ratiro mar nyathi manyako osomo janyuol kedo ma kata nyathino luong mana e skul mane to make sure ni otero koro gima timore Kenya ka en ni resource capacity mar jonyuol ema ni piny ng'enyne iyudo ka wawacho awacha adiera population maduong' mar Kenya odak e dhier koro dhier ni ema kelo ga chochni emomiyo an to ok dawach ni anyalo chayo janyuol ni dak ni jipanga nikech bed king'e ni e kore ka samoro yuto ni tin to en e chiemo mar nyathi to en bende midwa ga gole pesa moro achiel ariyo adek ka nyathi medo ga ni mondo odhi godo skul idwaro pesa ma kama itimo kama kama cost sharing mar skul go bende nitiere koro ema janyuol ni adwa kawo janyuol ma yuto ne ni piny kabisa pengine notiye mjengo samoro notiyo atiya en kata mana mama maluoko mana ne ji lewni you get to en gi nyithindo bende ma nyaka chiem koro ang' ni kan pesa ni nyathi dwa dhi e secondary school ok awacho ni ji kik save saving en gima nyaka watim you get but iyudo ka samoro pek mar ngima ema ang' nohing janyuol momiyo koro en owuotho otimo gik moko totimo mana kuom yie othemba themba with the hope ni chieng' moro nobedne maber gi nyathi koro an gi kora to ok anya seyo janyuol though e iye kanyo bende nitiere moko kizungu luongo ni outliers ma samoro en ok odewo oyudo kata yutene moro matin to ong'e ni nyathi dongo adiera to ok opar ni nyathi biro biro chien ka nyathi biro bedo gi mahitaji mbele kae we mondo aket my house in order koro mano ema ibiro yudo ka cases aina go nitie lakini gitin to majority nyath, Joyce en ni En ena chando. chando To bing'e ni sani ma jopuonjre osebedo ka donjo e form 1 kata ka donjo e klas 9. Jotelo mopogore opogore osebedo ka chwalo bursaries mano kokalo e bwo aguch omenda mano mar CDF. Kata kamano kwang'iyo jopuonjre maderom 131,854 adiera adiera gin jopuonjre mariek to kata ka giyudo thuolo kata kiseyudo thuolo bisomo gazet kawuono king'iyo sigana jopuonjre go thothgi oyudo kata marks 350 kadhi malo to king'iyo kit tije ma jonyuol gi timo moko kuom jonyuol magi uso mana alot moko kuom jonyuol magi tiyo mana tije mjengo matiende ni ponono kata pesa ma gikungo no ok nyal romo mar mondo mi oter godo nyathi e skul king'iyo mahitaji madwarore kitero nyathi e form 1 kata kamano Bursaries iwacho ga ni onego bed ni konyo nyithindo mochando. Pono ni inyalo, inyalo penjori ni ang'o manotimore ba jopuonjre gi odong' oko mok oyudo bursary monego bed ni jolo sombgi gidonje form 1 e yo makare Maureen. Kose ponono nitiere mibadhi moro mantiere e chenro mar chiwo bursaries e kor gwenge ma pacho kae? Mano bende nitiere Joyce, kik wawuondre. Nitiere mibadhi ma wase witness. Iyudo ka adiera nyathi ochando mar adier. To jok manie migepe mag chiwo bursaries gi, gin bende gin gi tama gi moko ma pesa ni inyalo yudo ka giyudo yo ma gigole godo to kata nyathi mane pesa ni odhi ire bende ne onge. Moko bende iyudo ka koro gichiwo pesa ni e ng'eruok. Ma nyathi ma is very deserving end up ni ok oyudo pesa ni to pesa ni ichak imiye kendo mana jomoko ma bende jonyuol gi mana gi teko mar mondo mi nyithindgi ka odhi skul. Koro mano bende oromo nyisi ni to wan jok ma aluong ni sudhe. Koro iyudo ka adiera gi e chunyi iye kuchocho in emitelo ne ng'iyo ratiro mar nyathi mochando. To in iwuon emikawo pesa nyathini e tidhi tiketi ofuki. Ing'e ni en tim moro Joyce ma akia ni ng'ano manyalo lose nikech mano gima ka Nyasaye ema ok owuoye kodi monyisi ni timni mitimo ni to ok long'o to akia ni ng'ano manyalo nyisi. Nikech adiera being human enough nyisi ni pesa ma kamano ok onego bed kata ni iparo ni nyalo lalgo. En pesa monego adiera iter mondo odhi okony nyathi moro. Nikech kikonyo nyathi achiel Joyce, i end up ni ikonyo jok mang'eny malich. We mondo anyise ni kata mana an wantiere gi organization moro miluongo ni Okal Care. Tamni kende ne wan gi nyithindwa mane wajokonyoga mane iluongo ni ma was still ongoing in the program. To chieng' moro ne wantiere e duond mine kachacha kwawuoyo about konyo oganda. I'm telling you Joyce, applications manayudo iywago ogandau ma kata kaka itimri tami. Watero nyithindo mang'eny school to still there is need ma kata sama lose kodi ni there is a mama mantiere Mombasa kuchocho. Onyisa ni en gi nyathi moyudo 380 marks. Oluong nyathi ni Bura Girls. Ok onyal tero nyathi school nikech oonge gi yo moro amora to mano ema nanyisi ni kwa ground. Onyisa ni en oluoko ga aluoka ne mine wetene to en gi nyithindo mamoko. Koro okia ni to mae madwa dhi school koso moko ka dwa ni mondo odhi otimre nadi? Oyud kaka dak. Koro piny odhiere gi nyathi moro bende nonyisa yo Siaya kocha cha. Otuo mooro nyaka gige mag tuogo eko Joyce kitimo due diligence. Nyathi omoko godo onyisa ni nyathi odwa ni mondo oduoke e klas 6. Odhi ochak koro nyathini ma koro chalo kendo kagima koro gemo dok e CBC kuchocho. Nyathi mane osechopo 8 monego bed ni dhi e klas dhi e form 1. Koro iyudo ka gigi eki gin gik moko ma ok ber kata matin. Emomiyo anyisi ni an kanyalo duoki e wach mar ni ji chamo pesa mar nyithindo monego bed ni dhi e skul ni. En gima Nyasaye kende manyalo wuoye gi ng'ato. Nikech en wang' teko maduong' kabisa ka nyathi moro nyalo chandre ni onge gi pesa to ito pesa no tiso e mfukoni itimo godo mana gigi kata ichamo godo raha mari. Ok en gima ber kata To matin. bende bing'e ni wachni mar chiwo bursaries nikech iwacho ga ni thothne kichiwo bursaries akia ni ng'a onego bed ni iseyo kata maduong' nikech iwacho ga ni gitudore ga kod ruodhi mayudore e kor gwenge kata chiefs ni gin ema onego bed ni gi identify familia mochando. Tiyudo ni ruodhi go bende moko kuomgi gi jomibadhi. Kaluwore ni inyalo dhi kata e apis ruoth to ok odewi, odwa mana odew ng'ama nitie machiegni kode. Ma gine ma koro kelo masira ma kamae Maureen. Kata kamano, sirikal onego bed ni timo ang'o e wach mar bursary ni? Kata obedo ni omulo mana jo kuonde chung' od bura mopogore opogore kata constituencies. Sirikal onego bed ni timo nade kata yango yo mane mar mondo mi one ni adiera pesa ma kama ochopo ne nyathi mochando mar adiera ma ok ni ponono ng'ato jonyuolne nigi nyalo to en ema kendo ichak imede bursary to ng'ama ochando to koro dong' mana kapod ochando kanyo. Nanyisi ni Joyce gini is very complicated. You can imagine ni sirikal osetimo part gi mogolo pesa mokowo e gwengewa. You get. Koro dongo miu gini kaka community. To community ema pod iluongo ni man eat man. Community ema pod olokore kendo man eat man chamo nyithindgi gin giwegi. Nikech I'm imagining a case ma pesa odhi e constituency ma kuma wuoke. Pesa ochopo Rarieda. You get. To ni koro jo Rarieda gi nikech ing'e ni e gweng' ka ung'eru Joyce. To chief ong'eyo gweng'ni maber malich. To en owuon gi jochiw pesa ni, jok mabet e committee ma disburse funds gi. Kendo nie ma kendo koro gigolo nyithindo ma ochano mar adiera to giketo nyithindo ma onge gi chan. Ing'e ni gini otek. It has to come from chuny dhano. Yes. To kok onyal wuok e chunyi, sirikal osetimo nyalo mare. Sirikal osemiyou duong' kaka community ni mae koro giru, run it. You understand? To mane ma pod tamou pod uchako uketo mibadhi ka gi nyithindo mawuok e gweng'u. Koro ing'e ni akia pimo Joyce chwanya. Ato bing'e ni e kinde ma koro nyithindo gi wang'e ni somo to osedhi mbele ma kata jopuonjre gi nyaka sani kwang'iyo tarik 15 nyaka sani wanyalo wacho ni en jumbe ma hawa 3 nyaka ne jopuonjre mag form 1 donje skul. Kata kamano jopuonjre 1301,354 ma sani pok odonjo e skul. Wanyalo wacho ni ponono gin chien ahinya e somo, ponono giyudo thuolo ma gidonjo e skul, be ginyalo kata chopo kuma jowetegi mosechako somo ochope gi sani, kose mano nyalo duoko gi chien e yor somo? Nyalo duoko nikech ing'e ni kidonjo e okang' machielo, awach ni koro ichopo e form 1 tiyudo ka most of the things nosetimi, awach ni phase mar introduction cha ing'e ni ng'enyne osetimore, tiyudo ka nyathi ochako ng'wech e kore. Koro foundation cha komise to nyalo bedo marach nikech samoro kaka omise ne to omise misa chutho, ok ochako kendo oyud kaka ogame. To gima ang'eyo kata nosetimre na ka nadonjo e form 1, nadonjo molewo. Ago erokamano ni japuonjna Mr. Maurice Oyake. Kachopo tiyudo ka o take time ne mondo oduoki mondo oomi gi kama ne joweteni nosechake cha. Koro wan gi such teachers ma can take you through gima ne osebedo discussed. But an ka gineno mara, I feel ni onego bed ni sama school chakore to nyithindo duto te koyudo thuolo mar donjo seche ma school chakore to ng'wejni gichako achaka together. Introduction no itime atima ka nyithindo te nitie ma koro sama oringo kata mana en mana biology ema nipuonjo to ong'eyo from the beginning ni kamae kaka gini dhi. Nikech ing'e ni ka sama foundation nitiere e topic kata e syllabus, iyudo ka moko mabiro go ogere wi mane ochako cha. To ka koro in idwa gedo to foundation ne ok otimore maber, tiyudo ka ikia kata ni giminyisi ni igere e wi mane. Koro mano nyalo kelo tabu kuom nyathi modonjo e form 1 molewo. Nyaka sani king'iyo Maureen korka kori, bende iparo ni 100% transition biro chopo kare kaka dwarore e pacho kae, kata kipimo kod higni mokalo chien? Mana kaka isewacho ni jatend migawo mar somo machon notimoga maino mar mondo mi one ni jopuonjre duto odonjo e skul. Higani ma koro jopuonjre donjo e form 1, bende iparo ni sirikal osetimo te mar neno ni 100% transition ochopo ka? Nikech wang'e ni ma be e higa mogik mwaneno ka nitiere jopuonjre donjo e form 1. Onge jopuonjre kendo moko mabiro bedo ka donjo e form 1 kaluwore ni onge penj mar KCPE mibober kitimo higani. Bende iparo ni e higa mogik mwaneno jopuonjre madonjo e form 1, lek mar 100% transition biro chopo kare kose en aena lek mabiro mana tho kamano? It depends gi iluongo nadi? It depends gi intention ma sirikal nitiere godo, goodwill. Yeah, goodwill, dwaro mar adiera. Ing'e ni samoro nyalo bedo wacha wacha. To samoro inyalo yudo ka Mr. Machogu gini chande. Donge iwinjo ka nanyisi ni ne chando Professor Magoha, ma en owuon inene kowuok to manyo nyithindo gi. Koro mae nyalo mana timore kapo ni Mr. Machogu bende wanyalo neno. Wawinjo kowuoye ok rach. To be owuotho e kor gwenge be. Yes. Koro konyalo timo mano ma ng'ato ka ng'ato one the need, kaka koro ni neno the need mondo koro wache ni. Konyalo timo mano to nyalo chopo kare. Ting'e ni koro gima dhi mono gini bende samoro chopo kare kata ka nowuotho en nok mar omenda. Wantiere times ma are very difficult for every Kenyan. Ji ywago pesa to pesa ni oonge mar adiera. Koro kata pon mana ni sirikal ne nigi gombo mar ni mondo nyithindo gi owuog odhi e skul, to bedo matek nikech janyuol onge gi pesa ma onego bed ni ochulo ma mare cha. You get? Koro Kata ang' iting' nyathini idhi godo skul, e japuonj kuchocho bende wacho niya, nyithiu gi kata kukelogi kanyo cha winjo ka president otamore onyisogi ni kik uriemb nyathi moro amora. To let me tell you ni the moment ma capitation pok odhi skul, head teacher dhi run school gi rieko mane? Nyithindo gi nyaka chiem, nyithindo gi nyaka chul nigi bills mag pi nikech gitiyo gi pi donge. Nyithindo gi eki gitiyo gi stima, all these things odwa chulogi gi rieko mane? Koro mane ma ang' nomi kata watiyo mana matek ni 100% transition to pesa pod onge, janyuol pod nigi pek. To mae pod dhi ng'ike, ok onyal timore. Janyuol to digomb ni nyathi odhi ne skul, lakini nok mar pesa kata onge mar pesa. Ang' nomi koro 100% transition ni ok dhi betie. Yes. To kane wachako twak mar okinyi ma kawuono Maureen, ne wang'iyo moko kuom counties ma jopuonjre mathoth osedonjo e skul. Ma gin e atamalo 97 kadhi malo. County ma Laikipia, Nyeri, Samburu, Wajir, Nakuru, Nairobi kaachiel kod Marsabit. Mago e counties ma jopuonjre mathoth ahinya osedonjo e skul. Gichiegni chopo 100% transition, kata kamano nitiere counties mamoko. Kajiado, Kilifi, Narok, Isiolo, Bungoma, Baringo. Mago ma jopuonjre matin kende mosedhi e skul. Ng'ato nyalo bedo ni penjore nang'o momiyo counties moko timo maber e wach mar 100% transition to moko dong' chien. To counties gi duto, waduto wan mana e Kenya ka. Ang'o matimore? Ang'o momiyo counties moko loyo counties moko e wach rwako jopuonjre e klas 9 kata form 1? Joyce, we anyisi adiera makende. Counties miluongo except Nairobi gin counties ma population mag nyithindgi tin ga except Nairobi. Koro konyisa ni Nairobi is 98%, I would say so. Anyalo wacho ni mana adiera nikech ing'e ni Nairobi civilization kata lony mantiere kind janyuol man Nairobi opogore gi lony mantiere e kuom janyuol mani mabor kocha cha. To population bende wawuoye ka ma kaka nyalo bedo ni ei county ma wach kata ni koro Wajir iyudo ka nyithindo awacho example nyithindo kata manotimo penj kacha cha ne gin nyithindo kata 500 to 500 gi donge ni population no tin ka gidhi skul modong' kata mana ariyo adek moko tinyisowa ni 98% which is the representation of the place ma ok wa dispute ok watamre kata matin. To kidhi county kaka wach ni Siaya, population ni malo, iyudo ka gin kata 3 times kata 4 times the number manitiere kocha. Koro samidwa nyisa ni county ma Wajir otimo maber, ok anyal wacho ni county ma Siaya otimo marach nikech the truth is population mani Siaya opogore gi population ma mantie Wajir. Therefore gini onego bed mana ni ng'iye ing'iye on each and every individual child. Did we have be ne watiyo matek mwa make sure ni nyathi Kenya odhi e skul? Kanye maparo ni penjowa onego bed ni betie. Ok onego bed ni wawacho ni wa compare ni kuchocho nyithindo nodhi mang'eny a a. Gini en ni population ma kuchocho chal nade? Population ma Siaya chal nade? Koro nyithi Siaya gi adi modong' to adi modhi? Yes. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang', anyisi ni nyalo tudri kodwa kokalo e namba wa mar ote machuok 23600 kata e Facebook kacha kama wantiere live okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel. Tom Ogoya wacho ni Ramogi TV, an Tom Ogoya sure, an jakom mar Kalwanda Village. Jacob Singwa en jagoro. Wasetemo ka wagoyo harambe kod jokalwande mondo watergo nyithindo mochando e skul. Mano South West Nyakach to pod ok oromo, watime dwe ka dwe. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni 100% transition en wach awacha. Thoth nyithindo okwamo e mier. Nitiere nyathi moro gweng'wa manoyudo 288 marks e skunde manitiere piny. Nosomo e chandruok to nyaka sani pod okwamo dala. Mano wach malit ahinya. Dhi mbele kowacho kae ni jonyuol ne yuto gi nok to gin gi nyithindo 3 e high school. Achiel notimo KCSE. Akwayo jotend somo ma Migori County, Awendo Sub County, South Sakwa location mondo okony nyathino chopo lek mare. Awinjo u kan umoja. Erokamano ahinya. Injinia Lazaro Kanyambok nyaka sani en bende ochwalo ote mare kanyo. Kata kamano ote moko wabro bedo kwasomo ka wadhi mbele kod twak marwa odiochieng' ma kawuono. Winjo kaka jopiny ywak kaluwore kod moko kuom duoko. Kaluwore ni nyathi otimo maber to onge kaka tim. Ponono nitiere jogo ma chwalo kony, ang'o monego bed ni gitimo sani mar mondo mi lek mag nyithindogi kik rum? Nikech wang'e ni jomoko ponono nyalo bedo ni chunygi olendo, ginyalo konyo ji to kaka gichop ne gionge. Jopiny onego bed ni timo ang'o e siro somb nyithindo e gwenge mopogore opogore? Dakwa Joyce. An ayangora. Inyalo penja penjo mipenjono. Ayangora. Akwayo nikech an awuon atimo mano ma kata sani eri wasetero nyithindo kendo berna malich. Wan gi nyithindo mwatero Gande Girls, moko watero St. Joseph Bakita, Mbaga. Watemo watero nyithindo skul, Lwak, gi mamoko, you get. To mae nwatimo atima nikech ne waneno ni ogandawa, nyithindwa nitiere to chando nyalo mono ni nyathi somo, nyathi mariek manyalo konyo oganda kiny. Koro kapo nono ni ng'ato nyalo betie Joyce ma didwar mondo ochor kony, takwayo ni mondo uyiena uchop ira to wapang kode. Anyalo nyisi kata mana ni nitiere family moro ka adwa ni ikonyna. Ma kata ok ochopo ira direct, an atudo tude gi jok ma kwayo kony go eko. Mano number one. Number two, akwayo kata mana ni kapo ni ng'ato ok nyal chopo irwa, to onyalo timo juu chini nikech ok inyal bet e gweng' Joyce tikia ni nyathi mane mane ok odhi skul. Donge gweng'u kanyo nitiere mieye ming'eyo nyathi ng'ane, nyathi ng'ane, nyathi ng'ane maka maka nyathi wadu, mondo mi ikony mondo mi odhi mondo odhi osom. Nikech Joyce, nyathi mosomo igolo chandruok e kit ngimani, tigolo chandruok e kit oganda bende, nikech en ng'at ma koro nigi pache, onyalo tiyo gi pache to loso gige ngima makiny. To kwaweyo oganda mok odhi skul, Joyce, en thagruok maduong' ma onge. Somo ni ema golo ga chandruok e oganda. Koro an dakwa mana ni e anyuola ji mondo omakre, kik wane ka nyithiwa odiw e dhoudi. Nyathi midhiero omako, nyathi nigi chandruok, chunye dang'ni, openjo ni to koro anto ngimana ni odwa mana rumo gi ka. To bed king'e sama ok watero gi skul, atimo mos, lakini ma adiera, mae nyathi ma kiny biro lokore jakuo, mae nyathi madwa dhi ka tedo tedo momondo, mae nyathi ma kosedhi kuchocho kata kodong' e gweng' ka koro ing'e nobo mana tiyo tij nyuol. Koro omedo nyithindo moko ma bende nikech en owuon ok osomo, bro dhi tame kaka nyithindo gi bende bro dhi skul. Koro iyudo ka obobedo abeda dag chandruok ei oganda. Koro mae emomiyo en kwayo mara ni e gweng' ka gweng' ng'ata ang'ata mondo ka nyathi ok dhi skul, wamakre uru. Inyalo kata kawo nyathi idhi godo ka Joyce, acho ni osiepa kata nyaminwa, nyathini donge kigolo matin to agolo matin to waluongo ng'ane, donge wakowe e skul? Nikech chon nitimoga kamano, wan magi gik manotimnwa to wasomo. Koro sani kik wadag adaga dak moro ma ng'ato ng'ato dak ngimane mar wadu ok ochuni, nikech kok ochunowa to mano en chandruok ma oritowa kiny. Yes. Ilero kanyo makare ahinya, kendo ageno ni jogo maneno okinyi ma kawuono somo paro makamano. Kata kamano, kwan jopuonjrego to thoth ahinya nyaka sani. Koro ng'ato nyalo penjore ni bende jonyuol makamagi, kata obedo ni skunde bende ywak ni pesa pok ochopo negi makare, sirikal bende kochiwo pesa ponono gichiwo mana pesa matin, bende inyalo yienegi kata kwang'iyo sani bende ponono nyithindogi mar mondo mi moko kuomgi ang'e ni noluonge e skunde ma ponono ji dhi to ninde, to mano nyalo bedo pek ne nyathi, bende nyalo bedo pek ne janyuol bende. Sani kwang'iyo kata sama koro nyithindo moko osechako donjo e skul, somo osechako dhi mbele, bende jonyuol gi nyalo tero kata nyithindo gi e skunde ma ng'ato dhi skul to duogo, mar mondo mi lek margi kik tho, kose ponono thuolo oserumo mar mondo nyaka gidhi adhi e skunde manoluong gi Maureen? Mana mapiyo piyo kwadhi kwatieko. Mano ni kare inyalo yudo alternative school mayot. Iwacho ni iting'o atonga mayot mayot, nyathi loso ga losa to nyalo winjo to dhi e alternative school, nikech syllabus ma Kenya to inena the same curriculum ma maraliew kuma nasome e curriculum mantiere nyaka Alliance. Koro inyalo jopuonje gi bende otieg gi sirikal, gipuonjo the same thing. Koro inyalo manyo alternative. To Joyce, kata be mani ng'ato ne pod manyo alternative, ok a insist, tiyudo ka samoro nyathi bende nok oyie. Koro jonyuol olos gi nyithindo so that they take up the alternatives manitiere. Tiyudo ka samoro janyuol osetemo juu chini, oseyudo konyruok ka gi kacha, to basic needs kata ma nyathi dhi godo e school bende is just a problem. Samoro a chulo fees, tanyiso janyuol ni koro gini en cost sharing, janyuol in koro ter nyathi e school, nyiew mana materials. Iyudo kata pesa monyiewo materials mokwongo, I mean resources. Onge. E uniform kodhi kacha to onego bed ni nyathi chulo uniform, onego nyiew ne nyathi sabun, onyiew ne nyathi mattress, gik ainago. Koro Obedo okikore matek. Okikore kabisa. Yes. Aya, soma ne moko kuom ote bende man pod aneno ka nyithinda joneno magwa chwalonwa e namba mar 2 3 6 0 0. Iwacho kae ni pesa mar basari ng'eny to mibadhi ne chakore kuom MP. Koro sirikal onego many yore mamoko mondo mi pesano okony nyithindo te. Kata kamano ok onyisowa nyinge to bende ok onyisowa nonenowa ka entiere kanye. Ote machielo Christopher Opondo wacho ni an Christopher Opondo Agunda mar Masasia Ligela puoch kuom Ramogi TV. Akwayo jotelo kata jatelo moro amora otem matek kara achiel gi chief mondo omany nyithindo mokwamo nikech school fee okonygigo. Kok kamano ng'isa kae ni mosna mama Benta Atieno Opondo mar Masasia Ligela kod babana kantiere Uganda Thomas Opondo. Erokamano ahinya kuom ote muchwalonwa nyaka Ramogi Ajwang' kwadhi mbele kod twak marwa. Aneno ka thuolo marwa rumo. Maureen, wachni mogik kwatieko twak mar okinyi ma kawuono, ote minyalo chwalo ne nyithindo 131854 mapod odiwo e dhoudi kaachiel kod jonyuol ma sani koro ponono gin bende chunygi chandore, chunygi dang'ni ni ang' ochom kanye gi nyathi. Nyathi osekalo, but koro kaka odhi e form 1 onge. Joyce, otek. To hope ni, ing'e ni samoro bende hope ber kimiyo janyuol to in gi solution moro matin. An dakwa ni e gwengewa ineno ka nyawadwa moro kanyo nowacho ni e gweng'gi dwe ka dwe gitimo arambe matin to gikogo nyithindo. Koro aneno ni nyathi mokwamo kata nonego bed mana odhi somo kure, jogweng' mondo oriwre to ong'i ni nyithindo gi eki gigonegi lweny kaka giggi mag ogandagi gitere e skul. To mar ariyo, janyuol ka isebedo gi nyathi monego bed ni dhi e form 1 to ochochni ni dhiya ting'a ting'a nyathini ter kata mana e day school mantiere kanyo to los gi japuonj. Nikech samoro ing'e ni Joyce idwa tere e day school ni to kata pesa mar day school no bende ionge go. But aparo ni onyalo bedo okang' maber kiting'o nyathi idhi godo e skul kacha cha to iloso gi japuonj nikech jopuonje gi bende gin very understanding, gin bende gin jonyuol. Timiye nyathi ae koro iduogo kithuthni kimanyo kaka dang' itim moloyo weyo aweya nyathi e dhoot kanyo ero nikech ikia ni nyathini sama iseweye e dhoot odhi lokore ang'o. Lakini sama itere e skul to in sure ni ok odhi bedo ng'at ma ok ni kare. Yes. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Maureen Okal kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Wabed kod twak ma kamae kotudore kod jopuonjre ma nyaka sani pod odiwo e mieche mopogore opogore. Nyakwar Ramogi Ajwang', thuolo marwa emorumo okinyi ma kawuono. Atiekane kod moko kuom ote ma bende iwacho kae ni kar 100% transition nokel nang'o, nyithindo manokalo maber ema okoso school fees. Akwayo principal mondo owinjre kod jonyuol. Happy Lilian bende wacho ni chief chako chief chak kawo tij wuotho e area mondo omany nyithindo mapok odonjo e skul. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa ne chwalonwa okinyi ma kawuono e kinde mane wantiere e twak okinyi ma kawuono. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang', wageno ni sirikal biro bedo ka manyo ndach jopuonjre mago mohewo 130,000 ma nyaka sani koro pok odonjo e form 1. Gin jopuonjre mariek to ochando. Kata kamano jopuonjrego bende wajiwogi ni chunygi kik tho. Ginyalo yudo konyruok kendo ginyalo dhi e skul. Obed skul mane gombo dhiye kata skul ma ok ne dwa dhiye, tekne ni kidhi e skul to iket mana maino mar mondo mi ichop lek mari mar bero ngimani ma mbele. Nyakwar Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro marwa okinyi ma kawuono. Chenro mane wachako kar saa 12 mar okinyi. Sani aneno kodong' mana dakika matin kende to molo saa 5 mar onyango. Manyiso ni twak marwa e chenro mar mbako romo orumo gi kanyo. E lo jogo duto ma bende oneno ni chenro ne obiro ni e yo makare, kawuono nantiere kae kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Erokamano ahinya director marwa kaachiel kod jogo picha, jomak duol, kaachiel kod jogo mantiere graphics kod TX. Wagonu erokamano ahinya kuom neno ni nyakwar Ramogi Ajwang' oyudo chenro ni e yo makare. Ibed kod odiochieng' makare, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.